Wachamusi ni misawa. Osawore ahinya Sharon, ichiew nade? Achiew maber mak mana in. Achiew maber. Wagoni Nyasaye erokamano. Watieko ne en ng'wech moro mabor ahinya. To en ng'wech mwadhi go nyime podi kaka jofwambo ka wamedo mana luwo weche matimore e kore duto mag piny Kenya. Ang'eyo oganda wa chunygi pod omoko kendo mano gima pod nitiere ka warito mana yo machielo ma oganda nyalo bedo ni rito luwo okinyi ma kawuono ka gintiere kuonde mopogore opogore ka girito jotelo mopogore opogore mondo owuo. Nyaka sani jok mosewuoyo moseyie loch en mana kumoro achiel kaka machielo bende machielo noseyie loch Wajackoyah kaachiel koda David David Mwaure Mwaure. bende nitiere kar kanyo kata ne gintiere nyoro Bomas warito. Kata kamano en rito jakwar Mgajwang' nikech ka bende kata nineno gima na Martha Karua ondiko e mbui mare mar Twitter. Owacho ni ng'wech kata bed ni oselande ng'wech pok ochik pok ochopo kata mana e giko mare. Koro warito neno ni kweth mar Azimio nyalo bedo ni biro kawo okang' machalo nade kaluwore gi kata mana odiochieng' manyoro nowinjo commissioners ang'wen ma bende nobalo ka bende giwacho ni duoko ma bende nochiw ayanga odiochieng' manyoro ni ok giyie godo. En gimoro ma wadhi bedo bende ka waluwo ni gidhi chomo kanye kama nitiere kendo oganda osebedo kaparo e yo malach ahinya ni dipo kochopo Supreme Court bende mano e okang' ma gidhi kawo kaeto report ma koro idhi gol kod commissioners mamoko mag IEBC manobalo kendo manong'anyo lendo ma kamano odiochieng' manyoro dhi dhi e yo machalo nade. Wabeduru kod horuok kamoro amora ma wantiere e gwengewa duto ka intiere Siaya, Migori, Homa Bay kata ka in Kisumu, Mombasa, Buore, Nairobi kae kamoro amora ma intiere imedo mana lando kwe. Wachak tudre okinyi ma kawuono kamoro amora ma wantiere wadhi biro kanyo koda chenro ma kaka pile. Wacho ni kaka pile chenro mag rupiny koro oduogo mana ka sani pod wan e yiero pod wadhi mana mulo gigo motimore e yiero ma higani mar 2022. Wadhi chako kanyo gi weche manyien midhi kelonwa kanyo gi Sharon Ong'awo kaachiel koda gazet madhi kelo bang' weche manyien madhi yudo okinyi ma kawuono. Ka watieko twak mokwongo wadhi bedo kae kod jolony okinde madhi konwa ni nyaka sani chik wacho ang'o. Kweth machielo mag siasa nigi ting' mane mar rango ni gin bende giyudo ratiro margi mano ka giwacho ratiro margi ne orochi kaluwore kod yiero mane oland duoko ayanga odiochieng' manyoro ni ginyalo dhi e Supreme Court to gin mage ma bende nyalo timore e dohono ma maduong' mogik e pacho kae ka gin kanyo gi odiochienge maromo 14 mondo mi winj kendo chiw duoko kendo ng'eto mar bura mar ng'ur moro amora e ng'wech mag jogo malaro kom mar tend piny Kenya. Kamano nyakwar Ramogi kawuok bende wadhi mana nyime wacho ni twak wachwalo nyaka e mbaka oromo kama pod wadhi chwalo gik machalo kamagi. Par ni nyakwar Ramogi Ajwang' chenro mar mbaka oromo chakre saa 3 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Par ni odiochieng' ma kawuono e chenro mar mbaka oromo nikech chenro pod en yiero mar piny Kenya higa mar 2022. Pod wadhi bedo gi jonon siasa kanyakla kod okinde ma bende obiro bedo kwasomo godo paro kaka yiero ma higani ma bende piny Kenya nobago chieng' tarik 9 dwe mar 8 nobedo nyaka gi sani ka koro nolanda ayanga odiochieng' manyoro jatend piny Kenya manyien ma koro biro donjo kaka mano mar 5. Par ni inyalo tudri kodwa mbui marwa mar Facebook kaka pile Ramogi TV. An bende mbui maga duto te koriwo Facebook, Twitter, Instagram, TikTok. Duto te iyuda at Sharon Ong'aw. To kaka pile, par ni kwe e ber budho. Nyakwar Ramogi Ajwang' e kwe machalo kamano ka intiere kode kamoro amora ma intiere warwaki okinyi ma kawuono mondo ibed kodwa ka watwak weche moko manya kelonwa dongruok e chunywa kendo e ngimawa gigo duto ma watimo mondo wabed gi paro mopogore ka warango duoko mopogore opogore ma wasebedo ka wayudo kata e kombe mamoko. Sharon ok en ng'ur kende ma dhi chwale e komni mar tend piny Kenya. Ng'ur ma kamagi biro nyaka e kombe mopogore opogore mag gavana. Waseno ma gavana ma Nyandarua ni kanyo, jal ma laro kom mar gavana e kaunti ma Nyandarua mano Francis Kimemia nitiere kar kanyo. Kaka machielo bende wantiere kod Evans Kiriero mawuok e kaunti ma Homa Bay ma bende nosingo dhi luwo wechego mag kata chwalo ng'ur mare kaluwore kod yiero mar kom gavana e kaunti ma Homa Bay nyaka chop e doho. Gin moko marito winjo ni gidhi timore yo machalo kata kamano. Migori bende wan gi Dache Pesa. Kamano bende mago bende dhi chopo kacha to Dache Pesa kaachiel kod Auchiel Ayako mago jok manie ot achiel mar Azimio odhi bedo e yo moro machalo nade. Nyakwar Ramogi Ajwang' magi duto dhi bedo ka waluwoni kendo wakoni gima chik wacho ka wan kae gi jolony e wechego mag chike. Okinyi ma kawuono imedo mana nyayo kwe kamoro amora ma intiere. En mich machielo ma Nyasaye omiyowa mondo omi wane odiochieng' ma kawuono. Mad ng'uono Nyasaye obed kodi okinyi ma kawuono kitudri kodwa e Ramogi TV okinyi ma kawuono achiel kachiel kamoro amora miwuok e tudri koda at Cleophas Oluoch mano e Facebook, Twitter, Instagram kaachiel koda TikTok maga. Watudore kanyo tikonwa ni okinyi mari chalo nade, intiere gi kuyo e yo mane. Wacho ni kata kuonde ma ikuyo ok ang' wakaw simbe moko amoka, mano ok ang' donjo e studio marwa mar Ramogi TV. Kata kamano ang' awinj pachi. Ka in gi ote, ornwa kanyo SMS line marwa 4 3 6 0 0 machiegni nikech ma en en rupiny. Wayud thuond weche. Nyakoro Mgajwang' kamoro amora mintiere machiegni e weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga en Sharon Ong'aw. Kwachako ni jakom IEBC Wafula Chebukati oyango ni William Ruto e jaloch gi ombulu mar milion 7.1 ka iluwe gi Raila Odinga mantiere kod kwan mar ombulu maromo milion 6.9. Chebukati mane olendo ka commissioners mage ang'wen ong'anyo wacho ni otiyo tije kaluwore kod chik. Kenyans came out and voted on the 9th of August, and these are the results of what the will of the Kenyan people reflects. These results are in the public portal. The same results which I'm reading here are the ones in the public portal. So there were 4 presidential candidates. These are the aggregated results. Odinga Raila, total valid votes, 6,942,930. And this represents 48.85%. Of the votes garnered, and then he achieved a number of counties the candidate attained with at least 25% of the total valid votes cast is 34 counties. Ruto William Samoei, number of valid votes, 7 million. Thank you. 7,176,141. This represents 50.49%. And he achieved the minimum number of 39 counties at 25%. Waihika David Mwaure, number of valid votes in figures 31,987. That represents 0.23%. Number of counties with a minimum of 25%, 0. Wajackoyah George Luchiri, 61,969. Those are valid votes. Percentage of votes cast 0.44%, and the number of counties with a minimum of 25% attained 0. So, in accordance with the law, the Constitution and the law, I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the president of the Republic of Kenya under the provisions of Article 138 of the Constitution in the presidential election held on 9th of day of August 2022. And I'll proceed to sign the certificate. I invite the president-elect to come forward and receive his certificate. Nyakwar Mgajwang' kopogore gi mano en ni William Ruto osingo mar tiyo ne jopiny ma ok okwedo ng'ata ng'ata. Ruto loso bang' kane olande kaka jaloch e yiero mar jalar kom tend piny Kenya. Judith Omondi nigi lerno. Ma oyier kaka jatend piny Kenya William Ruto odwoko erokamano ne oganda jo Kenya kuom yiere kaka jatelo mabiro tayogi kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Ruto okoni loch moyudo ok en mar jopiny kende to mar Nyasaye. I want to thank God for getting us to this point. I want to thank God that today we have concluded this election. I know that there were predictions that I won't get to the ballot. There were predictions that we won't get here. But because there is a God in heaven, we are here. Ruto e kinde twak kod jopiny bang' ka oselande kaka jaloch ne osingo mar tiyo kod ji duto ma ok odewo kata ne ok gisire. Okwayo mondo giti kanyakla kod kweth makwedo sirikal kata opposition mondo mi giber chenro duto mibiro ta kod sirikande. I will work with all elected leaders and all leaders in Kenya so that we can fashion a country that leaves nobody behind. I want to promise the people of Kenya that I will run a transparent, open, democratic government. And I will work with the opposition to the extent that they provide oversight over my administration. I want to promise all the people of Kenya, whichever way they voted, that this will be their government. Bende opuoyo duol matayo yiero IEBC kuom tich maber magitimo kokoni yiero ma higani ne otim e yo ma ayanga kendo ji duto ne nikod thuolo mar neno duoko e yor mbui. The hero of this election is the IEBC, led by Wafula Chebukati. I say this with conviction that the IEBC amazed all of us. With the results in the public portal, all the servers were open. And everybody, all you needed is a simple calculator, and you would have the results. I want to congratulate the IEBC for raising the bar Ruto ne oyombo kod ombulu maromo milion 7.1 ma en atamalo 50.4 mar ombulu duto, ka Raila Odinga to ne oyudo ombulu maromo milion 6.9 ma en atamalo 48.8 mar ombulu duto. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakwar Mugajwang' kopogre gi ripot mabiro chunwa gi Judith Omondi. Adwaro teri nyaka e kaunti ma Homa Bay. Kama wayudo ni tok lendo ma bende notim kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati odiochieng' manyoro. Kamaendi kaka jopiny e kaunti ma Homa Bay nokawo ayanga paro mano ma bende noland godo ombulu odiochieng' manyoro. Wawinjane. Rais mpya ambaye ni William Samoei Ruto, na saa hii sasa tumemkaribisha Homa Bay akuje Homa Bay na sisi kama vijana tunamwomba ili atushughulikie kama watu wa Homa Bay, pia akigawana cabinet secretary apee watu wa Homa Bay. Hii election hakuna demokrasi. Sisi kama Wajaluo tumeona kama hatuwezi kuwa president. Tukishinda tunanyang'anywa. Tunasema kwamba Raila achana na president, akuje watu wasimame wakae chini, Ruto atawale, kwa sababu sisi Wajaluo tunashinda kila siku na tunanyang'anywa. Tulikuwa tunataka hivi kama wakina Chebukati anaweza enda review for the elections, tunaweza kubali, lakini saizi hatuwezi kubali kuwakwambia tuende wapi, lakini walikuwa watu wangapi na watu wangapi walikuwa in the session. Nyakoro Mugajwang' kopogre gi pach jopiny e kaunti ma Homa Bay, wadhi e gwenge mago mag Naivasha. Wawinjore kaka jopiny to nokawo wach makamano. Na siku ya leo nimefurahia sana kwa sababu ile siku ambayo nilikuwa nimegojea ya kuapishwa kwa president wetu ambaye alimcha Mungu mpaka akaweza kupata to the point. Mimi nimefurahia sana. Ni furaha kwa Mungu ametujalia kiongozi mcha Mungu ambaye tulikuwa tunamtarajia, na niombea ndugu zangu kwamba tutafanya kazi na wao na tutawapenda na hakutakuwa na maneno ya vurugu. Sisi ni wamcha Mungu. Ameweza kung'oa ile mizizi ya kusema ya kwamba matajiri tu ndio wanaweza kuwa president, hata mtu wa hali ya chini anaweza kuwa president. Kwa sababu tumeshukuru sana na Mungu abariki, abariki William Ruto na azidi kutuongoza na ainue vijana wetu nao pia waweze kupata makazi, na vile alituahidi mambo ya bottom up basi tusahau. Nyakwar Mugajwang' mago gin mana moko kuom pach jopiny ma bende pod medo chiwo pachgi. Moko mor, moko bende nitiere kod kun makoni kod kocha, kata kamano ngima nyaka dhi mbele. Kwe kende ema bende ilando seche duto. Wabiro winjo kata mana mar neno ni kweth mar Azimio ponono ni gibiro dhi nyime gi chenro mane ma bende gintiere godo, nikech pok giyangore mar nyiso jopiny chung' margi. Kok ma Nyakwar Mugajwang' kwadhi nyime gi chenro makama en ni William Ruto emolandi kaka jaloch e yiero mar jatend piny Kenya. Jakom mar IEBC Wafula Chebukati oyango ni William Ruto noyombo bang' yudo ombulu milion 7.1 ka iluwe gi Raila Odinga manoyudo ombulu milion 6.9. Kok kamano Nyakwar Mugajwang' we wane ane ni wuodh Ruto osewuok maber, sigande to chalo. William Samoei Arap Ruto ne onyuol tarik 21 dwe mar 12 e higa mar 1966 e gwenge mag Kamagut e kaunti ma Uasin Gishu. Ne osomo e skund primar ma Kerotet kod skund sekondar mag Wareng kod Kapsabet Boys. Bang' tieko sombe mar sekondar, Ruto ne oriwore kod mbalariany ma Nairobi kama ne oyudo osimbo mar degree, masters kod PhD e lony mar nonro mag lee kod kit mwandu mati e lowo. E weche mag siasa, William Ruto ne ochako bang' kane orwake e kweth mar YK92 kod jaod bura machon ma Lugari, Cyrus Jirongo. YK92 en kweth mar rowere mane ochuog mar siro lwedo kendo choko omenda mar siro jatend piny Kenya mar ariyo mosenindo Daniel Toroitich arap Moi. E kweth mar jatatije maduong' mochung'ne weche yiero e duond bura mar KANU. E higa mar 2001, William Ruto ne ogwel kaka jalup jatend migawo mar weche mapacho kod mosenindo Daniel Toroitich arap Moi. Ruto ne omed lemo kendo kaka jatend migawo bang' ogai mar ODM Raila Odinga telo ne moko kuom josiasa ma pacho kae e wuok e duond bura mar KANU kendo loso riwruok mar siasa mar NARC motelo ne yiero maduong' mar 2002. Ruto ne odong' e duond bura mar KANU kendo ne oyombgi kod riwruok mar NARC e yiero mar 2002. William Ruto ne oriwore kod Raila Odinga kendo e higa mar 2005 e kinde ombulu mar paro kama ne gikwedo paro mar chike bwo riwruok mar ODM, riwruok mane onyuolo duond bura mar ODM e higa mar 2007 kama ne en achiel kuom jodito mag ODM mane ong'ere kaka Pentagon. William Ruto ne olando dwaro mar laro kom maduong' ma pacho kae e yiero mar 2007 kod otiko mar ODM. Kata kamano Raila Odinga ne oyombe e welo mag ODM kama ne otieko e thuolo mar 3. Bang' lweny mag 2007-2008, piny owacho mar barwa bar ne olos kama ne Ruto ogwel kaka jatend migawo mar pur. Kaluwore gi weche mag mibadhi mane itudego e migawo mar pur, Raila ne oteng'o lwete mogo. Kata kamano jatend piny Kenya mar 3 mosenindo Mwai Kibaki ne oduoke kendo e tend migepe kaka jatend migawo mar somo mamalo. The constitution did not change the principle that you are innocent until proved guilty. Motelo ne yiero mar 2013, Ruto ne oloso duond bura mar URP kendo ne otiyo kanyakla kod TNA mar Uhuru Kenyatta. Bang' loch mane giyudo, Ruto ne oyier kaka jalup jatend piny mokwongo e bwo chike manyien mar 2010. I, William Samoei Ruto. E kind higa mar 2013 kod higa mar 2017, Ruto kod Uhuru ne otiyo maber ka osiep manie kindgi ne nenore ayanga kuom rwako koti, sede kod tai machal. Sasa wewe William, kuja uongee kidogo na wewe. Kata kamano, weche ne ochako lokore tok yiero mar 2017 bang' mosruok e kind ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny Uhuru Kenyatta tarik 18 dwe mar 3 e higa mar 2018 e rangach mar Harambee House. Ruto ne ochako kwedo moko kuom chenro mag piny owacho kaka paro mar timo lokruok ne chik ma pacho kae mong'ere kaka BBI ka owacho ni en mar tieko lek mare mar telo ne piny Kenya. We must be careful that we do not, this process is not hijacked by the political class and be made a subject of sharing positions or sharing power alone. Jatend piny Uhuru Kenyatta bende ne ogolo koke kendo mayo William Ruto moko kuom tijege kendo keto tije makamago e bwo apisi mar jatend migawo mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i. Kata jo od bura motenore kod William Ruto mane otelo ne komiti mag od bura mamalo bende ne ogweth oko. Kaluwore gi osiepe kind Uhuru kod Raila, Ruto ne ochako duond bura mar UDA ka olero ni nitiere chenro mag aling'ling' mar tamre miye otiko mar duond bura mar Jubilee. Ruto ne odhi nyime kod pango ode kendo ywayo nyaka jotelo mamoko machon mag NASA kaka Musalia Mudavadi kod Moses Wetangula e riwruok mar Kenya Kwanza. William Ruto osebedo ka goyo siasa mar ting'o malo jopiny kowuok e ong'ala mapiny nyaka e ong'ala mamalo. Bottom up. Bottom up. Bottom up. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora Mugajwang', mano en sigand William Ruto ma bende ochiw kod jafwambo marwa Chris Owino. Kata kamano Rigathi Gachagua ma en jalup William Ruto koro oyudo thuolo mar bedo jalup jatend Kenya. Rigathi en jago mosetiyo e kidienje mopogore opogore mag sirikal koriwo koda ka bedo jaod bura ma Mathira. Sifros Akinda kolonwa siganda Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ne onyuol e higa mar 1952 e kaunti ma Nyeri. Gachagua ne odhi e skund sekondar mar Kianga High School. E higa mar 1988 Gachagua nosidhi kod osimbo mar siasa kod somo dhok e mbalariany mar Nairobi. E higa mar 2000, Gachagua ne osidh kod osimbo e weche mag telo ne oganda kowuok e kar tiegruok mar Kenya School of Government. E kind higa mar 1989 nyaka 1990, e bwo tend mosenindo Daniel Moi, Rigathi Gachagua ne owal kaka jalup jagoro e migawo mar weche ma pacho ka. Gachagua ne owal kaka jalwet jatend jotij jopiny owacho e kind higa mar 1991 nyaka 1993. E kind higa mar 1995 nyaka 1996, Gachagua nowal kaka district officer kata DO ma Kakamega. Kama bang'e to nodare motere nyaka Laikipia kaka DO e kind higa mar 1997 kod 1999. E higa mar 2001, mano higni mogik mag tend KANU, nomiye lemo mar bedo jalwet Uhuru Kenyatta, mane en jatend migawo mar tend nanga e kindeno. Bang'e ne gibalo e winjruok kod Uhuru e higa mar 2006, kaeto ne odar ma odhi tiyo kod owadgi mosenindo Nderutu Gachagua, mane en jaod bura ma Mathira e kindego. Bang' tiyo ne sirikal kuom thuolo madirom higni 7, Rigathi Gachagua nogwe tawo modok timo ohande manoyawo e higa mar 2000, mano mar Rido Group of Companies matimo ohand lope, udi, mwandu mag bao kod mamoko. Huma mar Rigathi Gachagua nojiwore higa mar 2017 bang' tho owadgi ma Nderitu Gachagua mane en gavana ma Nyeri. Bang'e ne okawo tend siasa e anyuola mare ka otemo yudo komb gavana ma Nyeri. Kata kamano noduogo loko pache molaro kom mar kar chung' od bura ma Mathira e bwo otiko mar Jubilee kendo noyudo loch kod ombulu 94,628. Nyaka ne yiere kaka jaod bura, Gachagua osebedo osiep jalup jatend piny William Ruto Mangita. Kendo osesiro Ruto ka okwedo jatende machon Uhuru Kenyatta. Rigathi Gachagua osebedo ka lando sera mag William Ruto, kosingo ni Ruto biro chiero ochumi ma pacho ka kendo biro dewo oganda duto ma yutogi ni piny. Tunataka huyu William Ruto akichukua kuwe na mkutano ya vijana wakipanga pia vile watapata mali waweze kuendesha mambo yao. Bei ya gasi imepanda, sukari imepanda, chumvi imepanda, mafuta ya kukaanga imepanda. Tarik 15 dwe mar auchiel kodong' mana odiochieng' achiel to IEBC loro thuolo mar yango jolup jolar kom tend piny. Jatend duond bura mar UDA William Ruto noyango Rigathi Gachagua kaka jalupne e ng'wejno. Running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua. En lendo mane omedo Rigathi Gachagua mijing'o mar kolo e gwenge mopogore opogore. Kogo debe ne duond bura mar UDA e bwo kweth mar Kenya Kwanza. Lek mare maduong' ne en neno ni giyudo loch en kanyakla kod William Ruto. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano ahinya Simfros Okinda. Nyakwar Mgajwang' mano bende ne en sigand Rigathi Gachagua. Kok ma Nyakwar Mgajwang' mana kaka pile bang' weche manyien wakelo ni nonro mar gazet. Aneno ka nyawadwa Cleophas Oluoch chikore yo makoni kod kocha mar kelonwa nonro mar gazet. Cleophas, thund wach e gazede ariyogo wachang'o? Nyakwar Mgajwang' wantiere kae kod gazet. Warito gazet mar Daily Nation ma bende kochopo ka wakelo achiel kachiel. Kata kamano agoni erokamano ahinya Sharon kuom kelo weche manyien gi sigana mong'ith ahinya mwasebedo go kanyo ka wakelo ni achiel kachiel. Antiere ka kod wendo mano Eric Kizito. Wada mana rango kama jafwambo. Wada rango ni jofwambo oyudo weche gi e yo machalo nade. Iwacho kacha ni weche kane medo tuch ne yudo gi e yo mage. Mbui magwa mag Facebook ote meku ni kacha wabosomo minyalo som e TV ma ok nyalo somo e TV wabogonu erokamano kuom orogi. Kikete mana Ramogi TV chenro en yiero mar Kenya higa mar 2022 pod wadhi nyime. Ma en rupiny ma pod ni mana e yiero kanyo. Koro ikete mana ka waduogo wachako nonro mar gazet ayanga mana kae. Kagone erokamano Sharon. Twak mokwongo pod ang' ikelonwa kanyo ka warango wechegi mag yiero. Kik idhi mabor Nyakwar Ramogi Ajwang', wantiere kodi nyaka saa auchiel mar odiochieng'. Sani pod wadonjo gi nonro mar gazet. odi kaeto iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jokenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention kendo odwaro ni seche duto isik iwuoyo kode, imule amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore e Pur gi Ohala chieng' tich adek saa achiel gi dakika 45 mana e Ramogi TV. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's number one app, the Citizen Digital app today and get the news as soon as it happens. Citizen Digital. Follow the 2022 general election live on Viusasa. Get instant results on the go and on any device. Whether it's the president, governor, senator, or any other race, be the first to know. Simply go to Viusasa and tap Elections 2022 tab. Live results straight to your phone with Viusasa. Koro Kajwang' en sa 12 osekalo kanyo dakika 34 wantiere kae nonro mag gazete chenro ni mar yiero higa mar 2022 ndalo ma bende nyakora Kajwang' owacho mana ndalo achiel kende owacho ni tok ka IEBC jakom mare Wafula Chebukati oseketo ayanga ni jaloch mano e ng'wech mar laro kom tend piny Kenya en ng'awa ng'ama biro bedo jatend piny Kenya mar abich. Owacho ka jatend piny Kenya moyier nyaka sani mano William Samoei Ruto mondo obed jatend piny Kenya mar abich. Warwakni machiegni. Sani wantiere ka kod gazet mar The Standard. Wada mana rango ni wach mane ma omi pek kanyo. To kaka pile wacho ni wachocho mana chenro matin e kindegi mag yiero koro sani wadok mana e wang'e pod wan e chenro mar piny mantiere iye ka ka waringo mana kode mos mos. Wantiere kode ka antie koda Jafwambo Eric Kizito, oyawore. Erokamano Cleophas. Osebedo thuolo malach ahinya are ne wabed kae ka wanono gazet. Isebedo e yo machalo nade nyaka sani? En okinyi makare Cleophas kendo koro wan kae mar mondo wang'i ane gazet e kinde ma bende koro jo Kenya oseyudo ker jatend piny manyien moyier. Ma tok kanyo kampen ogore kanyo ma koro chopo nyaka kama koro oyud duoko. Gigo duto ma osebedo kanyo katimore in kaka jafwambo ka nitiere e pap kacha nitiere tije mopogore opogore mane ji nigo nitie jogo manowuok kadhi timo wechego mag yiero jogo mane timo fwambo kaeto ka jofwambo kelo wechegi duto mag yiero nyaka sani osekelgi e yo machalo nade kata kaka isebedo kacha ka iluwogi ka inoko. Cleophas, jofwambo notiyo tijegi kaka owinjore. Ne gikelo ne jopiny gigo matimre kanochakre ndalo manego kampen mane jogo mane laro kombe mopogore opogore ne timo kanyo mochopo nyaka chieng'no mane koro ji ne dhi yiero mane ginyiso oganda ikruok mane duolno matayo yiero ne nigodo nomene nyaka jopiny nyaka chieng'no mane igo ombulu. Manochopo nyaka kama koro niriwogi manochopo kama kolande koro jofwambo watiyo tijewa wanyiso jopiny kaka ne gigi timore mowachopo ma bende koro nol tim lendo. Lendo ma kamano be nyaka romo gi joma koro bawe kanyo ite mar iwacho ni ite mokwongo mar gazeti mar The Standard kinya ka ginyalo yudo thuolo mar nene kanyo ndike kanyo ni Ruto the fifth. Ruto the fifth mano ema ondik kanyo kendo wach momi pek kar kanyo en oyudo kanyo kwan ombulu maromo 7,176,141. Mano ka iluwe thuolo mar ariyo orange kanyo kwan ombulu ma William Ruto oyudo mano malo kanyo kaka ondiki e gazet mar The Standard en 50.49%. Kaluwore kod pend chike ma thurka Eric Kizito jal ma ilando kaka jatend piny Kenya nyaka yud ni oyudo 50% mag ombulu kaachiel kod ombulu achiel mano komedi e wiye kanyo mondo mi obedi jatend piny Kenya. Raila Odinga nie kanyo e thuolo mar ariyo gi ombulu maromo 6.9 million. Cleophas, kar 50% kod ombulu achiel ni en wach ma be nyawinjo ka ogandawa koro nyo penjo ma sama nyilendo kanyo osom ni William Ruto oyudo 50.49%. Nawinjo ka jomoko wacho niya ni pok ochopo. Gin ne giparo ni odhi bedo 50 timedo achiel koro obedo 51. To en ni en 50% timede kura ombulu achiel. Ombulu achiel. Ma mano kiseyudo 50% timedo ni kura achiel tichopo kama chik dwaro kaka chik noketo. Koro mano be penjo ma nyo gipenjo ni to donge en 50 nyo gidwa ni ochop 51. Aa, en mano 50% no timede ombulu achiel. Ok en 51%. Ok en atamalo 50. En 50% kod ombulu achiel. Kod ombulu achiel. Mane wiye kanyo. Jogo mane nie ng'wech mar laro kom tend piny Kenya bende nyakwara Ramogi Jwang' mondo ibed kod ng'eyo ni gin jok mage to ne giyudo kwan ombulu maromo nade. Wantiere kanyo kod George Lushiri Wajakoya mar Roots Party mano oyudo kwan ombulu maromo 61,969. David Wahiga Mwaure ma bende wuok e duond burano mar Agano oyudo kwan ombulu maromo 31,987. En bende nosego e bade piny bende mochiwo wacho ng'anyo nodhi siro lwedo William Ruto e ng'wech makoro ero oselandi gigo duto mosebedo kanyo katimore. Iwacho kanyo ni kuom jatend piny Kenya makoro yier William Ruto owuok mana kama iwacho ni jal mane obedo ka uso gweno. Uso gwen nyaka ochopo e apisi maduong' mogik e piny ka e piny Kenya. Ka irange kamano mago sigana mantiere kanyo kochakore ite mar 2, 3, 4, 5, 7, 8, 10, 11, 13, 14, 15 nyaka 39 mano i gazet. Kata toke koni kawuono weche tuke onge. Ka irango toke koni bende en mana picha moketi ka Wafula Chebukati chiwo oboke no ne William Ruto. Kobuonjo kanyo gi joge anyuola ge bende ni kanyo gi anyuola bende mag Rigathi Gachagua. Chien kanyo bende waneno kanyo spika ma od bura makoro oserumo ni mano JB Muturi ma bende ni kanyo jodito go ma Kenya Kwanza mane osire lwedo ka nitiere kar kanyo. Kata kamano ite mar ariyo nitiere singo mopogore opogore makoro iwacho kanyo ni Ruto oyier kaka jatend piny Kenya mar 5. En jatend piny Kenya ma oyier. Iwacho kanyo ni nitiere singo mopogore opogore gigo mane osingo ne oganda jo Kenya ni koyiere to obiro timogi. Cleophas, kwa neno singo ma jatend piny moyier William Ruto nosingo kanyo ma bende koro idwa ng'i ni to bodhi timogi, mano oting'o weche mag pur. Kanosingo kanyo ni oboketo omenda maromo bilion 250 e wechego mag pur ma koting'o nyaka siro jopur mar mondo mi pur obed makare, jo Kenya oyud chiemo kod medo ndhadhu e pur, mano ni kanyo kod wechego mag ute mag jot. Kar jot osingo kanyo nodhi medo ute maromo 250,000 ma beche, ute ma bechgi ni piny. Kod osingo kanyo bende no wechego mag gedo mag apaya ne obiro tieko mago mane jatend piny Kenya makoro dhi Uhuru Kenyatta nochako kod gero mago kendo manyien maromo kilomita 700. Bende kichopo e wach mag telo, osingo kanyo nobiro bero telo mago koting'o nyaka keto weche mag doho bedo makare kaachiel kod medo gi omenda kod bero wechego mag nyalony masani mano ICT bende nosingo kanyo ma mano keto oboke makae Cleophas. Kod wechego makoro mago motenore mag joma mine bende owacho ni obiro keto 2/3 gender mondo mi ochop kare, mano singo manotimo kod temo mar mondo mi oket 50% mag joma mine e tend migepe mopogore opogore pacho kae. Wechego mag ohala bende nowacho kanyo, manowacho ni obiro keto bilion 50 mar mondo mi ober godo weche ohala ne rowere kod mago mopogore opogore, weche motene go ohala. Weche mag arita bende owacho kanyo ni obiro temo mar mondo mi anyuola kaachiel kod arita mar piny keto okumba ne jopiny obed e yo makare. Kochopo weche mag somo bende nosingo kanyo kaka obiro losogi nyaka wechego mag thieth. Magi singo mag Cleophas koro waneno koket kae ma koro jo Kenya bende koro dwa ng'iyo ni to bende odhi chopogi sama koro oyiere mar mondo obi okaw telo kuom jatend piny Kenya ma koro dhi Uhuru Kenyatta. Nitiere gik mathoth bende nyakwar Ramogi Jwang' ma omi pek e gazetni mar The Standard. Iteno mar ariyo nitiere kanyo kwan ombulu ma jochung' mopogore opogore oyudo atamalo 50.49. Mano nitiere kar kanyo ka Raila Odinga atamalo 48.85. George Wajackoyah mano mar Roots Party atamalo 0.44 ka Wahiga Mwaure mano atamalo 0.23 obiro kanyo thuolono mar 4 kuom jogo mane laro kom tend piny Kenya. Ng'wech ma kamae ni inene e yo machalo nade? To ka irango gazet ma kamagi, nitie ga gigo ma imiyo pek kendo iketogi e thuolo moro manyime. Ma obiro kanyo ite mar 2 kaka jafwambo. Inene ni sigana ma kamagi koting'ore kod singo ma jochung' mopogore opogore nochiwo to ahinya mago mag Kenya Kwanza motelo kod William Ruto biro e iteni mar 2. Mano tiende nang'o? To sigana man kanyo inyalo wacho ang'o e wiye? Cleophas, sigana man ka en gin koro odolgi moketgi ka koro ing'iyo godo jatend piny Kenya moyier William Ruto. To be king'iyo kae jogo manyo osire bende nyo nigi mor kanyo. To koro sani oboke ni menye kanyo ni to kaluwo nyaka wuodhe Cleophas Oluoch. Iwacho ni en wuoth manyo iye tek ka en bende owacho kanyo ni wuodhni nyo ok oyot. Ni ochopo kama nyo owinjo matek, owacho kanyo ni owinjo matek to kata kamano ochopo wuodhe. Koro ema itemo ng'i ni to wuodhe nobedo nade? Ema king'iyo kama okwongo kacha iyudo ka wuodhi nochakre kar uso gwen e bath apaya mochopo ma nyaka koro obed e kom mamalo e piny e telo mar ma pacho kae. Koro be kanyo pod iwacho mana kwan mar ombulu manyo oyudo. Ka koro ilerogi nyaka kaka ochopo ma koro mi olande kod singo mage manochano nodhi chiwo ne jopiny ma koro ng'eni ebe kama koro obete sani koro obet abeta mos owacho ong'iyo kaka odwa mondo mi ochop singogi. Oganda ni kanyo kuonde mathoth nyokoro Ramogi Jwang' waringa ringa gik mopogore opogore. Ite mar 3 kanyo wach mantiere kanyo William Ruto koro singo wacho kanyo ni ok abi chulo kuoro ne jogo duto mane owacho ni obadho duto mane oyudo e ng'wech mar laro komni mar tend piny Kenya mane oland ni en moyier e odiochieng'no manyoro. Kaachiel koda gik mamoko bende mantiere kanyo, nitiere bombe mopogore opogore mane ohala olor mano koting'o kanyo boma ma Mombasa, boma ma Kisumu. Koromo saa 6 kata saa 8 mar odiochieng' nyoro ne obedo kacha ka olore. Mano ahinya e bomano ma Mombasa. Iwacho kanyo ni e gwenge ma Marikiti nitie duke mopogore opogore mane nitiere kar kanyo, Bondeni mantiere e kaunti no ma Mombasa, dukni ne olor. Buok mane oganda nigo, rito mane oganda nigo, chuny mapek mane oganda nigo ka giyudo duoko ma kamagi. Arita kwe ne chalo yo machalo nade kanyalo rango odiochieng' manyoro gi gino mane oganda mathoth rito ni duoko dhi bedo mopogore kata ka duoko mane giyudo ema ne girito? Cleophas, nyoro kanyo watemo wuothe kuonde mopogore opogore e boma ma pacho kae gi jofwambo moko ma bende nyo nitie kuonde mopogore opogore. Iyudo ka sama nyi rito duoko ni nitiere jok ma bende koro nyo rite ka nitiere e ot, nitie jok ma bende nyo rite ka nitie kuonde, ka nitie gaput matindo tindo kuonde miuso oboke gi. To kuonde ohala bende nyo olor ka koro nyo giparo ni to duoko ne odhi bedo machal nade ka gipimo gi chien kucho kaka nyo obedo. King'iyo nitie kuonde moko be ma ji nyo osechako mor chon, king'iyo gwenge mag Eldoret kocha, king'iyo gwenge go mag be Nairobi, nitie mor ma nyo osechako biro ka nyo pok otim lendo ma kamae. To bende koro king'iyo oboke ni Cleophas ineno ka jatend piny Kenya moyier William Ruto owacho kanyo ni en loch mare obiro kowuok kuom Nyasaye ni ok obochulo kuoro, kowacho ni nowinjo matek kuom jo apisas moko mag piny owacho mowacho ni obro rwakogi ok obochulo kuoro, ni mano koro gima osekadho ni en koro ong'iyo mbele. Koro En wach ma bende ka nying'iye koro akia ni nyo nyo giparo ni odhi bedo nade nikech nyo ng'ich kata chuny boma ma Nairobi kae nyo ng'ich ng'ich ma ineno ka nyo ntiere nyamburko mag apisas mag security nyo chung' kuonde matin tin kuonde matin tin to bende nyo nyo pogre gi ndalo machien ma iyudo ka ne ikruok ne, ne gineno mang'eny lakini odiochieng' manyoro nyok gineno ahinya kaka osebedoga. Nitiere weche mamoko bende wacho ni Raila Odinga ne onge ok ochopo Bomas kacha. Mano wach ma bende ondik kanyo ka iwacho kanyo ni Raila Odinga ne ok ochopo kanyo ka entiere kendo oganda nobedo kanyo karite mano e kar jot mare mantiere Karen buore Nairobi kar kae mano obedo kanyo kuom seche mathoth kirito mondo odhi kacha Bomas of Kenya. Mano bende ne ok otimore ka iwacho kanyo ni nitie mana geche manok mano ne kawuok e apisi mare mantiere Karen kanyo mano moting'o kar mar Aida Odinga kaachiel koda wuode mantiere kendo mano wuok kanyo achiel kachiel kendo odok nyaka e apisi. Wacho kanyo duoko ma kamago nolandi saa 12 ma midhiambo kod duolo mochung' ne yiero IEBC kotelne kod Wafula Chebukati. Nitiere picha machielo bende mar ite mar 4 kaachiel koda ite mar 5. Mago duoko ma pod nitiere kanyo wacho ni en machiegni to bende en mabor ahinya gi komno mar bedo jatend piny Kenya. Iwacho kacha ni en lek ma bende ochor nyime. Wacho ni ma en yo ma koro ilando kanyo ni oyombe tielo mar 5 kolaro komno mar tend piny Kenya. Cleophas en wuoth ma koro kaka oboke ne wache ni nochiegni nochiegni to bende koro neno ka gima ochorore. Nikech king'iyo kata ombulu moyudo en ombulu no mane omakre machiegni ma en e gima ne chiegni kendo king'iyo kata kaka ne wuodhno nobedo nochalo gima ochiegni. To koro en wuoth ma bende koro osebedo nyadibich ma noneno ka gima nodhi chopo to koro pod ochorore koro ochorre nobobiro kata ochorre nogigi kanyo mano koro irito mondo obi owinj kowuok kuom jatend Azimio owuon nikech pok owuoyo ma bende jopiny otemo rito ni mondo mi nyochope Bomas nikech noluongi gi duto te jogo mane ochung' mane laro tend piny Kenya noluongi mondo mi gibed kacha cha mondo mi duoko cha ne tim ka gintiere kanyo to ne otem rite to kone kanyo imenyo mana kar jot mare kanyo ogolo mana nyamburko moko matin kanyo kochung' ma biwacho kanyo ni apise kanyo nye ntiere apise kanyo ma bende familia mare nyoduogo oriwre kode e apise kanyo. Koro jopiny rito mondo mi owinj ane to obro wacho nang'o kata kweth mare bro kawo wuoth mane manyien kaluwore kod weche mag yierogi. Nitiere kuonde mathoth ma bende weche ma kamagi nitie. Koro mondo jwang' wantiere kae kod gazet ma Daily Nation ma bende osechopo. Kata kamano nitiere ite mar 6, ite mar 7, nitiere koko mane oneno kanyo ka gintiere kar kwano ombulu maduong' pacho kamano ma Bomas of Kenya kama ne Chebukati bende odonjore kanyo kendo ineno kanyo iwacho ni Chebukati attacked. Nembe nomonje kanyo e kinde mane koko ma kamago nitiere iteno mar 6. Kiwacho kacha ni ng'anyo bende noneno e gwenge ma Nyanza, arita mag kwe kaachiel koda weche ma ng'anyo ma kamagi. Kaunti ma Migori, Homa Bay, kaunti ma Kisumo, gigo mane timore ka irango piny kanyo picha mondiki, iwacho mago jodak mawuok Kondele mane nitiere ng'anyo mano ka bang' koseland William Ruto kaka jaloch e ng'wechni mar laro kom tend piny Kenya. Cleophas giwacho ni ng'anyo ni koro biro nikech nitie geno ma jogi nitiere godo. To geno ni koro nenore kochopo manyiso ni gima notimre ka chalo gima nopogi nikech ka ninenogi ka nwawuotho kwafwambo to ni gine gin jok mane mor to gima nobiro chalo gima nobiro kopoyo ng'eno pogre gi ndalo machien kacha Cleophas mane duoko niketoga kacha mane ringo kacha ma jopiny ne ng'eyo kaka gino ne dhiga to sani nobiro mopogre ma ne chalo gima ne nitie mudho ma ndalo machien kacha nyaparo ni duoko kaka nochako achaka oro from polling station ma kosego ombulu kacha mokwan to presiding officer go form cha picha to oro cha koro gika ne jo IEBC ne riwo to ne gichako ga ringo kacha ma gima nyo chopo ma ok timre koro ute fwambo ema nyo download forms ka to riwo koro kaluwore ni od fwambo mane ochako gi form mane moriwo ema bende nyo kelo pogruok ni ma od fwambo ni ma somo kama ma somo kama ma koro nyo biro nikech nyo achako gi form ni in ichako gi mano koro wadhi manyiso ni kanwa tieko to ne eka ne dhi bedo kamoro achiel. Koro ji nopenjo to ang'o miyo odni golo mopogore gi ma to ma golo mopogore gi ma. Mano luwore kaka kama chako ripo gi kama ibi chako go ripo. Koro geno nyo nitiere, nyo en gima nitie mudho nikech dende bed ni nyo gitime kaka ne gitime ga chon cha. To ne chopo kama jopiny ng'eyo ni ah gini koro dhi kama. Nochopo ya omiyo kata kineno Bomas kacha, kweth kanyo nitie kacha te ma ng'ato paro ni ah gini ni korwa, ng'ani be paro ni gini ni korwa. Omiyo kata koro tok mo bedo gi mor, koro lokre ng'anyo. Ineno ka koro kuonde mopogore opogore johera mag jok mane ochung' kalaro tend piny Kenya mane ok oyie gi duoko ne nigi ng'anyo ma ka gi kacha. Nitiere gik mathoth bende man kanyo koro mag jwang' ng'anyo mag mago commissioner ang'wen mago mag IEBC ma bende koro omi pek e iteno mar abiriyo mar The Standard. Mano oting'o kanyo jalup jakom IEBC Wafula Chebukati, mano Juliana Cherera, mano manochung' diere kanyo ka entiere kanyo. Cherera nie diere kanyo kendo ne giloso gi jofwambo ema e magawa moro mantiere bu Nairobi ka kendo ne gichiwo twak ne ute fwambo mopogore opogore ka gichiwo chal mar wach kotenore kod kweno mag ombulu e tielo mogik ma giwacho ni ok giwinjore kod duoko ma kamago. Igeno ni odiochieng' ma kawuono kata ndalo mabiro gidhi bedo gi thuolo mar chiwo ripot mayango ni ang'o manotimore e tielo mogik mag kwano ombulu mag jogo malaro kom mar tend piny Kenya. Ka kanyo oting'o komishona mamoko mantiere kanyo Justus Nyang'aya, Irene Masiti, mago mane ochopo kar kanyo ka ineno gi kama ne gichope kar kanyo koromo gi jwang'o mano odhiambo manyoro motelo ne lendo mane otim kod Wafula Chebukati. Giwacho kanyo ni ne ok gin kod yie gi gigo mane timore kanyo. Komishona mamoko mane odong' kod Wafula Chebukati ne en Abdi Gulie kaachiel kod Boya Molu. Jogo osebedo kod Wafula Chebukati nyaka e thuolo mokalo. Justus Nyang'aya kaachiel kod wacho kanyo ni Irene Masit ne nitiere kar kanyo ka gintiere e magawa mantiere kaachiel kod Francis Wanderi. Mago wa commissioners ang'wen mane ong'anyo gik ng'anyo ma kama inene e yo machalo nade. Jofwambo noluong kacha mondo mi otwagi e gigi duto ka gisebedo ka gitimore. Eric. Cleophas, ng'anyo ma kamae koro kelo penjo mang'eny monego bed ni duol ni duoko. Jopiny dwa ng'eyo ni ka koro jogi ne gin kamoro achiel to ma ot modhi obarore diere 4 kuom 7 dok kamoro achiel mawacho ni wan ok wating' misigo mar duoko ma kamae, ok en marwa. Koro mae nyiso jopiny ni nitiere gik moko motimre ka mok makare. Ne giwacho ni en yiero man gi mudho, yiero ma adieri mare onge. Mano kaluwore kod jalup Chebukati ma bende ne gidhi timo ne gidhi wuoyo gi jofwambo e magawa mar Serena. Koro ma bende nyiso picha moro kae to kara ang'o ma timre e duol ni, ang'o ma ne gitimo ma omiyo gidhi gipogore. Nikech ot sama ji nitie kamoro achiel katimo gimoro achiel, nonego bed ni giwuok gi gimoro achiel ma gidhi to giyango ne jopiny. To ka koro gino odhi obarore ma jok odhi tenge, kapok duoko cha owuok, ji dhano 4 manyiso ni ji 3 ema odong' kocha. Ma dong' koro nyiso jopiny nitie gik moko mane ok odhi ka makare. Koro mano ema warito mondo mi wawinj ane to lipot ma gibro ndiko bro wacho ni to gin ang'o gang'o ma nyotimore. Nikech giwacho nang'o ni gigi duto ne otimre e Bomas kama ne itieke, kama ne weche itieko. Kura noa e polling station odonjo Bomas. Koro king'ino kama giwacho ni mudho, gik ma mudho ne otimre mana Bomas kae. Koro kanyo ma gibiro nyisowa ni to ne gichakre nade to gitimre nade mano chopo kama koro gibe no gikwedo duoko no giyie giwacho ni ah gino ok girwa wan msigo ni ok wating'. Msigo ma kamano moko onego bed ni giting'o nitie gik man kacha mopogore opogore ma koro ang' warito mondo mi wane ni nyaka sani wechego dhi e yo machalo nade. Wantiere kod ite mar 8, ite mar 9, weche man ite mar 8 kanyo mar The Standard. Gima nitiere en kanyo ni gik mopogore opogore mane timore Bomas of Kenya kacha. Kirango kaka ne returning officer apisas mag IEBC ne ni kacha kad biro IEBC mane rango form go ni chalo nade nyaka kinde mogik ma koro nilando. Mago duto nitiere kanyo iteno mar 8. Nitiere kwaya mane nitiere kacha. Kwaya gi nopogore opogore. Kwaya gi jomoko ne wacho ni kwaya gi ema samoro medo liet, kwaya gi samoro bende ne duoko liet piny jogo mane nitiere Bomas kacha. Ang'e ni jogo mane ochopo Bomas ka oselendi kata e kinde mane ilendo kaka director Philip ka irango gigi te kaka ne gintiere. Iwacho nitie jokwaya mane owuok e piny Libamba ma Tanzania, mano kwaya ma Mtakatifu Kizito. Kane gichopo kanyo ka giwero wer margi mar Tunakuja Nairobi. Yeah, timbe in kizito kane iwinjo gigi ka koro gidhi adhiya kacha mos ka gidonjo kwaya mane ni kanyo wende mane ower oting'o kanyo mag Eric Wainaina mano Daima Mkenya them mushrooms nitiere wer kanyo ma iwero kanyo ni Kenya hakuna matata Kenya nchi yangu mano bende mower kanyo kod Fadhili Williams kaachiel kod Roger mawacho kanyo my land is Kenya kaachiel kod Wesonga wacho ni tushangilie Kenya wende manochung' mane ni kacha awacho ni kata kane ji osegore kacha radar ma kombe oba podium kacha ji oidho ji oyware sede ji oyiecho sede jo Kenya pod ni kacha en mana wer kwaya ma wang'ni kinene kwaya ni nong'awe ahinya kendo bang' mano waneno nyaka jolemo dinde mopogore opogore ne ni kata kabago mana lam ne piny Kenya wang'ni otime e yo machalo nade ka inene gi yiero mokalo Otime kwaya ne ber. Nobiro ma iye pek. To kendo nochopo kama koro kwaya ni nawinjo ka jopiny nok mor kode. Nikech nochopo kama koro kwaya ni dhi mbele to kweth ma konya achiel odonjo e kwaya. Koro ng'eni ka ng'ama ni piem godo odonjo e kwaya cha, koro kelo ich maliet. Mano kelo ich maliet ne jomoko. Koro ka kwaya monego bed ni riwo jo Kenya te to kweth achiel osedhi modonjo e kwaya mo gidonje ma giromo kabisa. To kweth moko to koro pachgi olal makia ni to wadonje e kwaya ni wadonje nade. Wende ma giwero ne gin maber mariwo piny Kenya kelo kanyo achiel. To nitie jok ma koro nopogre nikech jok ma be nodonje e kwaya ni. Ma ka nochop nyaka sama giwacho ni nuo. Onuo wer mane dhi mbele no. Ma gidonje ma gimiele mamit. To sama koro ne timre kama to omedo mana liet. Nomedo kelo liet ne jok mane ok oyie gi gik mane timre kacha cha. Koro nokonyo koso ok okony ka irange. Iyudo ka gin wende moko mamit. Iwacho ni gin wende moko ma osebedo kacha ka kendo jogo mane konyo gi wer iwacho ni composers mane kacha kaachiel koda jotelo mag kwaya mopogore opogore mane ni kacha gin jogo man gi lony. Kineno kaka Wesonga jal ma osewero kata wende ma kamagi osewero e telo mopogore opogore telo mar Mwai Kibaki mar Daniel Moi ne en kanyo mar Mwai Kibaki ne en kanyo mar Uhuru Kenyatta ne nitie jatend piny Kenya moyier bende William Ruto pod en kanyo ka warito mathoth. En kwaya mamit. Ne gichakre chon. Inya paro Wesonga kaka ne werogi. Wer mariwo ke piny Kenya. Wer makelo yani maloso nying Kenya keto maber. Ma kata kiwinjo timi iwinjo ka in ja Kenya. Miyo iwinjo ni adier an ja Kenya. Koro gin kwaya maber makelo oganda kamoro achiel. To nitie sama nochopo ma jopiny ne wacho ni koro tek ma kata kwaya ni nok donji. Koro nober kata kineno ka kit rwakruok mane jokwaya go orwakrego en rwakruok ma nyasi maketo ndhadhu mar nyasi mane nitie kanyo ne ni makare. Koro puoch gi pak ne jok mane otimo wer kama malich miwuoro kamae ne giketo iye kanyo bedo makare. Sama ne weche medo dhi matek inya paro seche nitie ywaruok moko mane otimre Bomas kacha cha. To sama ywaruok inya timre kwaya be nyokadho kanyo mane otemo koro duoko piny made obeda abeda niya odong' adong'a maonge kwaya cha to gik mane otimre kacha koko mane obet wuok kae made koro nyo winjore to koko sama wuok medo mana kelo liet ne jopiny to kara koro ang'o matimore. Ng'eni sama koko wuok onya wuok gi kucho to ema mane manya po ka bende okelo kata piny kucho koko chakore to koro kwaya ni nyo temo mondo mi oume okete diere oduok liet cha piny. Nyakoro Moge kanye ma koro bende warango ka warango ni wadonje gazet mar Daily Nation e yo machalo nade. Kata kamano bende wakawo mana yweyo masani ka waduogo pod wadhi nyime en Ramogi TV yiero mar Kenya higa mar 2022. Kik idhi mabor, nyinga Cleophas Oluoch ma pod en Ramogi TV. Ote mawuoro wadhi somo mana minyalo somo e TV. Nyakoro Moge Jwang' waore uru, ote gi pod thoth wantiere ka Kenya pod nitiere ka kendo pod odwari kata bang' chenro ni kik idhi mabor. Bed mana e odi kanyo ka ineno ka gima owuok ok odhi jemoni ikete mana Ramogi TV. Adona kwainia kuom ng'wono mar Kristo Yesu mondo iket wenda mar Nyasaye ma janyalo nitie. Kidiyo *811 *34 3#. Par niya, Ramogi TV e od jowende duto. God bless you. Nyalo kod tekoni. Gik masiko timore e ngimane miyo obedo gi penjo mang'eny. An anyalo timoni gima rach ahinya Thapki. Nono anyalo bedo jasiki maduong'. Ka be onyalo bedo gi mor e ngimane? To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Walter Nyambaga, kani Nairobi, ma Ramogi TV. Nyakora Ramogi Jwang' machiegni kendo wawacho kanyo ni kineno ka gima oko kanyo liet ahinya, kineno ka gima iro malungo wang' nitiere oko kanyo, bed mana e odi kanyo kama intiere. Okinyi ma kawuono, madh mana gima imadho okinyi ma kawuono ka en chai, jahera mar chai, madh chai, jahera mar pi, madh pi. Jok moko osiko kae gi dhok moro ma bende wabo temo mondo watem ane luwo tiende ni en to en ang'o. Gigo muwacho kacha e Facebook marwa mar Ramogi TV, wantiere kacha, wanenogi kendo wasomogi e yo makare, mane ok moko moko ok ang' wakaw thuolo mar somogi ka. Kata kamano, ote mari nitie. SMS line marwa pod oyaw, en 23600. Nyaka sani, yiero mane otim kendo iseyudo MCA mari kacha, MP mari, iseyudo nyaka jaod bura mari mar county, senator kaachiel koda governor. Yiero go odhi e yo machalo nade? Nyalo bedo ni igoyo ombulu kata ne ok igoyo ombulu. Kata ok igoyo ombulu, to in go ombulu mano bende nitimo makosa. Nimar gima timore ne ok itimo kata ne ok iketo ratiro mari kaka ja Kenya mano e tim. Kaka ja Kenya makare monego bed ni luto ombulu, itimo gima chalo nade? Ikete mana ka nyakora Ramogi Jwang' wadhi mana nyime, wada mana rango mamoko ma pod omi pek okinyi ma kawuono sa ose mana romo kanyo sa 1 mar okinyi okalo dakika 5. Antiere kae koda Eric Kizito. Watieko gazetno mar The Standard kendo kaka watieke ka idonjo iye kanyo kod Ramogi Jwang' idonj mana iye kanyo idhi yudo nyaka weche matimore e pinje maoko. Weche matimore e pinje maoko ang' wateri nyaka e pinyno mar Spain. Kidhi e Spain kacha idhi neno kacha ni ang'o matimo club no mar Barcelona. Nitie jatugo mondik moket picha ne kanyo mano Robert Lewandowski entiere kanyo. Owacho ni en mor kose en ang'o matimore iye kacha. Mano bende dhi rango kanyo kikoni ni are higa mar 2003 ang'o mosebedo kanyo katimore e club no mar Barcelona. Are jatende mano jatend club no miluongo kanyo ni Laporta, Joan Laporta bende nyaka sani osebedo kanyo e thuolo ma koro osewo kanyo higni kata higni 20. Kirango kanyo higa manyien kanyo chopo kanyo higni 20 are obed kanyo. Rais wacho ni en jatend club no mano mar Barcelona. Kamachielo bende irango kanyo ni en tuo mane mantiere e Manchester United kacha. Iwacho ni Erik ten Hag bende nitiere gik maling'ling' moyudo iye kanyo ni gin gik mage madhi nyime. Nyalo bedo ni Cristiano Ronaldo. Akia ni Eric inte ja team mane kapok warango Daily Nation ang'o matimore. Ija Arsenal. Mana miwacho to Manchester. Ija Manchester United. Sani ok awuo gi jo Manchester United. Kiwuo gi ja Manchester United ma jafwambo. Kaeto ohero somo gazet. Tiyudo ka gik mathoth bende ni kanyo, gik ma gik ma piny gi bende omako chunye. Koro Ramogi Ajwang' ibedo gi thuolo moro. Obedo matek ahinya wuoyo gi ja Manchester United okinyi ma kawuono ma bende jafwambo mane rango ni chenro mag yiero gi dhi e yo machalo nade. Wadhi mana nyime warango Daily Nation nang'a matimore ka. Ite mokwongo mar Daily Nation, ne ane kanyo gima ondiki achiel kachiel kaka ida nene mana kanyo. Ondikni kanyo ni Ruto wins it. Wacho ni Ruto koro e rais, Ruto e fifth. Kaka ondike kar ka. Sharon Ong'awo wang' donjo mondo mi wane eh, mathoth mantiere kar ka. Inene kanyo koro kaka entiere mago weche ma bende waserango kanyo. Iwacho kanyo ni missing in action Raila Odinga entiere kar kanye. Pok wawinjo duonde. Bende odhi chopo e dono mar appeal. Wechego nitiere kanyo wacho ni missing in action nyaka sani. Saitabao Ole Kanchori, mano agent maduong' mar Azimio ema ne oloso odiochieng' manyoro. Inene nade, Eric? Cleophas, pod en mana weche mag duoko mar yiero ema bende koro oket e nyim oboke mar Nation kae. Ruto loye ma oler kanyo kaka oloye gi atamalo be moloye godo kiwacho ni ja telo kata jata yiero Chebukati Wafula nyoyange kaka jaloch to sama oyange ni to bende commissioners moko ang'wen to bende nyobalo modhi bathe oko odhi chopo magawa mar Serena ka giwacho ni yiero en opek en mudho. Koro mudho ni ema bende gibiro ndiko lipodgi mar mondo mi giyangnwa ni to gin gik mage matimre mudho. Ne omonj sava koso kar yiero ka nolok aloka gi kalam otas ka. Mago gik ma bende koro obiro yangonwa kanyo ka bende koro Raila bende manyo nitie e ng'wejni nyo onge. Jopiny kata johera mage nyo temo mar mondo mi onene. Nyo gitemo manye gi wang'e. Kata kamano ne ok giyudo thuolo mar nene. Ne ok giyudo thuolo Bende mar ne ok nene. ochopo kata Bomas kanyo. Waringo mana mapiyo. Nitie pichni madani warangi. Mano e ite mar ariyo kod ite mar adek. Wacho kanyo ni nitiere jogo mane nigi mor, nitie jogo mane ywak kuonde mopogore opogore e piny Kenya. Mano ite mar ariyo mar gazetni mar Daily Nation. Nitiere johera mane nitiere e kaunti ma Nyeri. Kaka ineno gi kanyo nitie jogo mane nitiere lweny Bomas of Kenya. Josiasa kaachiel koda johera maggi mane nitiere kar kanyo. Ineno Narok Senator mano Ledama Olekina bende koro igolo oko mar Bomas of Kenya kaluwore kod koko mane oneno iye kanyo. Johera mag Kenya Kwanza ka nitiere Eldoret bende ne nitiere kod mor ma kae gi kacha. Mano Saitabao, Saitabao Ole Kanchori bende nitiere piny kanyo. Ka irange kanyo ka oloso johera mag UDA ni ka gintiere kanyo kaachiel koda Orengo. Kanyo Orengo koda Kanchori ka gin Bomas kanyo ne giloso. Iwacho ni pichni ma kamagi biro ni mana e Daily Nation kae ka irango gi kata piny kanyo bende ka imedo mana dhi nitiere pichni moko mantiere kar kanyo manyalo bedo ni ineno kendo itemo mana luwogi ni iyudo gi e yo moro machalo nade. Piny kanyo ka irango bathe koni nitiere mano iwacho ni min jatend piny Kenya moyier nyaka sani William Ruto mano Sarah Cheruiyot ochopo kanyo bende Bomas of Kenya mondo mi oyud duoko makamago mag wuode. Nitie johera mopogore opogore. Malo kacha bende ka itemo mana rango nitiere George Lushiri Wajakoya ite mar ariyo. Nitiere George Lushiri Wajakoya kaachiel koda nyawadgi mane gilarogo kom ni mar tend piny Kenya ka entiere malo kanyo ka gimosore kendo giting'o lwetgi malo. Mano nitiere ite mar ariyo piny kanyo ka nitiere johera mag UDA mana bathe kanyo nitiere jogo mopogore kanyo oting'o bade kendo entiere kanyo kane gintiere achiel kachiel e Bomas of Kenya kar kanyo bende nyakora Ramogi Jwang'. Magi weche mamoko ma osebedo ka waluwoni ka gi kacha piny kanyo mogik bende jo Kenya Kwanza jo Azimio mane ywak ka gintiere Olympic Shopping Center Buore Nairobi ka mane kar chung' burano ma Kibra johera nitiere kar kanyo kuonde mopogore kanyo ineno gi kanyo miyo ane bana pachi kotenore kod pichni ma kamagi nikech nyaka sani Sharon Ong'awo onego bed ni donjo ka kodonjo odhi konwa gigi e yo makare nyaka sani wendo osechopo ne wacho ni wadhi bedo kod welo ma opogore opogore sani wakili Charles Midenga bende koro kosedonjo kendo Sharon Ong'awo rito mondo odonj e twak ma kamae ka warango mana pichni ma kamagi kaeto watiek mana gazet ma kama. Kirango pichni gi gin pichni ma kanyo be nitie kuma ji time mor nitie kuonde ma bende ywaruok nitiere kochakre mana gi e Bomas. En duoko ma nyochak rito saa ochiko wawinjo ni odhire saa apar monyo ochopo nyaka saa apar gariyo gi dakika moko machuok kanyo ma koro nyotime. Sama nyotime no Chief agent mar Azimio bende nyowuok kanyo kowacho ni yiero ni emotimre marach moloyo. Ma bende koro ma nyomedo kelo midhiero. Ng'eni nyowach kanyo pok olendi. Nyokelo midhiero ne johera mag Azimio ni to duoko dhi bedo machal nade. Mano bende koro nyotimre kanyo ka seneta ma Narok bende. Eto koro nyodhi adhiya nodwa nodhi openje jata yiero ni to en ang'o timre kanyo. Ma ywaruok nyotimre kamano ma be pich ma koro ket kae nyaka min jatend piny Kenya ma koro yier William Ruto bende nitie kae nyochopo kanyo e mar mondo mi one ka wuode ilando kanyo e. Weche ma kamago nitiere ite mar ineno kanyo ite mar 2 kod 3 bende nyaka romo gi weche mag jotelo mopogore opogore mane ong'anyo kanyo. Ite mar 4 nitiere koko mane nitiere kanyo Bomas of Kenya. Kaka machielo nitiere wach ma Collins Omulo ondiko kae gazeti mar Daily Nation ka irango kanyo ni bang' kane Saitabao Ole Kanchori ne oseloso, Martha Karua ne owache e yo machalo nade. Nowacho kanyo ni pok orumo nyaka orum. Mano e kaka noketo e mbui mag Twitter kaachiel koda Facebook kanyo ka jotelo mane ochiwo wach koteno Saitabao Ole Kanchori mane en agent maduong' mar Raila Odinga kata mar Azimio. Ne nitiere James Orengo mane kanyo Masiaya, mano gavana moyier county ma Siaya, Anyang' Nyong'o mane nitiere kanyo bende gavana moyier e county ma Kisumo mane otene ka gintiere kar kanyo. Iwacho ni form moro nitie kanyo ni form 34C. Iwacho koro kama ochopo e form 34C ma kamagi, jolony e weche mag chike nitiere ka koro. Ang' gimiyo mana ler ni form ni ang'o ma otimore kaluwore gi maling'ling' ma gisebedo kanyo ka giwinjo. Bende iwacho ni kwan ombulu osebedo ka opogore opogore. Iwacho kata ni kwan mantiere ite mar 4 tung' kanyo bende kineno Martha Karua noloso. Wach mar Martha Karua ni inene e yo machalo nade? Wach mar Martha Karua ni kaka ebe nokil. Koro seche moko nitiere gik manoneno ma koro gibotemo luw mondo miyo ging'i ane to nodhinwa nade kae. To king'iyo wach mar Martha Karua ni, jaod bura Mili bende nondiko kanowacho nang'o ni gisekawo okang' achiel koro gidhi mar 2 biro ni nonyiso johera mar nang'o kik gibed gi chuny mojony. No jiwogi kanyo mondo gibed gi chuny motegno ka giluwo yorego makare mar mondo mi ging'i ane to wechegi nodhi nade. Koro kaka nowuoyo no seche moko nitie yore ma gidhi luwo mar temo mondo mi oduog ane chuny johera margi obed makare. Koro notemo jiwogi kanyo kod kaka Martha Karua obiro ebe nokoni pok orumo, pod nitie yore ma giluwo mar mondo mi ging'i ane to lojgi ka ne en margi odhi duogo kata odhi loso yo machal nade. Mago bende ni kanyo koro mogi jwang' kendo mago kod mathoth wakwayi mondo idhi nyiew gazet momori. Gazet ni mar Daily Nation koso gazet mar The Standard. Iyudo thuolo mar timo kamano kendo idhi bedo ng'ama ber ahinya maluwo chenro mag gazet ma kawuono ni mar iwuok kanyo kisewinje Ramogi TV idhi inyiewe kendo ibedo kod ng'eyo. Joma riek gin jogo masomo. Soma soma miyudo kanyo ma omori yude kanyo. Weche pod thoth kanyo. Wach ni ite oboke mohingo 10 ni mana kanyo ka giwuoyo ewi William Samoei Ruto. Kisumo kanyo akia ni gazet mochopo nondik nade. Gonwa ane picha gazet mochopo Kisumo kanyo, ornwa ane e Facebook marwa en Ramogi TV, en Facebook man gi tik. Ineno wa kacha achiel kachiel. Ang' awe ok ang' awe mok asomo ote mag jogo ma bende osebedo ka jiwo oganda e mbui kacha. Iwacho ni ok gite, ok ote duto maricho. Kata kamano we asom moko minyalo yiena mondo asom e TV okinyi ma kawuono. Benson Alo wacho ni kwe kende jokanyanam, dong' mano kare. James Omolo wacho ni en mare no ok ber gi TV, mare no ni mana e Facebook kacha. Brunia Benazil bende wacho ni en be mare no ok ber gi TV. Mary Kavata bende wacho ma en ondike gi Kiswahili, en be koro mare bende ok ang' asome. Kata kamano Dennis Ouma wacho ni piny en mana kamano, waketuru mana kwe nyikwa Ramogi Ajwang'. Ote gi dong' ber kendo magi be dong' medo mana jiwowa kinde gi duto mantiere kacha. Wagoni erokamano ibedo kodwa e Facebook live kacha mar Ramogi TV, inenowa ka intiere ot kanyo, inenowa ka intiere apisi kacha. Wanya kwe, mano kende gima wakwayo sani. Eric, watieko twak. Ma en twak mokwongo wabedogo okinyi ma kawuono e nonro mag gazet. Kendo ka watieke, mabiro dhi bedo mana odiochieng' moro machielo. Kata kamano, ka in ema ikwongo biro bang' yiero, ote mari ni jo-Kenya gin mage? An ote mara ne jo-Kenya en mana ni waket kwe. Nikech ka chopo kama koro yawo kata lweny gi jirani, jirani no kokosoni, gik moko kethre kuma chielo. Koro dag adaga gi jirani maber, ikel kwe, Kik iketh duka mar jirani man machiegni nikech kanyo be midhi nyiepe. Ka ang' okethre ang' nidhi nyiep kanyo. Nikech ok ang' niwuoth midhi kata seche moko gima uso kanyo ogolo mana piny moro mabor. Ok inyal wuotho gi tiendi midhi igol kuro. Koro ma oketo kanyo no rita rita ema udhi nyiewo tukonyru godo unyayo mana kwe kurito ni ng'ama ni siro to dhi nyisi wach machal nade. Koro rita rita gi kwe ema waketi ni kwe mobed e kind oganda. Wabed kwaherore wadak kanyachiel. Nyakor Ramogi Ajwang', weche thoth. Erokamano ahinya Eric Kizito kuom thuolo ma to kod okinyi ma kawuono. To an ok ang' aweu ma ok awuoyo e wechego mag tuke gima timore. Atieko mana sani Nyakor Ramogi Ajwang' nikech ne wachako mana tieko. Ka sani watieko. Klab no mar Manchester United nyaka sani en namba 20 e lig no ma Ingeresa. Kinene kanyo en e klab man e thuolo mogik ahinya piny kacha. En e piny kanyo gi klab adi? Gin ang'wen. Gionge kata point adi? Achiel. Ka in gi thuolo mar dar e klab Nyakor Ramogi Ajwang', dar gigi kik hinyi te. Ihinyori koni gi kocha. Kete mana e Ramogi TV. Wantiere kama biro en twak mokwongo. Mano mabiro ne Ramogi TV ma koro warango yiero kaachiel koda duoko mag komno mar jogo mane laro kom jatend piny Kenya kaachiel koda kombe mamoko. Kik idhi mabor, nyinga Cleophas Oluoch, chenro pod en yiero mar Kenya higa mar 2022. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. En Reggae Owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparonu chien gi thumbe machon muhero. Wadonjo kod soukous e sama chon. Kitai kod DJ Vic. Mana e Ngoma Owake. Pile pile kik bai kata matin. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duond polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malich madongo waseneno ka jawar ochungo e thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, e Ramogi TV. Jaduong' nyathi josakwa. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakora Mugajong kamoro amora mintiere odiochieng' maber chieng' tarik 16 dwe mar aboro higa mar 2022. Kamoro amora mintiere arwaki e twak mokwongo e chenro mar piny ni machiegni. Chenro pod en yiero mar piny Kenya higa mar 2020 bang' ndalo 6. To tinende kor jakom mochung' ne duol mar IEBC mano Wafula Chebukati to tinende koro nochiwo ayanga duoko e lemo mar tend piny Kenya ma bende nochiwo odhiambo manyoro saa 12 mar odhiambo manyoro ka bende gisani koro nolando ayanga ni William Ruto ma bende en jalup jatend piny Kenya masani en e jatend piny moyier e yiero ma bende piny Kenya notimo chieng' tarik 9 dwe mar aboro mar higani. Ka bende nolando kata mana okang' ma kamano owacho ni William Ruto noloyo kod ombulu 7,176,141 ka iluwe thuolo mar namba 2 gi Raila Odinga ma bende nochung' kod riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Ka bende Raila Odinga noyudo kwan mar ombulu 6,942,930 ma bende koro mano kete kwan atamalo 48.8 ka William Ruto kwan ombulu mar 7.1 million nokete e kwan atamalo 50.49. Par ni bende wantiere gi jochung' mamoko koriwo George Wajakoya kanyakla gi David Mwaure. George Wajakoya noyudo kwan mar ombulu 61,969 ka David Wahiga ma bende nogoyo bade piny chieng' Jumapil noyudo kura maromo 31,987. Kamoro amora mintiere en geno mara ni pod inyayo kwe kamoro amora mintiere nikech kwe e ber budho. Machiegni chenro makama nyinga en Sharon Ong'ao. Odiochieng' ma kawuono kan kenda e studio ntiere gi okil kamaloka mano Charles Midenga ma bende obiro bedo kwanono godo weche mag siasa kaka siasa ma wang'ni nodhi nyime lendo ma bende noduoko odiochieng' manyoro nobedo nade. Charles Midenga arwaki e twak ni machiegni. Yawore Sharon. Oyawore nyicho nade? Achiewo maber mana. An achiewo maber. Yes. Okang' mogik kan wan ka kata mana ka wan kodi napok olando duoko. Duoko nolando odiochieng' manyoro saa 12. Akia ni okang' mar lando duoko kuong'o mondi ni neno nade kaluwore gi in? Mokwongo gima notimore nyoro wanyalo wacho gi dho ngere ni unprecedented. Tiende ni wasebedo gi duol matayo yiero Kenya ka. Mokwongo ne wan gi ECK, Electoral Commission of Kenya, mano chung' ne gi ng'ama osewewa Samuel Kivuitu. To gi Interim Independent Electoral Commission mano chung' ne gi Isaac Hassan. To koro sani gi IEBC. To onge gima nosetimore ni commissioners moko obalo gi jatelo mar duol kapok oland yiero kaka notimore nyoro. Ma en gima duong' kabisa e history mar Kenya ni ji 4 ma gin majority case wantiere gi commissioners 7 tiende ni chairperson ma Chebukati to gi vice chairperson Cherera to gi commissioners 5. Koro seche mitayo ga weche mag IEBC normal running of mar business wan ga gi gimoro ni quorum of the majority. Koro gima notimore nyoro mane commissioners obalo en gima wendo kuomwa mabe omakowa gi wuoro ni maling' ling' manotimore kanyo to chalo nade. Kopogore gi yiero moko mosebedo godo chakre ne wayudo independence nyaka kawuono. Yeah. Ng'ini odiochieng' manyoro kata nane romo ma kamano, romo ma bende nobaga kod commissioners 4 mag IEBC. Magawa moro mantiere buore Nairobi. Commissioners mag IEBC kotelnegi kod jalup jakom mar IEBC Juliana Cherera bende mana nitiere kanyo bende noriwo Francis Wanderi nwantiere gi Justus Nyang'aya kanyakla gi Irene Cherop. Ma bende odiochieng' manyoro ne giloso kuom thuolo mar dakika matin ne 5. Ka bende giwacho ni yiero kata bed ni idhi lando odiochieng' manyoro no. Ne ok otim kata mana e yo makare kata kamano ne giwacho ni pod gibiro loso gi oganda ma pacho kaendi kotenre gi chenro ma kamano. Akeno okang' ma kamano koro kata mana keto duol mar IEBC e rang'iny machalo nade. Odiochieng' manyoro nwaneno kata mana ka Wafula Chebukati pod nodhi nyime gi lando duoko kata kana okang' ma kamano nosewach. Well, king'iyo katiba masani wasebedo gi election petitions mapingo yiero ma, kata duoko mar president adek. Wasebedo gi mokwongo higa 2013. Higa 2017 wabedo gariyo. Nwabedo gi mokwongo mar general election mane Maraga overturn mwadok e yiero e fresh elections. Bang' mano ochako wabedo activists nodhi e court mochako pingo duoko mano to ne nitie nyaparo ka judges moko nodin negi e udi nokodhi gin adek. To maa ema ibo yudo ni en e kes mayot moloyo moro amora mosebedo godo e piny Kenya ka. Nang'o meno yot? Oyot ne weche ariyo. Mokwongo, chik wacho ni IEBC as a commission, not Chebukati, as a commission nyaka verify results koa e polling stations kaka commission te. To commission gin ng'a gini? IEBC wan tieng' diriyo, wan gi secretariat moting'o chief executive officer Marjan Marjan Hussein. Mano jo secretariat mang'iyo day to day activities kaka itayo IEBC. To wan gi decisions mag IEBC mochung' ne gi commissioners abiriyo go. Gin ema ging'iyo ni to wanyalo timo nang'o e weche mag tayo duol mar IEBC. Koro seche ma results obiro from polling stations nyaka gi verify. Verification chalo nade? Wan gi two categories. Wan gi KIEMS kit to wan gi gik machalo kaka form 34S in the polling station. Kasto form 34A transcribe to form 34B. Form 34B en makoro the 291 constituencies. Then form 34C koro as a summary of all the constituencies. Then form 34D a certificate. Process ni Chebukati ok time kende. Process ni Chebukati time gi commissioners. Ni neno commissioners nogolo statements ariyo. Statement mokwongo mane giwacho odiechieng' alanga ka gin Serena. To gi machielo mane koro ne gitero to media houses aparo ni uyude. To kineno gima ne timore kanyo, nitie gik mariyo mane giwacho ma muhimu kabisa. Giwacho ni yiero to nogo maber ndi. Jo-Kenya nowuok kar rombgi. Transmissions mar results nobedo maber ndi. To koro gima waluongo gi dho ngere ni opaqueness. Tiende ni nitie gwenyruok moro kae seche ma koro wa verify results ma koro wawacho ni Migori County oyudo kama, Kisumu County oyudo kama, ma be ne giwacho gi very strong term ni results ma Chebukati landogi en mong'e kumogologie. To mano wach ma kidhi e doho maduong', that one alone, mano kende oromo miyo Supreme Court mondo overturn Nikech election. gintiere kod oteku nikech commissioners go bende emoket kata mana e kipawa mambele rang'iny mambele mar ng'iyo kata mana kaka kweno mag ombulu dhi to koro ne en 4 against 3 mana kaka iwacho. Yeah, and then gimachielo kendo, seche ma ng'ato odhi e doho maduong' kata Supreme Court, nitiere IEBC dhi appoint lawyer mare madhi chung' ne to giwacho ni position gi chalo nade. Odhi bedo gima tek kes seche ma koro IEBC dhi appoint four commissioners gi gibe gin ginyalo mana appoint lawyer margi. To giwacho niya, as the majority, my position wa e Supreme Court ni yiero ne chalo kama. Koro for the first time idhi yudo ni IEBC ok dhi wuoyo gi duol achiel. Ne giwuoyo gi duol achiel 2013, giwuoyo gi duol achiel 2017 e petitions ariyo mana nyisiga. Wang'ni waneno possibility ni gidhi wuoyo gi duol mopogore. Chebukati gi jogene ariyo to gi Cherera gi jogene adek dhi wuoyo gi duol mopogore kendo gi dhi state to mano dhi miyo jo ng'at moro amora modhi timo election petition e Supreme Court yot ema miyo wacho ni mae kes mayom mapok odwaro yud in the history of Kenya. To kata mana Charles motelo ne kata mana commissioners ang'wen mag IEBC loso kata mana twak gi jopiny. Nwaneno kata mana e kar romo mar Bomas mano e log tich mar kweno odiochieng' manyoro bende jotend kweth mag mawuok e kweth mar Azimio la Umoja kotelnegi kod chief agent mano mar Azimio la Umoja nwaneno Orengo kanyo ka bende gibede na gilieko ni yiero ma kamano kata mana kweno nok otim e yo makare ka bende na gilieko ni ne nitiere forms moko ma bende nok opuodhi akia ni bende niyudo thuolo mar winjo wach ma kamano. Na anono gino kabisa kendo ineno ni chief agent mar Raila iluongo ni Ole Kanchori. Form 34C nitiere kuma agent sign mawacho ni giyie gi duoko no. Nowacho ni ok onyal sign nikech ing'e ni ok inyal sign gimikia. Inyalo kata sign gima waluongo gi dho kisungu ni death warrant. Ikia kuma gino terie. Koro nowacho ni duoko ni ok onyal sign. Jatenda ma be en Raila Amolo Odinga be ok anyal luongo ka mondo obi nikech utimo gige mudho. Koro mano mokwongo ni nosenyisowa signal ni to duoko chalo nade. To decision ma jogi make mondo gidhi e Supreme Court, wan wanyalo wene Azimio, but wang'eyo ni chik oyiene ng'ato ang'ata. Katiba wacho ni any person, tiende ni ng'ato ang'ata mok oyie gi yiero. And to seche midhi kamano ok en tich mayot kata gima iluongo ni child play nikech nitie gima iluongo ni security for costs kidhi e court, especially election petitions. Nitie pesa mitweyo mar presidential election en 1 million. Wan gi MCAs 250,000, wan gi members of parliament kata jood bura 500,000 and so on. Mano michiwe doho omondi ok bura mar wi. Yes, chieng' mitero otese ni go the same day chieng' no nyaka itwe 1 million. Ma kok itwe to waluonge ni it is incompetent and fatally defective. Tiende niya oonge tiende. En gima ibogwe oko. Koro kata sheria wacho ni nyaka ni ng'ato ang'ata nyalo dhi, nyaka ibed ni imanori matut kendo nyaka ing'e ni nitiere okang' ma nyaka iluw mondo idhi kanyo. Koro ok en ng'ato ang'ata mawacho ni an adwa dhi pingo nyalo dhi. Nitiere gi procedure kata chenro mwaluwo mondo idhi kanyo. Bende Charles, mogik ma bende nwaneno Raila Odinga ma bende en jating' ndai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Ne en chieng' Jumapil kane odhi e kanisa moro mantiere buore Nairobi kaendi mar lemo. Odiochieng' manyoro ni rite mar mondo mi ochop kata mana e kar romo mar Bomas log tich mar kweno ma wang'ni. Akia ni bende gisani kata mana kineno kata mana kaka kata mana oganda loso gipenjo ni nyaka gisani Raila ni kanye. Martha Karua ma bende to nwach ni wasewinjo duonde. Duonde wawinjo kokadho e yor mbui mano odiochieng' manyoro ka bende nondiko e mbui mare gi dho ngere ni it is not over until it is over. Koro akia ni mano nyiso ang'o? Ing'e ni seche moko iwacho ni suspense kata gima waluongo ni we ng'eyo gima nyalo dhi mbele nyalo miyo johera ng'ato wach ni tang'a timo. Ineno ka ilidhe alidha matin ni not yet over, gik machalo kamano to ok giwuo alanga. But ang'eyo ni jakom kaka osebedo kotayo gigeni ok en ng'at mar ruwore gi wach. Ang'eyo ni koro sani en gi advisors ge ong'iyo ni to ere what is the best way mwanyalo handle gini wadhi e court kata kik wadhi e court to kok wadhi e court to ere kaka wanyalo yudo justice ne joherawa nikech gik moliekore kod nyoro ibiro nyisi ni duoko manowach nyoro ok gin duoko mane jo Kenya ogone kura. Koro bedo ni nokodhi kacha cha be ok en shida. Ing'e ni Uhuru nokodhi e Bomas to noyiere in absentia. Noyiere koonge. Koro kata odhi kata ok odhi ok en gima duong'. Gima duong' en ni chakre kawuono kes wan gi ndalo 7 chakre nyoro. To ndalo 7 mar pingo gino. Koro chakre Mondo otere kawuono doho mar Supreme. Kata doho mondo maduong' tere mogik. doho. Koro chakre kawuono nyaka Jumapil wadhi neno ni to odhi timo nade. Odhi nyiso joherane ni to waluru kanye. Ruto be ineno ka nolieko ni ne giwuoyo gi jakom ni Uhuru ema pok owuoyogo to ne giwuoyo gi jakom ni whatever the outcome to en ni gimoro amora motimore en giyie kaka ginyalo wuoyo to be seche moko be nowacho niya kes mano ne interview mokwongo. Interview mar ariyo wacho ni he does not believe in handshake stories. Tiende ni en mosruok pok ne ong'eyo e ngimane. Nothiano kamano. Koro jakom be neno body language mare to gi kaka gik moko notimore jo Kenya nowuok kar rombgi mar goyo kura to gweny mana mogik obo miyo joherane direction ni to waluru kanyo. En gima bende pod wamedo rito nyakwa Ramogi Ajwang'. Par ni bende gisani wenge duto te ji manyo kata mana kweth mar Azimio la Umoja bende gibiro loso kata mana gi oganda e pacho kende. Po nono ni gibiro loso gi oganda wan ka wabiro keloni wach makamano achiel kachiel. Par ni po nono ni kweth mar Azimio la Umoja nyalo dwaro pingo wach makamano e doho maduong' mogik mano Supreme Court. Gintiere kod thuolo mar ndalo 7 chakre odiochieng' makinyi donge nyaka chieng' Jumapil. Po nono ni kind thuolo mar jumani po nono ni ok gibi kata mana wuok ayanga nyiso ni wach makamano rumo aruma koro William Ruto biro chamo muma koso. Koro ka ok gidhi e doho nitiere ka president elect kata ker moseyier chamo muma nitie chamo muma tieng' diriyo. Ka ng'ato odhi e court to bang' ndalo 14 to ka Supreme Court osewacho duoko mare ka decision mare to migi ndalo 7 mar chamo muma. To ka ng'ato ok odhi e court to Ruto nigi iluongo ni assumption of office committee nigi ndalo 14 chakre nyoro mar iko wechegi matayo kaka ginyalo transition. Kata kaka ginyalo hand over power from Uhuru to Ruto. to Ruto. Koro wang'iyo ni kogi e higa Sunday to onge ng'ama odhi e doho. To be ng'ato kodhi e doho to Ruto ok nyal chamo muma nyaka otie oyal bura. Kata bed ni gin kweth mar Azimio kata Ooyo, po nono ni ng'ata Ng'ata ng'ata. ng'ata kodhi e court moneno otese ne ber oketo gimiluongo ni security for cause mar 1 million. Ke seche modhi e court be chik wacho ni kitero petition mari gi affidavit to IEBC automatically idwaro ni within 48 hours otero otese te mane gitiyogo ma declare ng'ato. Ni ne gitiyogo otese mane otese go gin aina from form 34S, B, C and D te polling station 46,000 Kenya ka. Koro tek ateka ni ng'ato osedhi e court to automatically IEBC nyaka file gigo. Koro ka ng'ato ang'ata odhi e court ma Supreme Court registrar owacho ni otese ni ber koro wanyalo judges abiriyo ka kata mana for quorum purposes judges abich kaka chik oyie ni koro wanyalo hear gini Ruto ok bi chamo muma nyaka otiek burano after 14 days To kata po ndalo nono ni 14. otese ok bi ter, onego bed ni Ruto chamo muma bang' thuolo maromo nade kaka okil? Ochamo muma bang' ndalo 14 chakre nyoro. Koro gibo Mano jumbe 2. Jumbe 2 koro gibo kwano nyaka Jumapil. Ka Jumapil a kendo nyaka Jumapil machielo to giwacho ni the second Tuesday to koro ochamo muma. Ing'e ni Charles, kata mana kaneno kata mana moko kuom ote ma bende nyakwar Ramogi Ajwang', moko nitiere kod lit, ma bende lit en gimoro ma nyaka ng'ato bedo godo po nono ni jahera mare nok oyudo kata mana kwan ombulu mana dwarore. Kok ma nyakwar Ramogi Ajwang', horuok gi bolruok ema bende pod wamedo lando. Landa landa kwe kamoro amora mintiere, nikech jirandi midak godo no bende mabiro konyi. Koro landa landa kwe, par ni bende ote magwa kata mana lines magwa mag ote machuok ni 0 2 3 6 0 0. Nitiere moko kuom ote ma bende uoro ma bende ok wanyal somo e yamo. Kok kamano, oruru ote bende mag makare. En ena rito mar mondo mi wawinj ni kweth machielo mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gin to gibiro wache ang'o. Odiochieng' manyoro kana commissioners 4 go mano ma bende koro nobalo gi jowetege ma bende nalando kata mana chung' margi kotelnegi kod jalup jakom mano mar IEBC mar jakom mar IEBC Juliana Cherera. Kana giloso bang' loso alosa ni naneno kana nitiere pogruok mar paro mane kar kweno ma Bomas. Yeah. Gima ne timore kacha cha en ni king'iyo kaka gigo ne dhi, ibiro yudo ni kata figures go gwenyore. Nitiere ineno ni wan gi from 1 to 100%. Candidates 4 kata any candidate e election kotim percentage kata atamalo ma ng'ato ka ng'ato oyudo nyaka ogig 100%. Kigoyo percentage mar Raila 48.85, mar Ruto 50.49, mar Wajackoyah to gi iluongo ni ng'a David Mwaure David Mwaure gin 100.01%. Koro 01% ni eto wuok kune? Nyaka obed 100 aching mok okal. Kata i round off mano machalo nade. Chebukati nigi weche mang'eny ma nyaka oduoki. To ne en gi bura. En gi bura ma nyaka oduoki ma ka ber to nyaka none ma en be chwale doho gi electoral offense nikech gima otimo ni en gima nyalo kelo tulo, en tugo gi ngima jo Kenya. But gima temo nyiso jo Kenya kendo niya, nitie dho ngere phrase moro mawacho ni the last laugh is the best. Nyiero mogik mit malo mokwongo. Seche moko dhano noywak nyoro modho ywak kaka Migori, dhano na demonstrate nyaka Sirari. Nwaneno kata mana Bondo odiochieng' manyoro ji namor karito duoko bang' lendo koro ji koro dok adoka udi. To koro nyiero mogik bobedo mamit malo mokwongo. It's just a matter of time. Wadembre ademba uru. Wan mana gi ndalo 7 chakre Jumapil kendo ndalo 14 ka petition otere doho mar ng'eyo ni to chalo wachalo nade. But gima ng'eyo ni justice bobedo at the end of the day nikech kura mane jo Kenya ogoyo ne jakom ok nyal dhi nono. Lakini Charles nang'o mina kia ni piny Kenya yiero bang' yiero higni 5 bang' higni 5 ka oganda ma pacho kaendi dhi e debe ng'ur nyaka bede kuo kwala ombulu okwala ang'o motimore dibed ni system mar Kenya kata mana awach ni mar yiero in kaka mana okil kata mana king'iye yiero ka yiero yiero mar higa mar chakre kata mana higa mar 2007 nyaka sani en kinde ka kinde kata mana mar higa mar 2013 ji nyaka dhi e doho kura okwal, yiero ok obag e yo maratiro. Sani bende wantiere higa mar 2022, commissioners mag IEBC bende manotelo ka bende wacho ni yiero ma kamano nok obag e yo makare. Dibed ni en ang'o matimore? Nitie gima waluongo ni electoral reforms to electoral reforms wasebedo ka waneno kaka wanyalo amend kata kaka wanyalo loso chike mag yiero e piny ka to osebedo gima process jok ma hinyowa kabisa gin jood bura jood bura seche modhi kuchocho mondo olosnwa electoral reforms maber to ineno ka ging'iyo bundegi kendo gimiyo mana gik ma favor gi gilidho mana kata mana amendment mar political parties ni manotim nyocha ni ineno mana ka party moro wacho ni mae party position to ok gitim gima iluongo ni for posterity ok gitim gima nyalo konyo piny Kenya ka gin ging'iyo mana ni jood bura ere kaka wanyalo wacho mokwongo ni kata weche mag degree ni kia ng'ano onego bed gi degree ing'e ni ne gitimo gini 2017 to giwacho niya for purposes of 2017 kik wabed gi gini gini ochakre 2022 ka gik 2022 dong dhano odhi e doho ni public participation ne onge To koro en jaod bura mane manyalo loso chike to ng'e ni public participation en gima muhimu to ok nyal dayo dho jopiny e public participation mondo ong'e ni ere kaka inyalo los chike koro loso chike gin gik ma osebedo kwa tugogo onego bed ni en gima ok ing'i ni in kaka jaod bura ere gima favor kadhi e debe Gineno mana ni ber mane madhi yude. E, ging'iyo mana gik matindo tindo ni kia ja an kaka qualification mara party position wacho nang'o to ging'iyo jokenya momiyo ineno ka every election nyaka ine ni nitiere kaka jobura dwaro ni gilos weche mag yiero to kata mana Kriegler report ne wacho ni nitiere time frame mar loso gigo ok inyal chiewo chiemo ni kiny en election tidwa loko referee idwa loko gik mang'eny mag elections to ema idwa tiyo godo e election no koro onego wang'i matut ni to ere gima nyalo konyo jo Kenya nikech weche ma tulo ka tulo kes kata watieko mana ma ing'e ni ji bochako goyo siasa chakre 2023 nyaka 2027 2027 nyaka 2032 en aena gima iluongo ni vicious cycle en gima dhi kama ma rotate maonge koro nyaka wang'i matut ni to ere kaka wadwaro move forward kaka piny mar Kenya kae To bende gima nyaka wapog godo oganda kata mana manenowa sani en ni yiero an kata mana gi pacha kata mana kaka nene yiero ma higani notim e yor kwe duoko kata mana ka noland odiochieng' manyoro kata dibed ni nitiere moko kuom johera moko ma bende nokoyie gi duoko nineno kata mana ka kwe nyayo kwe kata mana odiochieng' manyoro nwawuotho e bombe mopogore opogore gwenge mopogore opogore buore Nairobi ne en mana kwe ji dhi nyime gi ohendni mage kende kuonde ma bende niwuotho odiochieng' manyoro nachal nade Ya, jo Kenya gin jomolony kendo gin jomohero kwe kabisa. Ineno mana ne seche moko to mirima nitiere to kaka gisebedo ka gitayo weche maggi en mana nitie ma jok ma achiel achiel kes ok inyal yudo ni nyanya te e okapu achiel ber. Nitie nyaka moro iyud moro motow kanyo. Iyudo ni achiel achiel ema ne kelo weche mopogore opogore gi weche mag tulo. But ng'eny jo Kenya ne gin jok ma peaceful, ne gin jok manyayo kwe. Be ka girito ni to koro what next chakre kawuono en direction mane wadhi e tijewa koso warit doho koso warit handshake machielo between Jakom gi Ruto to mano wabong'e bang'e kwa dhi mbele To bende ing'e kata mana e kinde mosekalo kata mana juma ma bende koro nwawuoke ne oganda ne nitiere gi siso mar winjo ni ng'ama dhi telo ne piny Kenya kaka jatend piny mar abich. En rito ma bende ji osebedo kata mana ka rito odiochieng' manyoro na ji geno ni IEBC jakom mar IEBC dhi lando duoko saa 9 ma midhiambo. Ji orito. Buore Nairobi na nitiere ohendni nolor nwaneno kata mana Kisumu ohendni olor ji koro dhi pacho mar mondo mi orit duoko. Gidhi nyaka ma koro ginyiso oganda ni koro walande saa 10. Saa 10 ma midhiambo chopo en mana liet gi koyo ma bende koro nochopo olande saa 12:03. Koko mano Charles Midenga, aneno ka ote pod thoth. Abiro mana yiero moko kuom ote ma bende wanyalo somo e yamo gi sani. Naneno ote moro ka nantiere jal ma bende nantiere kod ote mari wakili. Mana kamanye yo mapiyo nikech ang'e ni githoth sani githoth kata mana kamano kanyalo paro ote mare nopenjo ni po nono ni ng'ato mana kanyalo yude Bernard Majelino Omari openjo onyisa ni Sharon penj na wakili ni bende chik oyie ni Supreme Court mano doho maduong' mogik golo loch kuom ng'at ma oland e yor miriambo ka imiyo ng'at ma oyombo. Chik ok oyie. Chik wacho ni ka Supreme Court otimo gima iluongo ni o invalidate kata o declare ni election invalid to decision achiel kende monyalo make ni fresh elections. Fresh elections madhi after 60 days kata ndalo 60. Chik ok nyal wacho ni Raila ema noyombo koro Raila ema ocham muma ni Ruto nok oyombo. Chik bo wacho mana ni kwang'iyo gigi Supreme Court ni mana gi thuolo mar wacho ni kwang'iyo gik manotimoregi yiero ni nok odhi maber koro yiero ni doguru nuoye to ok nyal lando kes mano ok tije en tije en mana nono ni to gigi be nodhi makare then jo Kenya dok e debe ndalo 60 to adwaro distinguish gik moko ariyo debe inyalo doke ga e diriyo nitiere debe minyalo doke mano ok otimore kawuono but for completeness mar debate ni ka gik miluongo ni 50 plus 1 cha onge candidate moro amora moyude then ji dhiye dok e debe to kidok e debe tidok e debe namba 1 gi namba 2 kende Namba 1 mano jatend kata mana jochung' moyombe thuolo mar namba 1 gi namba 2. Tidok e ndalo 30. Mano miluongo ni rerun. Mano rerun. To ka Supreme Court o declare ni election ne en invalid tidok e debe gi ji te. Iwinjo to bang' ndalo 60. To ok onyal wacho ni ng'ane ng'ane ema noyombo koro ng'ane president elect. Hapana. En geno mar Nyakwar Ramogi Ajwang'. Iwinjo paro kata mana ma bende okil Charles Midenga medo sumonwa e studio. Bende aneni kanyo Carol Wasonga, aneni weche gi mag kwe ma bende iwacho Peter Ojwang' Orono. In bende iwacho ni kwe kende ema walando kod lamo kende. Nyakwar Ramogi Ajwang' jokanyanam beduru abeda gi kwe, landuru kwe nikech lokruok e yor dongruok bende ikelo mana gi kwe. Kapo nono ni samoro idhi kanyo ichako nyayo kata mana tulo, mano par ni ok konyi. Kokamano par ni pod warito kweth mar Azimio la Umoja po nono ni gibiro loso kod jofwambo kata ooyo. Mano wabiro bedo kwarito kata mana jumani ka bende ndalo en 7 tok lendo ma bende nochiwo yango odiochieng' manyoro. Po nono ni kweth moro amora kata mana ng'at moro amora nitiere kod bura ma bende onyalo dhi donjone e doho. Kata mana nyalo donjone IEBC kata mana kweth mamoko e doho itime kind thuolo mar ndalo 7. Koro en chakre odiochieng' manyoro nyaka chieng' Jumapil. Mano mar jumani wang'wa kaachiel kod itwa ni oko kacha po nono ni okang' moro amora biro timore wabiro bedo kwa keloni achiel kachiel. Kata kamano pod imedo nyayo kwe. Charles Midenga kata mana kopogore gi lemo mar tend piny Kenya ma bende odiochieng' manyoro koro noseland William Ruto kaka jatend piny moyier. Wang'i kata mana lemo mamoko. Kwachako mana gwenge magwa mag Kaluo, duoko ka bende nichiwo nitiere moko ma bende namor gi duoko, nitiere moko ma bende pod muodo lakgi nyaka gi sani. Achiel kuomgi kwadhi e kaunti, we wachak gi kaunti ma Migori nikech kaunti ma Migori ema bende iwuoke. Ochilo Pesa mano Ochila Yako noland kaka jaloch e yiero mar gavana, e lemo mar gavana e kaunti ma Migori. Nwaneno ka John Dache Pesa ma bende nochung' kod duond bura mar DAPK nowuok kanyo ka bende owacho ni nokoneno ka yiero otim e yo makare, ka bende nolieko mar dhi e doho. Akia ni king'iyo kata mana yiero e kaunti ma Migori, ang'e ni ne dhi luto kata mana ombulu e kaunti ma Migori. Nachal nade mana kinyalo nyiso oganda? Well, nadhi tieng' 2 nadhi luto ne jakom kura. To kendo ne an ga chief agent mar Raila Amolo Odinga Nyatige constituency. Mane a train ma deploy agents madhi 400 e polling stations 172. Koro nawuotho matut chakre tarik 29 nyaka nogo kura. To ok ada wacho matut ahinya. Ing'e ni kaka wan okinde seche moko inyalo dhi matut to gini chako gwenyi kuchomo e doho. Nyaka weche, ang'e ni ochungo ga weche. Kidhi e doho kendo iwacho ni to okil ni wanene e TV niwacho kama. To koro seche ma koro in e doho miwacho ni ng'ane ng'ane ni. Koro weche machalo ka. To kadhi mana matin abo wacho ni Ochila Yako ne otemo kabisa. Ing'e ni stronghold mar John Pesa kaka jalno ma Karungu kuma aye nong'ere ni Karungu ni ema nene gi mbi ahinya. Ting'e ni Ochila Yako noyudo kura 21,000 to John oyudo 30,000. Tiende ne giwere mana gi 9,000 kende. Mano Nyatike. Mane paro ni en gi mbi kabisa. Koro ibo nyisi ni to mbi mar Ochila Yako ne chalo nade. Kendo chako luwome from Rongo to Awendo to Suna East kuonde mathoth. Ma kuma Pesa apa nonyore ne en Kuria ariyo, Kuria West gi Kuria East. To difference ne duong'. To machielo en ni en ratich John Pesa mar dhi e doho mar pingo. Onyalo bedo gi advisors mage mondo onyise ni kwaneno gini to pogruok ni waneno kwanyalo loye. Koro ok en gima wanyalo wacho matut ahinya. Nikech doho ema biro wacho ni to ng'ane mano win To ng'ane mano ok owin, but anyalo nyisi ni Ochilo ne nigi joherane. Gin nowacho kata ka kapok wadhi kucho ni kata mana mbi mar ODM. Ineno ka mbi mar ODM nitie Migori, kata mana Homa Bay mane ji ok expect. Ji nong'e ni Kidero. Gimoro amora ka niwuotho Asego, to ng'ato ang'ata ne wacho ni Kidero. Kidhi kata mana Kisumu, Kisumu to nwang'e ni wuon Lupita nodhi yoro kacha. Nwasewache ka ndalo mokalo. To kendo kata mana Siaya. Dhano nong'e ni en Gumbo. Ni Gumbo ema dhi ma James Orengo ok nyal. Tineno ka kar Luo adego, ineno ka ODM odhi nyaka Kisii Simbarati. Koro mbi mar ODM ne nitiere to wawene advisors mag jok madwa dhi e doho gin ratiro margi mar dhi. To machielo ni jok ma oyombo be nyaka wabed ni wan gimoro ni magnanimity. Tiende ni seche ma wa celebrate kik wa celebrate ka jonyier ahinya. Nitie jok ma igi I mean, manigi mirima ma they are bleeding internally. Koro imbe seche ma inyalo mana luonge e table niya ni to kuon ni to nok watede kodi to inya mang'wenyo mo matin kes wan joka ng'at achiel. Kik ing'i ang'iya ni idiro mana ng'wenyo gi kucho koro idiro mana yany kucho. But wan gi thuolo malach mar pingo ng'ama nyalo dhi e doho nyalo dhi e doho to nyaka wadhi mbele gi tijewa. Nitie pogruok mar governor to gi president. President iwinjo kwa wacho ni ok onyal chamo muma ka nitie wach e Supreme Court. To governor to pogore. Wan gi assumption of Governors Act to gi assumption mar president gipogore kaka gitiyo. Mondo vacuum kik bedi governor ma mawuok nyaka ng'ani cham muma kapod orito kaka weche nyalo dhi To mbele. par ni Chief Justice ma pacho ka Martha Koome bende nosechako kata mana keyo okinde kor gwenge mopogore opogore ma bende biro kata mana tayo chenro mag chamo muma mag apis e lemo mopogore opogore. Kamano. Koro chenro pod mana dhi mambele ka duol ne en chieng' moro ne wachi to en ng'wech mar atipo. Nikech mar governor kia e High Court michake godo tidhi e Court of Appeal midhi nyaka Supreme Court. Chik wacho ni 60 days ndalo 60 kose ka gino osebedo file kata osechwal e doho to nyaka yale tiende ni February next year. Kia February ni tichomo Court of Appeal. Especially koro joma High Court Migori gidhi Court of Appeal Kisumu. Kia Kisumu ni tibiro Supreme Court Nairobi. Mano nyalo kawi kata mana higa achiel kapod uyala yala. Koro be en ng'wech mar tipo ma dhano nyaka ikre malong'o. Mar MCA to chako gi Magistrate Court. Iluongo ni Subordinate Magistrate Court. Then obiro e High Court. En orumo e High Court. Ok inyal dhi e Court of Appeal. Ok inyal dhi. Ok inyal dhi e Court of Appeal mar Members of County Assembly MCS. Ogik e High Court, mano e appeal mogik. En mare nyalo bedo machuok matin maloyo mag governor to gi jood bura. Par ni nyakwar Mugajwang' bende pod wageno ni governors mopogore opogore ma bende noyier e yiero ma wang'ni ma bende nochiwnegi otiko mano mar chung'. Igeno ni gibiro chamo muma mano ka biro chopo dwe mabiro. Bende par ni kapende pod nwaloso kata mana kotenore kod siasa e kaunti ma Migori e lemo mano mar gavana. Mana kaka okil kamaloka Charles Midega osewacho. Jachung' moro amora nitiere kod ratiro mare. Po noneno ka yiero ok obag e yo makare kata ooyo. Kok kamano pod warito mar mondo mi wane ka John Dache Pesa biro dhi e doho kata ooyo. Par ni John Dache Pesa nochung' gi otiko mar DAPK ma bende pod ne nitiere e kweth mar Azimio. Azimio. Dibed ni ODM noluoko kata mana moko kuom jochung' e gwenge mag Nyanza, ahinya ahinya manochung' kod Azimio la Umoja. Ing'e ni DAPK en wach mawendo to ok en kata Migori kende. Nineno ka Bungoma, Wangamati noyomb gi Lusaka to Wangamati nochung' gi DAPK. Ja DAPK mokonyore kabisa to Wangamati kaka kapok adhi mabor ibo yudo ni nitiere kata mana jakom mar DAPK iluongo ni Wafula Wamunyinyi. Ing'e ni wuon party ka wuon party kende mosefel. Ito koro in ang'a moni fail. Kuma DAPK nokonyo kata notemo en mana Trans Nzoia ma George Natembeya nobedo governor. To DAPK ni ne en gima wendo kabisa. ODM ochakore 2000 2005 referendum mar Kilifi draft mane kama nochake ma ODM mating' ting' kapok opogore gi ODM Kenya mane Kalonzo okawo chande. Ne wan gi iluongo ni ng'a? Ne wan gi Uhuru to gi Ruto e ODM ka. Kane gipingo referendum mane giloyo sirkal mar Kibaki ma ochuno ni ne gigwe tawo. Koro en gima ochako chon kabisa. ODM ok ochako nyoro. ODM ogurore. Ogurore from ok kata mana Luo Nyanza kende. Osebedo kuom thuolo Eh, malach. kidhi kata mana North Eastern, kata idhi mana Coast, kata mana kumoro amora ODM nitiere. To DPK ne en wendo manokel kae mondo ne ane kaka ginyalo menyore gi gi Ford Kenya. Mabende naneno kata mana siasa mabende pod gore imbo mar piny Kenya nyaka sani en kaluwore gi jotelo mabende wacho mag DAPK mabende koro moko kuomgi bende norem e kombe mopogore opogore ka bende mago gin moko mabende nobalo koda duond bura mar Ford Kenya kama Moses Wetangula nitiere. Koko ma nyakwar Mugejwang' par ni pod wadhi gi chen nyime gi chenro ma kama to siasa ma Homa Bay diwach nang'o? Evans Odhiambo Kidero manochung' gi independent bende nondiko nobiro dhi e doho. Eva, ing'e ni nitie gimoro, nitie gimoro ni wave kata voting patterns mano wacho nyocha ka nantie ka Jumapil. Ni Kidero ne nigi mbi kabisa kendo ground iwacho ni ground ne kuodhe maber. Kipenjo ng'ato ang'ata to nyisi ni en Kidero, Kidero. To nitie wave moro mobiro last minute, obiro Homa Bay to ochako odhi Siaya. Mowacho ni ah, Raila Wuok Odinga dhi bedo ker to nyaka wane ni wanyalo miye governors moromo manyalo konye. Ma gino change mana dichiel mopo mana ni wanga mo surprise ji. En be awinjo ni odwa dhi e doho, en ratiro mare mar dhi e doho mondo opingi. Koro ka en gi otese manyalo wacho ni evidence an godo manyalo overturn election na to chik oyiene. Kamano. Bende aneno kaluwore gi chik, iwacho kanyo ni chik po nono ni gavana osechiwne oboke mano mar chung' e loch. Nego bed ni ochamo muma bang' thuolo mar ndalo 10. Yes. Mano adier. Ja mano adier. Ma koro bende pod warito nyakwara Mugejwang' par ni Chief Justice ma pacho kaendi Martha Koome bende nosekeyo jong'ad bura maromo 47 e counties mopogore opogore. Bende par ni nitiere moko kuom counties e pacho ka mano koriwo county ma Kakamega kanyakla gi county mano ma Mombasa ma bende jodak kata mana jogo kura e counties ma kamano nok oyudo thuolo mar yiero gavana margi. IEBC bende nolando ni chieng' tarik 23 dwe mar 8 onego bed ni itimo nuocho mag ombulu e counties ma kamago. Chenro biro chalo nade okil Kamalo kata mana ka S4C kata mana king'iyo mbele chieng' tarik 23 e county ma Kakamega, county ma Mombasa, bende iparo ni oganda biro wuok oko kar nyalo margi? Nitiere gima dhi affect outcome manyalo kelo gima iluongo ni voter apathy. Especially gima notimore nyoro, nitie jok mane chunygi ojok mawacho ni to koro ka Raila Amolo Odinga ema jogi osetimone kama malit ni. To koro ere gima konya mondo achak adhi ariedi. To bende jogo ma johera mar jo jok mochung' e Kakamega to gi Mombasa ma be wacho ni gito to nyaka gidhi gigo kura. King'iyo counties ariyogo mago strongholds mag Raila. Mago strongholds mag Azimio, Joho obedo governor terms 2. Oparanya be Kakamega obedo governor terms 2. Gimokelo pogruok achiel kende en ni Boni Khalwale ma ja UDA oyier senator. The same Kakamega county. But mano ok mo nikech Boni ndalo mogik Boni no strike gimiluongo ni reconciliatory tone. Makata seche mane owuoyo kata mana e campaigns ge, Ruto ni nolidho alidha. Kes nong'eyo ni kacha cha kes as a seasoned politician, Boni nong'eyo ni kaa en kar Azimio. Koro notemo ywayo joge Azimio to gi jo Kenya Kwanza mondo ogone kura. Moko nyowacho ni ka Boni oyombo gi UDA moyudo kura man aparo ni en 280,000. Ni to koro governor be bedo mana UDA. Kanyo en stronghold mar Azimio. Ma wa expect ni ka jok owuok karombgi to pod governors ariyogo pod dok mana e basket mar Azimio. Mano en wach ma bende pod wabiro medo luwo kanyo. Aneno ka jal moro penjo dipo nono ni yiero ma kamano. Mano Victor Otieno. Victor penjo ni an gi penjo ni ka doho owito oko moluongo yiero manyien. Chebukati ema pod dhi chung' ne yiero ma kamano. Aparo ni Chebukati ema pod biro chung' ne nikech pod en jakom mar IEBC term ne pok orumo. Chebukati term ne pok orumo unless ni ogwe tawo. To chik wacho ni ka oonge kanyo to vice chairperson mar Juliana Cherera ochike oyiene mondo otam yiero. Koro kanyo vacuum onge. Obed Chebukati obed Cherera. Ng'ato ang'ata nyalo yiero to so long as ni pod en kanyo nyaka term ne rum nikech ing'e ni jogi gin terms gi gin fixed gi law. Onge ng'ama nyalo wuok kata mana gole kanyo kidwa gole to nyaka iter petition e parliament ma debate gino. Then forward to the president for a tribunal mar ng'iye. Mane e process mar golo Chebukati. Golo gi ok yot. Golo Igolo gi gi ok mana gi yot. kaluwore gi chike ma pacho ka koso. Wan wase wa learn from mistake ma watimo mokwongo. Tinde most offices mag commissions go, independent commissions, wan gi miluongo ni security of tenure. Mawacho ni nitiere kata mana judges ok inyal golo ng'ato ti appoint the next day igolo. Nitiere chik ma nyaka luw mondo en be oti tije e yo makare mondo independence ne chande obedi. Koro so long as ni en kanyo kapok term ne orumo to pod obiro bedo abeda kanyo nyaka mota yiero ni. Koro bang' yiero niwinjo kowacho nyoro ni mae yiero ne mogik. Koro after that to wabiro chako ng'iyo ni ng'ama chielo madwa bedo kanyo. Erokamano ahinya wakili. Nyakoro Mgajwang'a pod wantiere ka chenro kata bed ni en twak e chenro mar piny pod chenro bende wadhi godo nyime en yiero ma higani yiero mar 2022 kaluwore gi in ineno ka yiero ma kama obag e yo machalo nade par ni inyalo yudowa achiel kachiel e mbui marwa mar Facebook yudowa Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV KE. An bende inyalo tudori koda e mbui maga duto te iyuda at Sharon Ong'aw. Kokamano Nyakoro Mgajwang'a we wakaw yueyo mokwongo e chenro ma kama wabiro dhi nyime gi chenro ma kama. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Diana Olonde kani Nairobi, ma Ramogi TV. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mokalo e chenro mar Thapki. Timuru piyo piyo. Baba! Ere kaka wanyalo chuoyo gi yathno to akia ni en mar ang'o? Inspector, miya simu nagochne matin. Ibo link koso ok ibi link? Dhruv waringi! Makeuru! Rit matin jatelo. Mae ranyisi manyiso Bihan ok notimo richo. Ng'wonna! Ng'wonna ahinya Bihan! Thapki. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Mana kuma nyakora Mgajwang'a po nono kiriwori kodwa e chenro ma kama. Ma en okang' mar ariyo ma bende wadhi nyime gi twak e chenro mar Rupiny, ka bende chenro ma bende wadhi godo nyime en mar yiero mar piny Kenya higa mar 2022 bang' ka noselanda ayanga duoko odiochieng' manyoro ma bende gisani koro kaluwore gi jakom mar duol mochung' ne weche mag yiero e pacho ka nolando William Ruto kaka jatend piny Kenya moyier, ma bende noland ni noyombo kod kwan mar ombulu 7.1 million, ma mano kete kwan 50.49%. Thuolo mar namba ariyo ne en Raila Odinga, ma bende noyombo kod kwan 48%, ka bende noyudo kwan ombulu 6,942,930. Pod wadhi nyime gi nono kata mana weche mag siasa kaka osebedo chakre dwe mar ochiko, chakre chieng' tarik 9 dwe mar aboro, chakre ne oganda ma pacho kaendi nodhi e yiero maduong' mabiro. Par ni studio kan kenda po nono kirori koda antiere kod wakili Charles Midenga wuod Migori, ma bende pod wadhi godo nyime gi nono weche mag siasa. Charles Midenga, bende wiwa kik wil ni chieng' tarik 18, mano chieng' tarik 18 dwe mar aboro, mano chieng' tich ang'wen, nego bed ni nyithindo dok e sikul. Bende kik bende jonyuol ng'e ni nyaka parnegi wich samoro nyalo bedo ni wil weche mag siasa wasebedo kata mana kwaluwo e kinde thuolo malach. Ikruok mar skul korka kori chal nade? Actually, aparo ni Magoha nogwenyo jonyuol kabisa nikech onge tiende mar neno chwalo gino nyaka tarik 18. Nyithindo nonego bed ni donjo e skul nyoro. Nikech To nyoro na pod duoko na pok olandi. Ing'e ni duoko kata olandi kata ok olandi, kata kolande nyoro, kiny wago kura. Seche dong polling stations go mane gin skunde go. To dong Charles Midienga, kia kata mana ka in nyoro na ionge gimoro mong'ere gi dho ngere kaka anxiety. Ka dukni ema niloro ji dhi dala to nyithindo to koro dhi e skul to kata mana pok oland duoko. Ing'e gima osebedo ka timore e weche kaka Magoha tayo yiero mar skunde, I mean, tayo chenro mag skunde ok osebedo maber. Nikech iseyudo ka nyithindo, jonyuol osebedo ka chulo school fees, to gichulo school fees to nyithindo ni mana dala. Koro kata mana wach mar golo nyithindo ni odog e udi kane itimo yiero, nong'eyo ni gini is fixed by the constitution. Katiba ong'eyo ni the first Tuesday manong'eyo ni tarik 9 mabe IEBC no gazette gino chon kabisa, tineno kogolo nyithindo last minute ni koro un udhi dala. Dhiuru dala. Koro ok en gima ber ahinya nikech jonyuol be onego bed ni giikore ma ging'eyo ni to ka kae to wadhi chulo school fee to gik mang'eny dwarore. Koro tarik 18 mabe niliekore ni en gombo ne nodwa ka nochori tarik 22. Tineno ka wase waste time ndalo mar corona, nyithindo obedo dala for higa achiel mabe watemo recover ema kata mana odiochieng' achiel ok onego bed ni wa waste. Koro tarik 18 no nok en gima ber kabisa. Ma ineno ni koro onego bed ni gidhi odiochieng' manyoro. Onego bed ni kane osetieki to based on intelligence report owacho ni wadhi uru kiny kata nyoro, whichever the day, but kik chak chwale kendo nikech kata kwadhi e doho ma election obedo overturned to 60 days pod IEBC nigi time mar prepare mar ng'iyo jok madhi tayo yiero. Chik oyienegi kata mana kawo jok manyien, ok mana presiding officers mane osetiyo kande kata returning officers. Ginyalo ke 6 days is a lot of time. Gima nyalo timore ni en budget to budget IEBC yudo funding from all over. Giyudo funding from the national exchequer, mano sirkal mamalo, giyudo funding from well wishers all over the world, IMF, World Bank, gik machalo kamano. Koro in terms of pesa to is not an issue for IEBC. Preparedness mar IEBC en infrastructure ma giketo to gi secretariat kes kata liekore ni kata mana personnel go gin jok ma wa infiltrate. Ok adwa wacho mang'eny, but gichalo ni gin jok mane oegemea kumoro ma wan gi kata personal testimony kuonde mane wadhiye. Koro mano ok nyal mono Magoha timo timbe kes. Polling stations kaka gazetted polling stations mag skunde go ok gin polling station nyaka ok kodini. Ne nitiere duration ma they were gazetted, yeah, apart from a few kaka Kakamega gi Mombasa. Yeah. Apa ni wach ma bende na nitiere en mar mondo mi kata mana duoko mar mondo mi owuogi, nikech ang'e kata mana janyuol manena kata mana sani nok nyalo oro kata mana in Charles Midenga ni nyalo oro kata mana nyathini kapok duoko landi to mondo ing'e kata mana kaka samoro jo Kenya nyalo ga bedo kata mana gi iwacho ni en ga anxiety ma bende nitiere ma kata in janyuol in gi anxiety mano in gi kibaji mar duoko ma kamagi to nyathini bende samoro nitiere e skul kacha samoro nyalo bedo matek. To dong ing'e ni school ka nitie apart from day scholars wan gi boarding school. To boarding school wan gi security maber. Actually joma demonstrate be pok ineno ni odhi owang' school ni koro giluto school pok notimore nyaka nene. School mibedo looted, I mean kuonde mabedo looted gin mana dukni, shopping centers. To nyithindo to somo asoma. Nitie tulo mosemuoch wan kata mana referendum ma 2005 dongo timore ka dhano somo. Kata mana 2010 nokomono ji dhi mbele gi tijegi. Kata campaigns bende otimore ka nyithindo somo. Ya kata campaigns nyithindo nie class somo to campaign dhi mbele to kata mana jopuonjegi be ma most of them ne gin presiding officers giweyo tijegi matin ma gidhi e training to pod somo dhi mana mbele. Koro mago ok nyal hold at ransom ni en kochiewo to wacho ni mae gima dwaro to timore to stakeholders kaka jonyuol be ma very important be ema chulo school fees ema chandore gi Ahinya nyithindo ahinya wach school fees no be ema naneno kata mana kana dhi nyime kata mana mar ng'iewo kata mana moko kuom paro ma bende pod imedo or go oganda ma pacho ka. Giwacho ni tam ing'e ni suda suda ndalo meda meda dhi school fee bende idwaro mar mondo mi ichul ma tam cha. Ok bi gol ni nyathini ok odhi e school kuom thuolo maromo kama. Seche ma nyithindo oyudo thuolo machuok e school to be onge janyuol minyalo yiene dhi bargain ni nachulo 20,000 to nyathina ochamo mana obedo mana ndalo 5 koro duokna 10,000 moro. Kata chore go nyime kata mbele. Ok nyal yiene kendo sano koro jopuonje wang' gi kwar mapok odwaro yudo. Koro onego bed ni wabedo considerate ne jonyuol. An an janyuol kendo achulo fee mathoth kabisa. Tabo nyise ni chulo fee ok oyot. Ok yot. En personal sacrifice ne janyuol moro amora matero nyathine e school kigeno ni imiye education maber gi future. Ok ni obi okonyi ndalo mabiro to okonyre no owuon in imanyo ne nyathino future. Koro en personal sacrifice ne janyuol matimo ma jodito manitiere jokanyono ma ng'iyo kaka itimo decisions madongo dongo e sirkal onego bed ni ging'iyo gi incorporate views mag jonyuol kes jonyuol wan gi parents association of the whole country tinde bobedo devolved each county nigi wings mage. Onego bed ni ging'iyo mano mondo gine ni to ratich jonyuol to gi ratich nyithindo ok waneno ka warocho. Yeah. Akani in nyakwar Ramogi Ajwang' mineno wa samoro in janyuol pachi en ang'o kotenore kod dok mag nyithindo e sikul. Chieng' tarik 18 dwe mar 8 higa mar 2022 mano chieng' tich ang'wen mar jumani. Bende iseikori e yo makare mar mondo mi nyathini dog e sikul nikech yiero to koro oserumo, yiero duoko bende oselandi. Kokamano en geno mara ni idhi nyime gi ikruok ma koni kod kocha ka biro chopo chieng' tich ang'wen mano mar jumani. En mana paro ni ing'e ni samoro iparo negi kata mana ging'eyo ni nyithindo bende onego bed ni dok e sikul. Kata mana kopogore gi mano, bende aneno wuod Meli. Wuod Meli aneno kindiko na English machweka, indiko na dho ngere, lakini oteni to ber. Yiena mar mondo mi asom ote ma kama gi dho ngere. Iwacho ni let's recollect. Let's empower our people through devolution. Let's ensure it works for our people. It's the only thing that we have. Let's make our devolved units a reality. Let's purpose to get opportunities for our people both internally and internationally to empower them. We are a blessed nation and with lots of resources and abilities that is well utilized. Hapa ndiko indike mang'eny kuma chope na hapa ni nyakwar Ramogi Ajwang' winjo gima wuod Mele temo wacho kanyo. Ahinya ahinya kotenore kod sirikande mag gwenge. Loch mag sirikande mag gwenge onego bed kata mana ni kelo dongruoge machal nade nikech wenge duto te kata mana dongruok lokruok e yor dongruok sirikande mag gwenge manego bed ni kelo ne jopiny. Wan gi kaka iluongo ni devolved government nowacho ka ni wan gi fourth schedule ma wang'iyo ni e katiba masani ni nitiere pogruok mar gima sirkal maduong' timo to gi sirkal matend gwenge timo. Koro mokwongo wan gi miluongo ni agriculture. Tend gwenge onego bed ni ng'iyo gik miluongo ni agriculture to agriculture every county wan gi priorities. Kidhi Kisii nitie gima nitie tea Kisii. Kidhi Kericho nitiere tea. Kidhi Central Kenya wan gi coffee. Kidhi Nyanza especially wan gi Muhoroni gi Chemelil to gi Soni kuchocho. To kata mana Ndhiwa gini wan gi wan gi sugar cane. Wan gi tiang'. Kabondo bende nitie nyaka rabuon. Nitiere kata mana Migori Obado nyocha oyawo kambi mar iluongo ni Ngwacho kata Irish potato. Nitiere mano agriculture ni kanyo. Wantiere gi miluongo ni animal husbandry. Tiende ni weche machalo kaka mag dhok, livestock, gik ma, cattle dip, mago gik manitiere kanyo. Wan gi classification of roads. Wan gi gik miluongo ni county roads eh? Kata kiwacho niya nitiere Kenya National Highways Authority mago highways madongo wan gi koro roads moko mag rural kande nitiere kaka partnership mar Kenya Rural Roads Authority nitiere grants ma imiyo county ma ineno ka ng'ato opayo ndara moro mar awach ni Maram Road mokalo kae ni ma ndara mar sirkal nikech for a long time nitiere nderni ma ong'e mana ni en e map to kanyo tek tagwari kata onyalo biro nitiere kanyo mok inyal kata ng'e ni yo nitiere Tek kanyo tagwari to mane ya? mano onyalo biro koro koro ka sirkal mar matenda gweng' obiro to oyawo ndara gi tinga mano one of their things eh? Ma wang'iyo kanyo wan gi miluongo ni town planning. Actually, town planning is very central and very key ma anyalo wacho ni wan wa perform very poorly in Migori County. Migori County wan gi miluongo ni linear settlement, tiende ni mana ineno mana kaka lamo olulore ni emineno ka gik moko nitiere to government nyaka ne donj from 2013 nyaka sani urban planning otamogi, otamo Migori County government. Iyudo ni kiwuok loka kata danyisi example jok manena ma Migori boyie koda nitie kumoro ma kiike ni Kakraw tidwaro dhi kata mana kumoro ni Nyabisawa to ionge business e town, ing'e ni onge shortcut minyalo luwo kumoro ni Oruba mondo idhi kono, nyaka iluw mana town gi pikipiki. Tinde Migori nitie jam, nyaka pikipiki chung' e chuny kanyo. To mago gik ma urban planning, kendo wan gi department mar town planning monego bed ni ng'iyo gigo, and mano e gimomiyo awacho ni Nyong'o score kabisa. The first thing mane Nyong'o timo, Professor Nyong'o timo Kisumu, was that town, urban planning, town planning mo make sure ni there is order. Ogolo roundabouts, oketo ka ok inyal wuok wa gi peng ni to in isego aga kona ne chwech e Isechopo CBD. No, nyaka iluw roundabout mm. Kes roundabout mene gi chikre ng'ama Migori biro uonge roundabout koso? Roundabout wan godo posta moto motin mokanyo to pod wadhi mana mbele, dongruok dhi mana mos eh. Koro mago achiel kuom gik mitimo. Wan gi miluongo ni water e weche mag tend gwenge kae. Onego bed ni sirkal maber ng'iyo ni to chenro mar pi chalo nade ahinya ahinya e developed world sani onego bed ni waweyo gik moko matindo tindo miwacho ni bomba mikunyo ikunyo kes geologists bo nyisi ni kikunyo bomba e ginene kuonde radius machiegni to oketho kata tectonic plates mag piny. Ineno ka koro piny koyiengni, tremors kotimore to nyalo sienyore. Koro ber ka wabedo gi gimiluongo ni pool titimo gimiluongo ni kata dam kaka Ndakaini dam ma serve Nairobi ni. Koro jatelo man gi lony mararieya onego bed ni ong'iyo kamano ni iketo dam to gino supply te. Makoro midenga mana kinyalo kata mana somo para ahinya ahinya ne governors ma bende noyier ma bende gi sani koro dhi donjo e telo ahinya ahinya e gwengewa mag, magwa ma kaluo. Gladys Wanga Homa Bay kacha koro nolosonwa historia kaka miyo mokwongo, mikayi mokwongo ma bende koro dhi bedo governor e gwenge mag kaluo. Kisumu na giduoko kendo Anyang' Nyong'o Siaya na giyiero James Orengo, Migori Ochilo Ayako. Paro mane made isumnegi e kinde ma bende koro gi sani koro gidhi donjo e telo bang' chamo muma? Anyalo nyiso governors modonje piny Luo ni we have high expectation, tiende ni wan gi geno kuom gi mathoth ni gidhi timo dwaro jopiny. Kichako from Siaya, nitiere gik mane goyo James Orengo ni ok onyal, kia pok obedo administrator, gik machalo kamano. To dhi to ing'e ni James Orengo one of the people mano fight for second liberation in this country. Koro en gi expectation thoth. Kidhi kata mana Homa Bay, Homa Bay wangani matek nikech for the last 10 years nanyisi ni onge gimoro amora manyiso Homa Bay ni nitiere devolution. Onge ka at all. Koro en gi tich matek. En ochalo ng'at ma koro ochako devolution. Makoro wacho ni higni 10 ma Awiti Jamawego nodonjo ok ine gimoro mago amora. Nodhi into waste. To par ni omenda ma bende kata nochiw ne kinde thuolo mar higni 10 gin omenda buora bilionde ma dirom mana 70. Koro mar Wanga to en ochalo ng'ama chako 2013 sani en ochalo ng'ama chako from scratch because mokwongo kidhi kata mana weche mag health dispensaries kata mana Homa Bay, is it level, I think it's level 4 onego bed ni ong'iyo ni chalo nade, kata mana the roads, gik mang'eny ma Wanga onego bed ni dhi timo. Yuto mar jopiny is one of them. Obed piny gi advisors ge ong'i ni to resources manitiere e county gi chalo nade to wanyalo harness gi nang'o. Nitiere gimoro kaa ma adwaro nyiso governors kes advisors gi osebedo ka wuondo ji. Governors ing'e ni ng'eny gi giwe ni, ni county government ok tim ohala. Ooyo. For clarity of this, ng'ama moro moro mawinjo mar advisor mar governor, kidhi somo gimiluongo ni County Government Act section 6, governor, I mean county government oyiene kata yawo kambi e nying county. It's allowed, entie chik. Mar ariyo, sirkal oyiene gi timo ni compulsory acquisition of land. Ka intie e gweng' moro mineno ni in gi lo matin to nitiere lo moro malach mar ng'ato, sirkal oyiene so long as ni compensate nyieni to ber kata ki resettle jogi tiwacho ni aa ka wada gazette mar timo gima kama, watime compulsory acquisition mondo okony jopiny. Mago gik ma governors ok osebedo ka timo. Gin ging'iyo ni a ni lo moro mane municipals mane nigodo chon cha ema nitiere ni gidhi godo nyime, to lo moro nitiere maber giminyalo kidwa keto kata gimiluongo ni airport kata mana airstrip tidwa idwa tudori gi Kenya Airports Authority maduol monego timo kamano. To as a county government mondo i attract gi, inyalo wacho gi ni lo moro wayudo kacha cha wang'e ni en mar ng'ane, to compulsory acquisition mino nowacho ni nyalo timo gino to be sirkal oyiene. Ineno mana ni every manifesto ne nitiere rem mar paro kabisa. Every manifesto wacho mana niya, we will attract investors, we will attract investors. County government itself en an investor kendo yiene invest. Onyalo kawo, onyalo bedo gi a vehicle, an investment vehicle manyalo konyo dongruok e county. Yeah. Makoro iwacho ni governors kata mana makoro yier mabiro donjo e telo mano bang' chamo muma gimoro kata mana namba achiel en kata mana keto thuolo makare mag jodak e kaunti ma giwuoke, ginyalo kata mana keto negi thuolo makare mag tije. Yeah, nitiere kata en gima lit ahinya nowacho kae last time ni kata mana Migori County wan gi resources mang'eny. Ing'e ni Migori County gi Homa Bay County niloso ga pamba chon kes wan gi black cotton soil manyalo loso pamba no. To nyaka kawuono kata mana chiero weche kata mana Homa Bay County nitiere pyrethrum. Pyrethrum sani pod ipidho kata mana Tanzania, to onge ng'at man gi paro maliw manyalo wacho ni to wanyalo konyo jo Kenya, jopinywa nang'o. Iyudo ni governors en ong'iyo mana ni pesa mabiro malo chande obiro pesa di ni governor en opromisi ko campaign ni adhi tiyo nigi pesa u maber, to ok onyiso ni tata dhi generate pesa na nade. En orito mana seche mitiyo godo nyaka bed madonjo be. Ya, to seche ma orito ni pesa no biro malo, ing'e seche moko pesa no budho. Koro seche ma pesa obudho, nitiere salaries, osara mabudho kabisa kapok kata obiro e lwet jo county. Koro in i manage mana suppliers, spending bills ng'eny ma seriously ok ginyal konyo. To ing'i ane ni to un gi natural resources mage, to ere priorities e development? Well, ok inyal loso factories 11. Ng'i ane ni un gi like the county integrated development plan mane wawacho chande, every county ni kod en a blueprint for 5 years, ibedo obedo implemented in phases. Koro nyaka ing'e ni to the first year governor mariek, the first year mara higana mokwongo e telo atim ere the short term projects, the second year nyaka fifth year ka gik higni 5 koro wachako waduogo waketi ratili ni nwamiyi telo to itiyo maber, waduoki mana kaka Nyong'o nowacho ni waendelea. Actually en manifesto mare en ni tich tich tire kes nong'e notiyo maber. Koro magi gik mwadwaro, wakwayo ni mibadhi odog piny, mibadhi ochuo chieng'. To mibadhi ok en mana kwalo pesa kende. Nitiere counties, especially Migori, ma in iwinjo ni jomoko ji 20 nondiki, ikia ni nobedo gi shortlisted karang'o, interview notim karang'o, to interview ne en kanye. To king'iyo jogi tineno mana ni ng'ato en ma en or governor, ma en osiep governor, ma to nitie nyithindwa mosomo malich manigi lony kuonde mopogore minyalo tim. To ok en kata Migori kende, en kuonde mang'eny, kata kidhi mana Homa Bay Ma koro weche iluongo mag ni mibadhi. nepotism, which is not allowed. Koro iyudo ni wan gi jok ma ok olony emokete kuonde ma kamano, to jok ma olony, nyithindowa mosomo, wan nyaka Migori wan gi Rongo University, kuonde ma ji score kabisa kata mana papers kineno ka gitimo articles magi, ineno ka be gin gi mana gi lony maber. To seche ma koro mibadhi nitiere ma jok mok olony emiketo kuonde mok onego bedi, to koro mano gik mathiro dongruok. Mibadhi ok en gima ber. Wang'i ane gimiluongo ni meritocracy kata competence based system ma kilony ka wi ler to inyalo konyo jopiny. Ok ng'i ni in kabila mane, to ok ng'i ni in ia e clan mane, be in osiep governor, especially jok madhi mbele. Akwayo governor na Ochilo Ayacko ni seche mwadhi kama onene ni there's a very big difference. Migori County, kiriek tiriek inyalo kelo difference e pogruok. mar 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 tayo weche machalo county. Ing'e ane ni ng'at maber nyalo tiyo kuma kama. Ok wadwar gik moko mani favoritism nitiere, ji tiyo mana e mudho. Ndalo ma itimo gige mag shortlisting go, iyudo ni kata mana website mar county ok ti. Website county is kata mana tender. This is very true, especially between county assembly to gi county government. Iyudo ni website gi is unavailable, unavailable nyaka chieng' moro dhano donjo office koka it is available. Which is so wrong, ok onego bed ni timore sani. Wabed jok maber, jok marito ratich jowetegi, jok mong'eyo ni dhano ka dhano nigi ratiro mare, kendo dhano ka dhano nigi duol e weche mag dongruok e piny Charles Kenya. Midenga, mane en paro maliw. To nyaka Ramogi Ajwang' bende par ni gi sani koro wenge waduto te nitiere ir jotelo kata mana kuom jotelo ma bende noyier. Na gin gi singo mathoth, manifesto ma bende ne gichiwo ne jopiny e kisera magi mag ombulu. Emomiyo ni moko kuomgi nodonjo e telo ma bende iyiero. Koro wenge waduto te kopogore kata mana gi Migori, agini wuok Migori nyaka igone mana jo Migori debe. Bende wantiere gi gwenge mopogore opogore. Mano lemo mar gavana, lemo mar seneta, lemo mar jaod bura, jaod bura mar county, MCA duto te en geno marwa ni gibiro chopo singo ma bende ne gichiwo ne jopiny e kinde ma bende ne gitimo kisera mar ombulu. Charles Midenga, aneno ka thuolo dhi mapiyo, onego bed ni agonyi mar mondo mi iwuog idhi e doho. Kok kamano kapok achopo kata mana ir wachni mogik. Nitiere Jacob Opinya mapenja ni onyisa ni Sharon penjna okil ka spoil votes, mano spoilt votes, mano ombulu mokethore, bende percentage mare nyalo konyo e Supreme Court. Akia ni mano tiende nang'o? Kata mana Charles Midenga wang'ni nwaneno kata mana ombulu mathoth nokethore. Mano penjo maliw kabisa kendo nitiere ng'ama nopenjago kata kapok abiro kae. Wan gi miluongo ni valid votes, wan gi miluongo ni invalid votes, wan gi miluongo ni objected votes, wan gi miluongo ni rejected votes. Iwinjo? Koro nitiere tieng' mopogore opogore. To gigi te ahinya ahinya seche miketo gi e kikapu achiel nyaka bed ni girom gi votes te manobiro manobedo cast. To be ok ginyal kalo registered voters. Nyaka obed ni kiwacho ni total ji adi manobiro e polling station ne gin ji 400. To tieng'e votes te mawacho gi te nyaka gibed 400. Kiyudo ni gin 420 tiwacho mana ni ji 400 kende manobiro ka, kanyo nitiere tabu. To nitiere results mane Chebukati lando ma rejected votes. King'iyo gi together iyudo ni gikalo kata mana registered voters in a station. Mago are one of the things mawacho ni jopiny obed abeda gi dembruok. Nitiere gik mang'eny manotimore manorochore mok ber ma ka wadhi e doho to en kes mayot. En kes ma ki itimo tinyalo kata timo kimiyo wang'i. One of the best cases ma in this country nikech gigo yangore alela. Yeah. Koro, Charles Midenga, wachni mogik watieko chenro ma kama. Mogik nyikwa Ramogi Ajang', waa mabor, wan mabor, wadhi mabor. Adwaro nyisou ni from king'iyo kata mana piny Amerka. Amerka ing'eyo ni an gi jok miluongo ni blacks kata niggers. Jogi ne gin slaves kucho chonde. Dhano nohinyore kabisa ma but kanogik tiyudo ka one of us ma be en wuod ka Barack Obama obedo president. Koro chunyi kik jogi, onge gima biro mayot, wadhiuru mana mos mos. Gima mari en mari ma kata ng'ato okawo pod obod bedo mana mari. Koro dembri ademba seche ma koro jomolony e wechegi dhi twak e doho chakre kawuono, ibe abeda ng'ama oore. To wawacho ga ni there, kaka Martin Luther King ne wacho ni there is no justice without peace and there is no peace without justice. Wadhi manyonu justice, wadhi ni uoru matin to wadhi manyonu justice e doho mamalo mondo wabi ka wanyisu ni to jakom ema chamo muma. Koro kik idhaw gi jirandi. Jirandi en ok en Chebukati, en nokolando Ruto. Chebukati ema nolando Ruto. En be en mana gi ratiro mar go kura. Obed ni en kabila mane, to en buti, en jirandi, kendo en gi ja Kenya man gi ratiro dak kumodake. Koro onge gi biro mayot, change is progressive, wadhi mana step by step, wabo dhi e kuma dwarowa mabor, wasetemo kabisa kata ma Jaramogi Ojwang' ne en ga vice president, otemo kaka onyalo, wuodwa ni bobedo prime minister, sani koro nodwaro ker. Wabo dhi mana mbele, gima Nyasaye nochanowa nyikwa Ramogi Ojwang', kik ibed gi to moro amora, kik wabed kaka nawacho on Sunday, ni kik wabed jo-Israel ma ka nitiere mor kich to to gi Musa in e rais, in emiber. To ka onge to wacho ni duokwa Misri kuma nichwadowa to nwachiemo. Gikone to ne gidhi kanye? Ne gidhi Kanaan. Ng'ama ok bi dhi Kanaan en ng'ama nigi ich wang' kaka Musa mano siemne niya, nikech ich wang' nwanyisi ni ichwad lwanda dichiel mondo pi owuogi, to ichwado diriyo gi ich wang', macha cha e Kanaan. Koro in be kibedo gi ich wang' to ok ibi dhi Kanaan. Ng'ama ok bi dhi Kanaan en ng'at mohore, modembore, madhi e tije. Wadembre uru, gini marwa kendo onge ng'a nyalo mayowa. Erokamano. Erokamano ahinya Charles Midenga. To bende in bende apuoyi kuom sumo paro makare maliw ne joka nyanam okinyi ma kawuono. Bende agoni erokamano kuom mondo e chenro ma kama okinyi ma kawuono e TV mar Ramogi. Erokamano. Koko ma nyaka Ramogi Ajwang' mana kaka Charles Midenga osewacho. Ok daher mar mondo mi akete maliw. Nokelonu weche mopoto. An bende mana nyisi mana ni landa landa kwe nikech par ni kibudho gi kwe kata mana gi nyawadu ema ber. Kwe bed budho, kwe e ber budho kik ibed gi to moro amora. Ibedo gi horuok gi bolruok e kinde ma kamagi. Po nono ni jahera mari noloyo kata ooyo. Bende nitiere group moro ka ma johera magi samoro ka noloyo to koro po nono ni mari nok oloyo to koro en mana wang'i misiki ng'ise ng'isa ni gini otimore gini otimore. Jokama beduru mana gi horuok gi bolruok. Kwe e ber budho. Kaka mano mana tayo chenro ni nyinga en Sharon Ong'awe. Wakaw yo matin mabiro pod wadhi nyime gi chenro mar yiero higa mar 2022 e piny Kenya. Crispin Otieno, Kanikisi, Ma, Ramogi TV. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny ma bende idendo gi dho ngere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Good. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magi te e chenro mopogore opogore. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Tie dero, ngeso ka ngeso, saa 11 odhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10 odhiambo. Mbak ndalo, wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng'. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Magi duto mana e Ramogi TV. Mokalo e chenro mar Nyakochia. Buge ma koro ichalo mana ke. Aneno kirwaka gi hotpot. Ah, ma to ok mari. No idling round. Nang'embe teyo ni nyaka yubu tudi ka. Kik inyisa ni isechwanyori gi mama kendo ichak iting'ori iduogo oda ka. Inega nang'o Nairobi? Adhi kumidhi. Table. E pinyni kaka irwakori e kaka ji kawi. Nyarkochia, tich ang'wen gi tich abich, saa 1:45 mar otieno, mana e Ramogi TV. Be in kod penjo moro amora? Hello, penj laktar. Hello, daktari. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro terowa achiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni to owacho ni in gi tuo mar kansa, mae ema bedo ga stage mar ariyo. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jokenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention kendo odwaro ni seche duto isik iwuoyo kode imule amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore e Pur gi Ohala chieng' tich adek saa achiel gi dakika 45 mana e Ramogi TV. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's number one news app. Nyikwa Ramogi. Ma iluongo ni Ramogi naye to wakelo ni mana ngolo. Wadich gi benga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Iluonga ni Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Iluonga ni Nginja the entertainer. Wawacho nang'o baba? Kete mana ka. Twende kazi. Chung' kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Chik mana iti ne duond polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Paka malich madongo waseneno ka jawar ochungo e thuolo ma samoro ji oseparo ni ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, saa ariyo okinyi, e Ramogi TV. Koro Jwang' machiegni pod wadhi nyime kod yiero ma higa 2022. Yiero ma duoko osewuok. Duoko oseyudore komno mar MCA. Kom machielo bende mano ma ok wuok MCA kanyo mar seneta Woman Rep jaod bura kaachiel kod mago bende mantiere e county ma opogore opogore. Nyakwar Ramogi Jwang' gik moko osebedo katimore ka gi kacha. Wada mana neno ni nyaka sani gik mage mantiere ka moko bende mwarango gin wechego matuch kowuok e county ma opogore opogore. Ka sani bende nyakwar Ramogi Jwang' gigo mwadwa ni watem rango ni nyaka sani gik mage manitiere. Wada mana neno nyakwar Ramogi Jwang' okinyi ma kawuono ka wachomo chenro ma wadhi chako bende chenro mar mbaka oromo gik mage mantiere momipe kuonde mopogore opogore. Twak osebedo kanyo kod okil Kamaloka Charles Midenga kaachiel kod mano Sharon Ong'awo mano tayo chenrono mano twak mokwongo mano wan gokinyi ma kawuono. Kata kamano e Ramogi TV pod wadhi nyime. Ripot madonjo ka gi kacha ka wasepuodhogi e yo makare wabiro bedo gi thuolo mar kelonegi mana achiel kachiel. Nitie ripot mabende chopo mabende wanya mana rango ni nyaka sani gik mage ma osebedo kanyo ka warango. To motelo ne mano wanyalo mana neno ni nyaka sani Ramogi Jowang' wawinj ane kaka ne Chebukati ne ochiwo lendo mar jal mane oyombo e ng'wech mar laro komno mar tend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro. Odhiambo manyoro ka saa 12 ne olanda William Ruto kaka jatend piny Kenya ma oyier. Wanya winjo ane kaka weche ne nitiere mano odiochieng' manyoro odhiambo manyoro saa 12:05 mane olande William Ruto kaka jatend piny Kenya moyier. Kenyans came out and voted on the 9th of August, and these are the results of what the will of the Kenyan people reflects. These results are in the public portal. The same results which I'm reading here are the ones in the public portal. So there were 4 presidential candidates. These are the aggregated results. Odinga Raila, total valid votes 6,942,930. And this represents 48.85%. Of the votes garnered, and then he achieved a number of counties the candidate attained with at least 25% of the total valid votes cast is 34 counties. Ruto William Samoei, number of valid votes, 7 million. Thank you. 7,176,141. This represents 50.49%. And he achieved the minimum number of 39 counties at 25%. Wahika David Maure, number of valid votes in figures 31,987. That represents 0.23%. Number of counties with a minimum of 25%, 0. Wachakoya George Luchiri, 61,969. Those are valid votes. Percentage of votes cast 0.44%, and the number of counties with a minimum of 25% attained 0. So, in accordance with the law, the Constitution and the law, I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the president of the Republic of Kenya under the provisions of Article 138 of the Constitution in the presidential election held on 9th of day of August 2022. And I'll proceed to sign the certificate. I invite the president-elect to come forward and receive his certificate. Habari njema kwa Wakenya wote. Nyakoro Magejwang kowuok e mago manotimore odhiambo manyoro wadhi nyime bende odhiambo manyoro nitie gik moko manotimore motenore lendo ma kamago. Commissioners ang'wen mag duol matayo yiero mag IEBC otelne kod jalup jakom mar duolno mochung' ne yiero mano Juliana Cherera ma bende ne otelone commissioner mamoko adek ma bende nochungo kata ka gichwalo ng'ur margi kata ka gikwedo duoko ma kamago mag komno mar tend piny Kenya. Wawinjo ne kaka ne giloso ka gintiere magawa moro achiel mantiere e buore Nairobi ka. As you can see, we are part of the commissioners in the IEBC. We have conducted the 2022 general election, and we have ensured that we have improved the standards, and we have ensured that we have consistently communicated what is happening. We have partnered with all stakeholders, and we'll say it for a fact that as the Commission, we have done a good job. But some things need to be put out there. As you can see, the four of us, we are here, not at Bomas of Kenya, where the result is going to be announced, because of the opaque nature of how this phase has been handled. We therefore cannot take ownership on the results that is going to be announced. However, we have an open door that people can go to court. And because of the same, we urge Kenyans to be peaceful, because the rule of the law is going to prevail. Thank you. Why can't you take it? What's happening? I said because of the opaque nature of this last phase of the general election, and we are not able to take ownership of the results that will be announced. We are going to give a comprehensive statement, but this is from us, the four of us, and again, we urge Kenyans to keep calm. There is an open door that people can go to court, and the rule of law is going to prevail. Thank you. What do you mean by people can go to court? Some of the forms 34A have not been verified by the Azimio. What is not happening? Can you clarify on that? We have said. Have you just come? Commissioner. Yes. Commissioner. A recap, because yes, we are not going to take questions. Agreed? We will give a comprehensive detail of today's. I have said. When is that likely to be? They want a recap. There are people who missed. Yes, yes. We are saying we have upped the standards of election in this country. We have, step by step, faced the challenges that have been there. At the same time, we have ensured that things are running despite everything else. Now, we are not at Bomas of Kenya because we cannot take ownership of the results that is going to be announced because of the opaque nature which these results have been handled. We'll give details of this opaque nature very soon. Nyakoro Mokijwang' kwawuok e mago manotimore odhiambo manyoro pod wantiere kar kanyo. Wadarango ni kaunti ma Homa Bay gik mage manotimore. Jodak e kaunti ma Homa Bay ne gin gi paro machalo nade kotenore kod duoko manolandi odhiambo manyoro kod jakom mochung' ne yiero Wafula Chebukati mago kotenore kod duoko mag jogo malaro kom tend piny Kenya. Wawinjo ni kaunti ma Homa Bay paro ne gin mage kotenore kod lendo manoland William Ruto kaka jatend piny Kenya ma oyier. Tumepata rais mpya ambaye ni William Samoei Ruto, na saa hii sasa tumemkaribisha Homa Bay akuje Homa Bay na sisi kama vijana tunamwomba ili atushughulikie kama watu wa Homa Bay, pia akigawana cabinet secretary apee watu wa Homa Bay. Hii election hakuna demokrasi. Sisi kama Wajaluo tumeona kama hatuwezi kuwa president. Tukisinda tunanyang'anywa. Tunasema kwamba Raila achana na president, akuja watu wasimame wakae chini, Ruto atawale, kwa sababu sisi Wajaluo tunashinda kila siku na tunanyang'anywa. Tulikuwa tunataka hivi kama wakina Chebukati anaweza enda review for the elections, tunaweza kubali, lakini sasa hatuwezi kubali kuwakwambia tuende wapi, lakini walikuwa watu wangapi na watu wangapi walikuwa ile session. Kawuok e mago motimore e kaunti ma Homa Bay, warangane kaunti ma Naivasha ne gin gi paro machalo nade kotenore kod duoko mar jalar tend piny Kenya manogolo odhiambo manyoro kod Wafula Chebukati kaunti ma Nakuru, mano e alworano mano ma bomano ma Naivasha. Wawinjo ne kaka chal mar wach en. Siku ya leo nimefurahia sana kwa sababu ile siku ambayo nilikuwa nimegojea ya kuapishwa kwa president wetu ambaye alimcha Mungu mpaka akaweza kupata to the point. Mimi nimefurahia sana. Ni furaha kwa Mungu, ametujalia kiongozi mcha Mungu ambaye tulikuwa tunamtarajia, na niombea ndugu zangu kwamba tutafanya kazi na wao na tutawapenda na hakutakuwa na maneno ya vurugu. Sisi ni wa Mungu. Ameweza kung'oa ile mizizi ya kusema ya kwamba matajiri tu ndio wanaweza kuwa president. Hata mtu wa hali ya chini anaweza kuwa president. Kwa sababu tumeshukuru sana na Mungu abariki, abariki William Ruto na azidi kutuongoza na ainue vijana wetu. Nao pia waweze kupata makazi, na vile alituahidi mambo ya bottom up, basi tusahau. Kaunti mamoko bende Nyagoro Mokijwang' nitiere mor gi elo manokwako gwenge mamoko. Kamoko bende nitiere kod ywak gi muodo lak kuonde mamoko. Wadawinj ane kendo wane gik manotimore e kaunti mopogore opogore mana kaka ne oseland duoko ni William Ruto e jatend piny Kenya moyier. Ramogi Jwang' mano kaunti ma Kiambu. Gik mathoth timore waranga ne imbo mar Kenya ni ang'o matimore wadhi ne kaunti no mar Trans Nzoia kotenore kod jogo man gi mor kod ailo ka girango bende gik mopogore opogore. Wawinj ane kaka ne chal mar wach en e kaunti no ma Trans Nzoia. Mano kaunti no ma Trans Nzoia. Mana machiegni kode kanyo waranga ne kaunti ma Bungoma ni weche chalo nade. Nitie jodak mopogore opogore man gi mor mopogore kanyo bende e kaunti ma ogolo seneta ma Bungoma no mano Moses Wetangula ma bende en jakanyo mar Kenya Kwanza kwethno masiro lwedo telo mar William Samoei Ruto e ng'wech mar laro kom tend piny Kenya ma koro nyaka sani giseduoko ni William Samoei Ruto ema oyier kaka jatend piny Kenya manyien. Kama intiere kar kanyo iwinjo e yo machalo nade? Mago nyalo bedo jogo mawuok e gwenge mopogore opogore ma aneno kanyo en kaunti no ma Bungoma, gin gi mor margi. Iwacho ni ka in iyudo loch, iwacho ni itimo mana nyasi mari e yo ma ok hiny jogo mamoko mantiere kar kanyo. Ka untiere kuma opogore opogore, ubedo mana gi kwe kendo ma uyudo duoko ma kamagi ma oganda mathoth bende yudo gi buok maduong' ahinya. Kamachielo bende wadarango kaunti ma Nakuru. Weche chalo nade kaunti ma Nakuru? Nyakoro Ramogi Ajwang' kotenore kod duoko mane oland midhiambo manyoro ni William Samoei Ruto ema en jatend piny Kenya moyier manyien. Warangane kaka ne weche chalo odhiambo manyoro kata otieno e kaunti no ma Nakuru. Nyokora Mogejwang' ka wawuok mago matimore e kaunti ma Nakuru. Waduogo ane kaunti ma Nairobi ka waduoko chien kendo wach matuchnwa nyaka sani. Ja IEBC ringre oyudi. Mano ja IEBC manyicho olal. Mano ja IEBC okwany ringre mano e kaunti no ma Kajiado. Ne olal Nyakora Mogejwang'. Mano kaluwore gi ripot mane oket ayanga kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati. Mano tarik 12 mano juma mokalo kanyo kane tok yiero kendo gima ne wayudo nyaka sani tarik 12 chieng'no mar tich abich. Wach mane olandi kendo mane wayudo kanyo en ni nitiere jal mar ringre awacho ni nolal. En nolal bang' kane nitiere kacha. Mano ne returning officer mano e kar chung' od burano ma Embakasi East nyinge Daniel Mbulu Musyoka. Nojahigni 53 kendo lal mare ne olandi kendo ne otere nyaka e tesend obila ma Embakasi kendo nyaka sani ripot moyudo nyaka sani en ni ringre oyudi okwany ringre mano ka nitiere sub county ma Loitoktok mantiere e kaunti no ma Kajiado. Nyakwara Mogejwang' ripot mantie nyaka sani Daniel Mbulu Musyoka ma jahigni 53 mano okwany ringre mare mano ne en apisa mar IEBC mano ochung' ne yiero e kar chung' od bura ma Embakasi East okwany ringre kendo nyaka sani nonro pod dhi nyime ka idwa ng'e mathoth ni en ang'o mane otimore momiyo ringre oyudore e kaunti ma Kajiado. Gima wapar ni ringre oyudi odiochieng'a wacho ni piny mar Ugo kawuono kendo kata otieno manyoro gino ma oyudo oganda gi buok maduong' ahinya kuonde mopogore opogore oyudore kacha Loitoktok kendo ripot oseter Loitoktok mane otesend obila ma Loitoktok mantiere e kaunti ma Kajiado. Ripot ma kamano ne ondiki kod duol matayo yiero ma pacho ka mano mar IEBC mano e tesend obila ma Embakasi bang' kane osewuok kendo ne ok onene mano kane nitie kanyo kotayo chenrogo mag yiero e sub county no ma Embakasi East kama bende nochung' kacha kotayo chenro mag lando duoko mopogore opogore. Nyaka sani Nyakwara Mogejwang' mana ripot mantie ripot mathoth kochopo ang' wayudo thuolo mana mag yudo weche ma kamago. Mana mineno kanyo Nyakwara Mogejwang' ringre ja IEBC okwany kendo okwany ringre ka entiere kaunti no ma Kajiado. Ne olal ka entiere kaunti ma Nairobi, ringre ne oyudore e kaunti ma Kajiado, sub county no ma Loitoktok. Mano kanyo ripot osechwal nyaka e tesend obila ma Loitoktok. Kayudo mathoth ang' wabiro mana mondo mi wakoni gigo ma pod medo mana donjo no Nyakwara Mogejwang'. Sa 3 oseromo gi dakika 7 okinyi ma kawuono sama koro wadhi nyime kod yudo gik matimore mopogore opogore. Kaunti ma Taita Taveta en ang'o matimore nyaka sani? Ma en kaunti ma bende nokelo jotelo mopogore opogore kendo bende ka irango komno mar gavana odhi ne jal wacho kanyo ni Andrew Mwadime. Andrew Mwadime ne ochung' kar kende maonge duond bura moro amora kane oyombo jal mane ochung' kanyo gi duond bura mar Jubilee ma bende iluongo kanyo Grandon Samboja. Grandon Samboja en e gavana ma koro wuok e apisi sani. Sani to koro gin gi nyasi kendo mor mopogore opogore kaluwore kod lendo mar jatend piny Kenya moyier William Samoei Ruto. Waring kendo wadhi e kaunti ma Vihiga, mano kaunti bende ma achiel kuom jogo jodito mag Kenya Kwanza, mano Musalia Mudavadi wuoke ni nyasi ne chal nade bang' ka gisewinjo duoko mopogore opogore to ahinya duokono mar jal moyombo e komno mar tend piny Kenya e kaunti ma Vihiga. Kama e kaka weche ne chal. Nyakoro Mogejuang' gik mathoth kosebedo kanyo katimore warang koro ni buore Nairobi kama ne olande duoko ma kamago ne gintiere e yo machalo nade. Ka wachiko mana wadonjo achiel kachiel e chenro bang' koro ang' warango ni twak chalo nade. Sani koro kinyalo mana neno gigo mosebedo kanyo katimore ka gi kacha ka gintiere Bomas odiochieng' manyoro ka jomamoko bende ne osekiro ng'wech kendo owuok kanyo e kar romo ma Bomas of Kenya mantiere buore Nairobi ka. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda, Kenya yetu tunayoipenda, Kenya yetu tunayoipenda. Na ukipenda Kenya, ujitengane na mambo yenye kuvunja amani. Hatutaki matata Kenya, hatutaki matata Kenya. Anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote, mtu mwenye kutenda haki, mtu mwenye kutenda haki. Kenya makao yetu ni nchi ya kupendeza. Kamano kaka ne weche chalo Bomas odiochieng' manyoro koyo ne omako oganda mathoth moko ne nitiere kacha kamiel kendo ne dunyo miel ahinya. Kamachielo wadarango ni bang' kane oselande mano William Ruto kaka jatend piny Kenya ma oyier gigo mopogore opogore ne nitiere kanyo manowacho to sani gima wanyalo timo wanyalo winjo ni en twak mane manochiwo thuolo machuok bang' kane osemiye oboke makoro yange kaka jatend piny Kenya ma oyier. I want to thank God for getting us to this point. I want to thank God that today we have concluded this election. I know that there were predictions that I won't get to the ballot. There were predictions that we won't get here. But because there is a God in heaven, we are here. And I want to, in a very special way, say and confess that without God, we wouldn't have been here. My gratitude also goes to the people of Kenya, the millions who listened to us, the millions who participated in our campaigns peacefully, the millions who turned up to vote for us on 9th of August, and the millions who have waited patiently until this announcement has been made. Specifically, I want to thank my fellow countrymen and women because we have raised the bar in this election. Jointly, we have raised the bar. This election was much about the issues than the ethnic configurations that have always informed our elections. Gratitude goes to the millions of Kenyans who refused to be boxed into tribal cocoons. Nyakoro Mogejwang' gigi thoth kendo nyaka ote mamoko mapod nitiere kanyo kadonjo. Nitiere gik mamoko ma bende wayudo matucho ka gi kacha. Wan kae mar rango ni ote meki mantiere e Facebook kacha e mbui mantiere kanyo gin mage. Wantiere mana kodi ka achiel kachiel mondo mi wakoni gigo mamedo mana tuchonu ka gi kacha. Nyakora moke jwang' gi kanyo ema koro ang' wayudo mathoth bende ka wadhi mana nyime nyaka sani. We wakaw mana yweyo, yweyo makaw sani ka waduogo ang' wayudo weche mamoko bende matimore ka gi kacha. Ka waduogo gigo mathoth mosebedo kanyo katimore konde duto ang' wan kae kod jolony, ang' wadhi bedo kae kod Suba Churchill jalony e wechego mag telo kaachiel koda Daniel Juma Omondi mano mawuok kanyo Global Peace Foundation ma bende welo osemolo ka. Wakaw mana yweyo madundo ka waduogo chenro mar mbako romo e yiero mar higa ni 2022 dhi nyime kik idhi mabor. Nyinga Cleophas Oluoch. Cham olembe mang'eny, alode, bende modh pi moromo. Mae biro miyo pien dendi pichni. Jaelieta kani Nairobi, ma Ramogi TV. Ukuze moyo ni mimi na wewe pamoja tuungane, one nation, one people. Hamjambo wa Kenya, jina langu ni Vanessa Gwandaru. Ukitaka wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 344 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile nalia juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Inisemiyo jodalani mor mang'eny ahinya, to koro onego wan wabende wamiyi mor madwarore. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Be in kod penjo moro amora? Hello, penj laktar. Hello, daktari. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro terowa achiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni to owacho ni in gi tuo mar kansa, mae ema bedo ga stage mar ariyo. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Dodongo mawunya siaya thuma okelo koka ye. Nyikwa Ramogi. Mahingo wuond Ramogi naye to wakelo ni mana ngolo. Wadich gi benga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Iluonga ni Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Luonga ni Nginja the entertainer. Wawacho nang'o baba? Kete mana ka. Twende kazi. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jokenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention kendo odwaro ni seche duto isik iwuoyo kode imule amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa achiel gi dakika 45 mana e Ramogi TV. Wawacho ni chako chon nolodhi ajuoga. Ndalo machon kane onge siasa moko maricho. Ka telo mamalo cha okwedo kuo, iti biro kwelo sa adi? Orumi na ming'a. Piny pile ru gi mage, kata kamano, kata pogore manade, to sembe ipimo mana gi nyamin. So telo machakore gi e ot ema nyalo tieko chandruok mar nyiego. Yes. Tich ariyo juma ka juma e chenro mar duol saa achiel otieno Charles Odhiambo gwelo wuod oganda kata nyar oganda mondo gichwal osiki gidhing' iro e duol gi mbaka makelo ng'eyo. Kinde ka kinde wan gi thuolo mar chako manyien. Kiseng'eyo tibedo gi lokruok makelo konyruok e yor dongruok. Mana e Ramogi TV. Koro Ramogi Jwang' ma en chenro machielo ma koro bende wantiere ka tielo mokwongo ma koro bende warango ni gik mage mosebedo katimore ka gi kacha. Wawacho ni oganda osebedo kacha ka koyo omako oganda mathoth kendo nyaka sani kaluwore gi duoko mane olandi kod jatend IEBC mano jakom mar IEBC Wafula Chebukati ni nyaka sani jal moyier kaka jatend piny Kenya en William Samoei Ruto. Oganda osekawe gi paro mopogore opogore, nitie moko mobedo gi mor gi ilo ka moko bende ywak kendo muodo lakgi iwacho ni nyaka sani nitiere jogo mapod nitiere gi mirima. Bende waneno gi kumoro achiel ote moornwa kacha e Facebook moro mar Ramogi TV kaachiel koda mago bende madonjonwa SMS line marwa mapod en 2 3 6 0 0 wamos mora ma intiere wasetieko ka e chenro mar mbaka koro mondo mana mbaka pod wantiere ka yiero mar higa mar 2022. Sani koro wawacho ni e chenro ma kamae ma koro waluonge yawuot onagi kendo koro watwak kendo wawinjo kaka piny ringo ni bende nitiere geno, geno ma kama en ratiro mar oganda kwe midwaro koso ratiro ni onego bed ni imanye e yo machalo nade. Jotelo mamoko pod oling' ka moko bende oseloso. Kinyi ma kawuono Antiere kod Jaduong' Suba Churchill Monogo kaachiel kod Daniel Juma Omondi ma wantiere go kaachiel kachiel mondo mi watwagi kendo wamed ng'eyo gigo mosebedo katimore e alworawa. Machiegni ahinya okinyi ma kod Ramogi TV odiochieng' mokwongo bang' ka duoko oselandi. Suba Churchill. Erokamano ahinya, erokamano ahinya kuom gwela ka. Kendo akawo thuolo ni mondo abi ka nikech an achiel kuom jogo mane nitiere Bomas kaka joneno. Kendo ageno wabiro go mbaka maber. Mana kamano nyaka Ramogi Ojwang' noneno ang'o ka entiere Bomas kacha? Chenro mag yiero nodhi yo machalo nade nyaka nyoro mane oland duoko kane pod gintiere kar kacha. Bende Daniel Juma Omondi ni achiel kuom jogo mantiere kacha kaneno weche gi mopogore opogore kendo gibedo ka ginyayo kwe mana director mar piny Kenya ka mane riwruogno mano mar Global Peace Foundation ma en achiel kuom jogo mantiere kar kanyo machiegni twak okinyi ma kawuono. Erokamano Cleophas, Linda, amor kuom biro ka kawuono mondo awuo gi jopiny. Bende nyo an gi Churchill nyoro Bomas seche ma nyoro yiero ilando. To bende wasebet ka wan kuro nyaka nene yiero chakre ae nyaka nyoro rumo. Koro I hope ni orumo maber. Wabiro neno to ang'o motimore. Mana kamano bende kapok warango kata gigo manotimore e Bomas kacha warangane twak mane jatend piny Kenya moyier William Samoei Ruto nyaka sani gino mane osewacho kotenore kod tiyo kod jok mamoko e sirkal mare. Ponono ni nitie gigi duto obadho gi duto obiro kalo mochopi kama obiro chame muma koloso piny owacho obiro bedo gi piny owacho machalo nade. Wawinj ane kaka ne oloso kotenore kod tiyo kanyakla kod Raila Odinga gi jogo mamoko mantiere mane nitiere ng'wech machalo kamano. Wawinj ane kaka ne oloso. I want to thank my worthy competitor, the Honorable Raila Odinga, for a campaign that we all dwelt on issues and we tried to sell an agenda to the people of Kenya. I want to promise that I will work with all elected leaders and all leaders in Kenya so that we can fashion a country that leaves nobody behind. What the people of Kenya have done, they have assigned us responsibilities. Mano kowuok kanyo Bomas of Kenya, gigo mosebedo kanyo katimore ka gi kacha. Wadwa kwanyo mana gi kanyo tikonwa kaka ne weche chal Bomas odhiambo manyoro. Jogo mane rito jotelo mopogore opogore mondo ochopi, jogo mane lieko ni Kalonzo Musyoka ochopo, jogo mane lieko Raila Odinga ni obiro. Gigi duto mane timore kacha, en ang'o mane timore? Iwacho kanyo e gazet mar Daily Nation, missing in action. En ang'o mane timore? Raila Odinga ne wacho ni koro ne onge kacha. Achako di Suba Churchill kata ng'awinj. Mano penjo matek nikech Raila Odinga en jatelo mar Azimio kod party mar ODM Kenya. An kaka janeno ing'eni ne seche moko chopo makoro ne wabet ei hall to weche ne biro mopogore mopogore ma oko. Samoro wayudo report ni Ruto donjo, samoro wayudo report, in fact report nodonjo kanyo ni Raila nodonjo. But it turned out ni mago ne gin mana weche mifwambo. Ok anyal wacho ni no miss in action nikech nyoro nyo ok odiochieng jochung'. En adier ni jok mane ochung' olaro ker kaka Wajakoya, Joagano nyo biro kanyo nyaka Ruto. But chakre okinyi mane watemo rito ni mondo lendi. Inyalo paro mokwongo ni lendo nonego tim saa 5. Bang'e no waduogo yudo report nochore saa 9. Kendo wachako duogo e report ni be onge report ma lendo onge lendo gima ni landonwa kanyo ji obet e hall hall opong' to gigi waneno through social media. Ni koro lendi biro tim saa 9. Bang' mano onge gimoro amora mane jo commission go wacho. In fact ne gionge hall kanyo. Emomiyo aparo ni 4 kuomgi noringo dhi Serena mowacho ni gini ne watimo maber To ka koro chiegni rumo to koro kata wan wegi weg tijni ok wang'e gima dhi mbele. En adier ni kaka nyo wabet e hall kanyo, kisungu wacho ni you are kept in the dark. Ne en odiochieng' lakini ne wan e mudho nikech chakre ma ji moyaw hall kanyo saa 2, karomo saa 2:30 madhi 3, to waneno kigolo mesni mane jogo mane nono kura duto moa e tunge piny ka tunge piny. Then bang'e no gikawo mesa moko giriwo e dier ot kanyo mane chalo ni kanyo mibiro time lendo. Nikech sama nitimo lendo mar rais ni, nitie kacha kuche mag constituencies mane pok olandi. Koro ji ne rito ni gibiro chako gi moko mane pok gilando ka, kaeto gidhinwa ni koro bang' yudo magi mochopo polling stations 291. Nikech e Kenya ka wan gi 290 constituencies, kato diaspora e constituency mamiyo gibedo 291. Koro ne warito ni mondo nyiswa ni to mane ong'i gotieno gi ka piny dhi rugi gin constituency mage mano lendo mane ok otim. Ma kata kimiyo dashboard mane nitiere e Bomas of Kenya, nitie kuonde madhi nyisi ni county ma kama en 70% verified. Matin ahinya mane 100% verified. Koro ji ne temo neno ni to ang'o momiyo jogi dwa lando lendo mogik mar ng'ama oyombo, to pok ginyisowa kata ni to constituency moko mane ong'i mogik ka gin mage to gidhi nang'o. Koro mano emomiyo apani moko kuom commissioners mag IEBC nyo apani obedo gi chich ni to ang'o madibed ni dhi mbele ka. Mar ariyo en ni anyalo paro ni Jumapili makato piny oru nyoro, Commissioner Boyu Molu nobiro lando constituency 31. To constituency kaka gisebedo ka gilando gi Bomas kanyo, en ni gibiro to sama olando no tinyise dashboard. Inyiso constituency ka constituency ni ng'ama kama oyudo kama kama. Koro chieng' ma nyocha olando 31, ne ok onyisgi ma jafwamb weche moro penje ni tang'o miyo kawuono ulando gini to ok unyiswa, ok uketgi gi ringe dashboard mondo ji okete mondo oganda one, mondo oganda onene ayanga. To odwoko ni nobiro penja ne jo ICT matiyo gi IEBC gimodhi marach. Koro kanye mane ji ochako bedo gi tang' ni to ang'o miyo koro jogi ok nyis gigi ayanga. To gigi duto koro akel Daniel Juma bende twak okonwa ni ka gik ma kamagi nosechako neno ka untiere e weche gi mag oganda bedo gi buok ni gima dhi nyime ka ok en gimoro makare. Onyalo bedo ni joneno nitiere agents mopogore opogore mag duond buche mamoko mantiere kacha ng'ur ma kamagi bende ni kawo gi titero gi kumoro ma inyalo winjgi e yo makare kaeto kono oganda no bed abeda gi kwe ni gigi odhi nyime. Kamano, ok ing'e ni wan kaka joneno wan gi teko ma tijwa mana neno ok oyienwa mondo wa intervene, mondo wadhi mondo wa intervene. Ing'iyo ang'iya gi wang'i to onge gima inyalo timo, lakini nyaka ibed king'eyo ni jo presidential candidates gi 4 duto nyo nigi agents mag Bomas, to agents mag gin authorized, omigi teko mar chiwo ng'ur ka gineno ka gimoro ok dhi nyime maber. To kaka ni wan kaka joneno, an achako dhi kuro chakre bang' yiero, to ineno ka seche mitimo verification jogo ne kanyo te ma bende nakawo hatua badhi bawuoyo nyaka gi joma timo verification. Dwa penjo ni to verification itime nade, to be agents mag parties gi duto nitie, anwang'o ni gi duto nitie. Bawuoyo nyaka gi agents mag parties mopogore opogore, penjo gi to gini utime nadi, verification itimo nadi. To gima aneno ni kata jo agents gi moko bende ineno ka ng'ama timo verification ka en ka, lakini agents mag Azimio nigi mabor kacha. Ineno ka notimo gini to ogine iore aeto bang'e gima ne giwacho ni Nyaka jogo te oket signature margi joman kanyo gi ka giyiego yiero gine verification mosetim gi nyaka giketie lwedo ae kadhi. Koro kapenjo to bende ukete lwedo? Nyiso ni yes, ni keto lwedo. Ae wapenjo to discrepancies mowuok rom nade? To moko bende onyisa ni be kura mo discrepancies go moko tin, moko ok ng'eny ahinya. To moko bende kapenjo to wacho ni moko bende nitie ma bende dit dit. Koro en wach mapek ma an gima neno ni agents mag candidates gi duto te. Kidhi e yiero nyaka ibed in gi agents manyalo chiwo ng'ur ka gineno ka gimoro ok dhi maber. To ka in oketi kanyo in agents ma party mar candidate to gik moko timre ma ineno ok berni tiling' nyaka dakika mogik. Kaka anya neno ka bwana miluongo ni Kanchori. Kanchori oyanyo gwang' oyanyo gweng' lakini aneno ka Kanchori seche moko wuok wuok ineno kolando olando wach mabuogo chuny jopiny. Aeto kendo dok oling'. Aeto nyoro chakre okinyi onge gima ok waneno ka nitiere buok moro ma jopiny luor moro ma ka jo kata jo Azimio nyon kanyo jo UDA be nyon kanyo kendo gimiel ji mor koro ji nyalo paro ni nitie ni gini bo bet maber. Nikech motelo odiochieng' manyoro bende ne oloso nodhi mana kacha to okawo mana microphone. Giwinjo ka ji ne loso ka untiere kacha buok ma kamagi ka wuok. Samoro oganda nyalo bedo ni noluor ni ng'ama dhi twak gi jofwambo mokwongo. Ng'ama dhi twak kacha mokwongo ema ng'ama nigi luor ni oseyombi e yiero. Kaka ne owuok owuoyo no, en odhi okawo microphone to owuoyo matin aeto imaye microphone. To bende gima aneno ma bende ne obuogo chunya kabisa en ni to ineno ka gini observers seche moko mondo idonj ineno ka jomoko kwa donjo e gate ineno ka ji mang'eny otam donjo kanyo ichandogi mondo kik gidonj. Aeto ineno ka ji kaka Orengo, senators, governors, gibudho e gate mondo gidonj. Koro nyotama to gini chal nadi? To gima duong' en ni wan kaka joneno nywadhi neno. Nyoro ok wadhi ok warwako kondo mar siasa, nywadhi kaka joneno, wan waneno na gik madhi nyime. Ma nyoro ka nyoro osechopo ni koro gino ilande, kaka onyalo lande no, bende kaka Suba wacho, nyoro land to koland karibu constituencies 23. Nyaka ibed king'eyo Cleophas ni presidential election bedo declared i polling stations. Everything ema gibedo declared. Koro nyoro wa expect ni constituency modong' 30 gi wiye inyalo landgi ae koro oland kuma duong'. Lakini kaka nyo gitime no, aparo nyo gin gi sababu momiyo gitimo kamano. To gima duong' en ni warit ane to wawinj to jo Azimio, ing'e ni jo Azimio pok owuok miwa ler to ang'o matimre. Niwach ing'e ni ka nyoro owuok to owacho ni opek. Opek. Ing'e ni opek tiende ng'eny. Opek nang'o motimre. Nyiso ni verification nyok otim maber. Kose ang'o. Koro sani jopiny, an akwayo jopiny sana sana jo Azimio, jo Nagi, joma nyocha ohero gin Azimio, Nagi, gibed gi kwe. Gikel miero nwachni, gibed gi kwe mondo giwinj to jatend Azimio wacho nang'o, atua man modhi kawo, ang'o atua man modhi kawo. Koro obende wakwaye mondo onwang' thuolo mondo owuog gi jopiny, onyis jopiny to atua man modhi kawo. Lakini kaka gini nyoro oselande, ing'e ni Chebukati en gi constitutional responsibility mar lang'o, mar lando, en iluonge ni National Returning Officer. Koro nye en gi tije. Ma kata ji ang'wen ka, commissioners ang'wen ka, an gima nyalo baga ni to jogi osebet kanyo, chakre Monday gisebet kanyo, ma koro nyoro no ema koro giwuok. Mamoko kuomgi bende osebedo kata ka gin achiel kuom jogo mowuok oko kanyo kendo kalando Gisebet ka gilando. duoko mantiere kar kacha. Gisebet ka gilando duoko. Kineno pogruok mantiere e kindgi kendo ka giwuok oko ang'wen kuomgi kane gintiere magawa. Awinj pachi kanyo kata dhier Suba bende awinj pache. Pogruok ma kama ka nyiedhore e lela oganda moko nyalo bedo ni chwalo wach mopogore opogore gintiere e mbui giloso to gionge kod ng'eyo ni kata lewo kata wuok oko kuom ji ang'wen mantiere kata commissioners ang'wen gi nyalo kelo pogruok machalo nade ka weche ma kamagi oter e doho. Ok ine ka pogruok ni nyoro wuok mana nyoro to jogi osebet ka gin kanyo ka process ni dhi nyime. Mabe pogruok no nyoro nyabet machiegni gi Suma. En manyoro nyisa ni to waneni TV kilando ni commissioners ang'wen opogre nok gidwa ok gin achiel kuom wach midhi land ni. Koro be kanya aneno to nyoro kawo gi bwok ni jogi osebet ka dala koro dakika mogik to gidhi gilando to gidwa kawo penjo. Ok gidwa kawo penjo ni to ang'o motimore. Koro an aneno ni to IEBC ok ji nyogo kura maber, jopiny owuok bogo kura maber, en ni bende kaka nyocha awacho nitie shida mang'eny moriwore gi Kimsket. Ng'ato kaka an nene ok ago kura because ne kadhi kanyo to anwang'o ni gini details maga onge e Kimsket. Ma bende nene atemo wacho wachni to ne gitama mondo kik ago kura. Koro en onego wapenj to ji adi kata Kimsket ni ji adi maneno tam go kura. Inyalo nwang'o kineno duoko ni obiro difference en karibu 200,000 kende. Koro nyaka wapenj ni to ji adi manene ok ogo kura maber. Lakini mego gik ma kendo jatend jotend josiasa gi duto you know, agents mag ginen kanyo jatend Azimio mondo owuog mondo oland to ang'o mo obro timo mabro miyo chuny jopiny okwe. An gima dwaro ni jopiny kik gibed gi lit moro, kik gibed gi kuyo. Kenya en achiel, Kenya en marwa. Gidhi tich, you know, nyithindo dog e skul mondo gigi onwang' kaka iloso gi e yo maber mok nyal ketho piny. Kendo mana kamano ka nitie gik mathoth monego bed ni bedo. Super Churchill ka en achiel kuom jogo mane okono Daniel Juma ka nitiere Bomas ni gik ma kamagi timore kendo commissioner ma kamagi nitiere oko. Nitiere wach ma wadwa winjo mana kuomgi ka giduoko waduoke ne kwa wasewinjo gino ma gisebedo ka giwacho. Sani nitiere commissioners ang'wen go nyakoro gi jwang' ang' wanuo mana tugo iwacho ni tipo ma kamano odiochieng' mano timore odhiambo manyoro. Wawinjane kaka ne giloso kanyo kotelne kod jalup Chebukati mano Juliana Cherera. Wawinjane kaka ne gitwak. You can see we are part of the commissioners in the IEBC. We have conducted the 2022 general election, and we have ensured that we have improved the standards, and we have ensured that we have consistently communicated what is happening. We have partnered with all stakeholders, and we'll say it for a fact that as the Commission, we have done a good job. But some things need to be put out there. As you can see, the four of us, we are here, not at Bomas of Kenya, where the result is going to be announced, because of the opaque nature of how this phase has been handled. We therefore cannot take ownership on the results that is going to be announced. However, we have an open door that people can go to court, and because of the same, we urge Kenyans to be peaceful, because the rule of the law is going to prevail. Thank you. What's happening? I said because of the opaque nature of this last phase of the general election, and we are not able to take ownership of the results that will be announced. We are going to give a comprehensive statement, but this is from us, the four of us, and again, we urge Kenyans to keep calm. There is an open door that people can go to court, and the rule of law is going to prevail. Thank you. What do you mean by people can go to court? Some of the forms 34A have not been verified by the Azimio. What is not happening? Can you clarify on that? We have said. Have you just come? Commissioner. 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 A recap because we are not going to take questions. Agreed? We will give a comprehensive detail of today's. I have said When is that likely to be? They want a recap. There are people who missed. Yes, yes. We are saying we have upped the standards of election in this country. We have, step by step, faced the challenges that have been there. At the same time, we have ensured that things are running despite everything else. Now, we are not at Bomas of Kenya because we cannot take ownership of the results that is going to be announced because of the opaque nature which these results have been handled. We'll give details of this opaque nature very soon. Mano jalup Chebukati. Suba Churchill ne en kanyo ne kendo twak ma kamano ageno ni iwinjo kata bang' kisetieko chenro mane nitiere Bomas kacha kendo gigo mawacho kanyo ni gin gisetimo tich makare kaka IEBC commissioner mantiere kar kanyo to ok de giwach ni duoko manowuok kacha cha en duoko mane giduto girwako. Mano wacho kanyo ni ownership of results kaachiel koda weche mawacho ni mane odino chenro mag lando duoko mogik no mar jatend piny Kenya. Kaeto owacho kanyo ni oganda nigi thuolo mag rango weche mag chike mopogore opogore. Iwacho ni rode mag chike minyalo luw mondo oganda odhi oyude duoko mopogore opogore. Iwacho ni rule of the law onego bed ni itime e yo machalo nade. Mago kod mathoth mane ineno kendo mane iwinjo odiochieng' manyoro ka intiere Bomas kacha. Miwa ane chal mar wachni en mane. Pogruok ma kamae keto oganda bedo e yo machalo. Nyalo bedo ni kata jo Azimio rito mondo gigol e odiochieng' ma kiny, gigol report margi odiochieng' ma kiny mondo koa gilosi koso ang'o manyalo timore. Ing'e ni gima jo commissioners go wacho en gima ok tin kaka ji nyalo paro. En adier ni Chebukati nigi responsibility kaka returning officer. To Chebukati en jakom mar IEBC. Maka duoko duto noseng'i to wan kaka joneno watarajia ni gidhi gibede bura. Gibede gi bura magiwacho ni magi results manowuok e polling stations 46,229. Magi kaka noriwgi e constituencies 291. Dong' uyie ni gini otimore e yo malela. Nyaka ne tim bura. Koro gima jo commission gi temo wacho ji ang'wen gi wacho ni gitiyo maber. Duoko kanyicha biro giketo e portal mar IEBC. To ka koro gini e dhi rumo, eka koro gwenyruok obede ma koro gigi bedo timo gigi e lelo tamore. An anyalo nyisi kaka janeno ni gima nyaneno nyoro no, awach ni chakre nyocha godhiambo ka Commissioner Boyu Molu lando constituencies 31. To ja olando gi motiekogi. To bang'e no achiel kuomu kaka joma fwambo weche openje ni to lendo mitimogi dak iketonwa gi e projector man ga projector mondo koro ka sama iwacho to ng'ato luwo gi wang'e. Nikech nitie be jok manigi gi simu masani minyago go picha nikech gikaringo moko ka nyichu timo karingo kama kawuono dak utimo mano. To oduoko e yo moro mabe ok ratiro ahinya ni odhi penjo jo ICT, jok mochung' ne weche mag ICT go, gimomiyo mano ok otimore. Bang'e noduogo landa think constituencies 11 bi ok ochako timore kaka ne gitim kaka ne gichake. Koro magi ema pani kipenja kaka ng'ama ne janeno abiro nyisi ni gik moko ne timore ayanga. Ndiyo IEBC oketo gika. Ting'e ni IEBC osekawo ndalo chakre nyocha go kura tich ariyo nyaka nyoro mago ndalo auchiel. Ing'e ni ndalo auchiel kiketo piny mangima ni rito duoko. Dwani ibed accountable nikech kisomo pend wach maduong' morito dala ka e wang'e mar 38 wacho ni elections kata yiero onego tim e yo ma ayanga e yo minyalo wach ni gigo oa e yo osiek e yo ma kama kama kendo e yo mana kata ka ng'ato openji ni gigi no owuok kanye tinyalo riwo ariyo gadek miyud ni en abich. Koro mano chik maduong' pend chik maduong' mowacho kamano mar namba 38. Koro magi e gik momiyo verification mineno no manitimo no ni e pend chik maduong' ni elections must be simple, verifiable, transparent. Koro commissioners go nigi wach ma wach wach mapek ahinya nikech weche gigo ka ng'ato odhigo e doho to wacho ni ka magi e jok manochung' ne wachni to keto to ka ang'wen kuom adek ma, jok manochung' e, e, manochung' e wach nikech macha board to board kosetimo gimoro to bet piny to wacho ni jokama ka Chebukati emotelo negi to wacho niya watimo gini kama kama dong' wadhi maber ni ng'ama nigi wachne ywakne moro uneno ni wadhi nade ng'ato ng'ato golo dhoge tiende ni mane ok otimore tiende ni burani chal mane ok otimore or kata kotimore to IBC ok onyisowa but wan kaka joneno mane nigi oko wageno ni sama moro ma gima IBC dwa timo gimoro to gitimo gitimo duol to giwacho ni gini gima kama timore watim nang'o koro picha mawuok oko en ni commissions gi commissioners gi opogore diriyo nitie adek ma ndalogi rumo ma, ndalogi mar ofis ing'e ni rumo dwe mar achiel gin koro gichak gichung' ne yiero moro mak mana ma mibiro tim by election kata yiero manyicho obare Kakamega yiero manyicho obare Mombasa mago to gibiro neno but kachopo January to term mar Chebukati term mar Commissioner Boy Molu term mar Commissioner Gulie, Gulie. Professor Gulie rumo nikech commissioners bedo e ofis kanyo higni auchiel to chik odagi ni ok medgi ndalo koro neno ni jogi opogore diriyo ji ang'wen manyicha odonjo e ofis higa mokalo to gi ji adek mosebudho e ofis ka inyalo kata paro ni ndalo manyicha ikelo ballot papers manoa Greece commissioners jalup Chebukati ni achiel achiel ni nowacho ni gin ipogi gokinyi ni ballot papers dhi donjo ma kanyo bende penjo moko mane ochopo kanyo ma ji ni openjore, be upogoru iye ka osomo achiel to ka in e jalup jakom to inyisi mana gini gokinyi ioroni text message Ing'e ni mano gima serious Koro nitiere kaka commission ni ok ni achiel ok ni kawuono kende ok kata nyoro magi gik mochakore chon ka nyicha gindiko ji manyien nyaka chief executive officer gi directors mamoko be pogruok gino nowuok mondik nyake otas mar gazet koro magi e gik mwadwa ng'eyo ni ka gibiro chiwo statement ma giwacho ni ma galamoro no wadwa ni gifuonwa tie wachno to gima gitemo wachono ok en gima tin nikech jok madwa dhi e doho nikech aneno ka jo Azimio owacho otas ka ni gini pok orumo nyaka chieng' moro orum ing'e ni mano asiemo ni gidwa dhi e doho ma gin gi haki mar dhi e doho nikech katiba kata jalup ja IBC oneno neno kosiro ni nitiere thuolo mar dhi mar nono wachni e yo mar sheria mar kaka chik owacho koro ka gidhi gi statement mar jo commission ang'wen oket kuom jo commission adek tiende ni giwacho ni gini yes Chebukati ema onego lande to Chebukati lande kaka jakomwa mwasebedogo mwabedo e bura mwayiego ni mae duoko ma koro onego ilandi to ka Chebukati nigi paro moro ni onyalo wuok ka ni en e returning officer chik oyiene mano be chik odagi nikech doho maduong' nosewacho ni the power of every electoral constitutional commissions vest with the commission commission no is not Chebukati alone commission no en ji abiriyo mano omi thuolo mondo serve jo Kenya kaka commissioners e bwo law mar IEBC. Ka gin ema gitayo yiero to nyaka sani pogruok ma kama osebiro. Pogruok ma kamano ne oyudi gi buok machalo nade? Kendo ka irango ni sani nitiere kweth mag siasa mopogore opogore. E pichni ma bende moko nyalo bedo ni samoro nitiere mbui, ikruok mag jodoho bende dono maduong' mogik pacho ka mano mar Supreme Court osebedo kata bende ka pango chenro mopogore opogore. Sani koro ka gisegolo nyaka seche monego bed ni bang' ndalo 7 wacho kata kowuok mana are nyoro kerango ni ng'ur ma kama onego bed ni ichwalo kata kosechwalo ng'ur ma kama. Daniel Juma, weche ma IEBC commissioner moko gi nigo, ng'ur ma gin go gi inyalo tigo e yo machalo nade kendo nyalo kelo pek machalo nade ne kes manyalo bedo ni itero kanyo e doho? An kipenja, aneno ni commissioners 4 gi kaka nanyisi ni kanyo obed ni gin gi ng'ur, nyo giwacho ting'eni gima otama kod ji 4 gi en ni girito nyaka dakika mogik. Dakika mogik. Ok samoro opaqueness miwacho ni obiro mana ka iloro. Lakini girito nyaka nyoro sube manyisa gimoro sa karibu sa 11 ni commissioners wuoyo. All the time wan aparo ni gin kanyo, ni gin iye kanyo. Nyo ok ang'eyo ni jogo onge kanyo. To last minute magirito ema nyoro ochacha ko. Koro ema apenja to gipimo wiwa kose nang'o? Niwach an kaka ang'eyo sheria kaka wacho. Ang'eyo ni commissioners every time ma gidwaro decide issue, gidhi e plenary to gi vote, iwinjoga, to gibiro gi duoko, iwinjoga. Lakini sheria wacho ni commissioners man kanyo seche go ma kionge kanyo kiwuok to koro tiende ni weyo ni joma odong' kanyo mondo gitim ang'o? Mondo gi decide. Koro gin nyoro giwuok to gidhi Serena. To koro giweyo commissioners 3. Iwinjoga? To ing'eyo ka timeline, deadline nyoro dhi. Deadline nyoro dhi. Koro joma nyon kanyo nyaka gibed gi decision. Kata ji 3 ma kamago pod gin gi thuolo, gin gi thuolo. Omigi thuolo mar commissioners present. Iwinjoga? To in ka koro isewuok, iwuok idhi Serena. Ang' manyo tamogi kata gine timo press conference no Bomas kanyo. To en ang' mano chuno gi nyaka gidhi mana Serena. An apenjo mana gi muolo. Ang' momiyo kanyo nyo nitie microphone. Commissioner Cherera nigi teko mar kawo microphone. Okine kanyoro Kanchori temo wuoyo tizimo ne microphone. Bende nyaneno ka Commissioner Wanderi the other day ka Kanchori temo wuoyo to dino microphone mondo kik owuo. Gin manyalo ginyalo wuok ayanga to giwache ni gima dhi nyime ka ok timre maber ma ok wayiego. Iwinjoga? Nyo gidwa bende gidwa konyo gini. Nyoro giwacho kamano. Koro gisewuok. Gisewuok, giwuok from that venue. Ma is the one that is gazetted to be the venue mibolandi gini. To gisewuok kanyo gidhi Serena. Tiende ni koro wach ni gidwa mna gini. An aneno jogi commissioners gi an arito mna statement margi. An aparo ni gidwa mna tugo gi wiwa. Iwinjoga? An nyoro an gi mirima kabisa ka neno ka koro at last minute giwuok gi press conference aeto gidwa kawo penjo. Iwinjoga? IEBC nyaka ng'e ni wasemiyo gi teko mar chiwo ang'o? Gine deliver free and fair election. To wasebet kwan gi hope kaka joneno wasebet kwa miyogi support. Ka seche moko ka jopiny ok nigi adiera kodgi, wasebet kwa jopiny jogi niwach oseyier commissioner ma 4 gitiyo maber. Iwinjoga? To kanyoro last minute giwuok, last minute no to ang'o ma inyalo konyo go ang'o? Ka katiba wacho ni, sheria wacho ni gini nyaka lande last 7 days, aeto bende ok onego lande kokalo sa 12. Iwinjoga? Koro an aneno ni kata gi timo kamano, ok ane kipenja an awuon. Aparo ni Azimio biro wuok mondo gidhi e court, lakini kipenja an awuon, gima gitimono chal ka nono. Onge gini kodhi e duol unless IEBC wuon owuok bodhi e court bopingo gini. Gin gi teko mar dhi e court mondo giping result. Unless niwach gin majority ginyalo dhi bi giping as IEBC. Koro arito mondo ane to IEBC gibiro timo petition mondo giping duokono kose nade. Niwach ka gidwa to ginyalo timo kamano because majority ko decide to gitimo kamano. Lakini ka Cherera wacho ni japiny mondo owuog mondo odhi e court. Jopiny osego kura, jopiny nyalo wuog nade budhi e court. Ma jopiny gi samoro nyalo bedo duond To buche wan waonge mopogore details, gik mowacho go, gik mowacho, opaqueness mowacho go. Nyoro ok owacho ni to opaqueness gin ang'o. Emomiyo an ok adwa comment wach ni arito mondo awinj to galamoro, report ma galamoro ma gibiro go no, en report machal nade. Ka asewinjo, koro eka abiro wacho ni gima giwacho ni en adier or ok en adier. Mano kamano, Suba ni Ing'e moro mida medo. ni adwa pogora kod osiepna ni matin. Kaneno commission ang'wen ka, joka wacho ni gin gitayo maber kaka ne ginyalo. To dakika mogik ema koro gik moko gine ka ok tim e lela. Apa ni giwuoyo maler emomiyo inyisowa gichacha. Koro ok wanyal keto to e wuok margi no. Mar ariyo, kaka jogo mabe ochung' ne yiero, ing'e ni kiwuok e Bomas kacha cha, kaka ni ineno ji koro kakni cha, jok mane laro kombe mopogore opogore ni ka, ok e ginyal bukore ni gitimo press conference kanyo nikech ok e dhi nenore maber. Mano compound mar mane IEBC okawo ni ema gibiro time nyasino. Koro bedo gi tenge no tiende ni gi ji tenga, gikwedore gi gik madhi mbele mitimo Bomas kanyo. Pod onge rachne. Mar ariyo, ok ni ji ang'wen go dhi dhi e court. Ji ang'wen go ok nyal dhi e court. But gima giwacho no, gima giwacho no dhi bedo attached to an affidavit. Ma ng'ama dwa dhi e doho mondo oping yiero lokruok gine matokeo manyolandi no, dhi miyo burano bedo kod oteku moloyo ka dine jo commission go ok owuoyo. Kik waping ni mano ok, ni en ok en gima lich. En gima lich kabisa. Nikech macha jalup jakom, ndiyo, chik owacho ni jakom ema lando. To jakom no lando on behalf of the entire commission. Koro wane watarajia ni commission gi samoro amora ma constituencies magalamoro bedo verified, to gidhi gibet piny ni maromo kama obedo verified. Gin constituency ma kama, magi e kaka jogo timo, magi e kaka kura ma ng'ama oyudo ng'ama. Kato wacho ni dong' en kare, ni en kare. Ng'ama dhi landonwa, ng'ani ne ma koro dhi landi. Mane kaka itiyo. To ok iwuoyo ga ni in gele nikech an chairman, ni koro nikech in ema chik owacho ni in e returning officer. Mano ok e kaka itiyo. Wadwa ni sama chairman owuok cha, owuoyo on behalf of, owuoyo e lo mar commission. To sama ji ang'wen gi obedo tenge kama, tiende ni gima ne Chebukati owacho, ok owacho e lo commission, owacho kaka returning officer. Kane wandiko chik manyien Bomas, to watieko puodho chik, to wawacho ni wamiyo gini Amos Wako nikech en ja sirikal mane nitie. Amos Wako nobiro wacho ni gini takawe, to ok akawe kaka Attorney General, akawe kaka delegate, number this. Matiende ni okawe kaka ng'at en owuon kaka Amos Wako. Koro gima notimore Bomas chalo ni Chebukati notimo gino kaka Chebukati and not as the chairman and by extension the returning officer. Of course, he invoked the law. He was at the venue where that was supposed to be done. To bedo ni commission ang'wen kowuok ka, kik wakaw gino matin ahinya ni onge gima odhi timo, onge oteku moro. Jogo madwa dhi e doho manyalo wacho ni ang'wen kuom commission abiriyo. Kendo adwa nyisi ni gini ibiro winjo e doho. Ang'wen kuom commission adi? Abiriyo. Abiriyo. Nyo okwedo wach ni mowacho ni gin ok gin part of. Ka giwa ng'ato wacho ni we are not part of the ownership, tiende ni they didn't process it. Ne ok giprocesse kaka duol, kaka commission onego ti. Koro ok en gima tin ahinya kaka osiepa temo wacho no. Nikech Koro en gimoro commission go are, nobedo, no, no, nochamo muma. Wa isebedo ka ing'e ni nitie lweny mosebe wach ka ni to commission, quorum mane, quorum mar commission en adi? Yes. Ma quorum mondo gibed abiriyo kanyo, ni, chik owacho ni nitie quorum. To ka quorum no ne, ka ne, ka Chebukati obiro wacho e doho niya, ne waluongo bura to ang'wen gi odhi tenge, mano to ginyalo bura. To ka bura no ne ok otim, Chebukati okawo mana kalam ondiko gigego, to mano weche Mano e biro. kama Donge ginyalo donge bedo mene makare. ka, lakini donge mama anyisi. An ayie gi gima Suba wacho, lakini anyisi kaka ka jogi nyoro osewuok. Kiwuok Tiende ni iweyo. Iweyo nyiso ni ionge kuma decision igole. Nyiso ni kata ka bura no luongi, Yes. uonge. Yeah, uonge kanyo. Ka bed ni emomiyo an ok ayie ni jogo nyo timo maber mondo giwuog kanyo. Gini nyoro itime mana Bomas kanyo, kanyo gin gi disagreement moro to nyoro gikawo ka microphone to gilando ni wan kaka commissioners ang'wen wachung' ka ok wayie gima dhi nyime ka. Samoro Yie ne- manyoro nyalo konyo gimo lakini kiwuok tidhi Serena tiweyo nu Chebukati gino kende no, no gine to en obo kawo result niwach ing'e ni result eh? Result en mar jopiny. Result ok mar commissioners. Eh? Jopiny ema nogo kura. Result mar jopiny. To result go nolandi polling station. Ma bende igolo gi ang'o? Constituencies. Ma bende gigo nie portal. Iwinjo ga? Koro ok inyal wacho ni koro nwach watamre koro gigo ok nyal landi. Aneno ka nyoro wuok ma nyo giwuok no. Omiyo Chebukati teko mar lando gini kende. To koselando kamano gin koro en na gima dohe manyalo thego. Ang' waduog wawinjane ni kopogore gi lendo ma kamano mane otim samoro ne ginyalo kawe e yo machalo nade ponono ne gibi gilande kacha kacha nitiere kwethno mar Kenya Kwanza mane kacha mane miel jokwaya ne ni kacha joazimio ne ni kacha dobedo machalo nade chal mar wacho ni mar boma no wacho ni Bomas of Kenya ne nitiere e yo machalo nade ka dipono de gilando lendo ma kamano ka gintiere e Bomas kanyo. Koro Ramogi Jwang' waduogo mondo mi warang bende kaka oganda mathoth ne obedo kod nyasi kaachiel kod ng'ur kod ywak mopogore opogore kuonde ma opogore opogore e counties mekwa mantiere e piny Kenya. Mana ka waduogo bang' wiyo makawo sani ikete mana ka chenro pod en mana mar yiero higa mar 2022 ikete mana ka e Ramogi TV. Waduogo bende wasom ote meku mabeyo mane mbui wadhi mana yierogi ok wasom gi te nyakwar Ramogi Jwang' nikech gik mwawacho e Facebook kacha ka wadonjo dipo ka oluongwa mana sani kae to wacho ni wabedo ka mondo mi wanyam mana kwe ibedo mana e yo makare kikete mana Ramogi TV. Millicent Adhiambo ka an Kisumu, ma Ramogi TV. Tem itim kungo manyalo konyi e ndalo mabiro. Be in kod penjo moro amora? Hello, penj laktar. Hello, daktari. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero achiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni to owacho ni in gi tuo mar kansa, mae ema bedo ga stage mar ariyo. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703 254 254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Citizen Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's number one app, the Citizen Digital app today and get the news as soon as it happens. Citizen Digital. Mokalo e chenro mar Thapki. Baba! Ere kaka wanyalo chuoyo gi yathno to wakia ni en mar ang'o? Inspector, miya simu nagochne matin. Ibo link koso ok ibi link? Dhruv waringi! Makeuru! Rit matin jatelo. Mae ranyisi manyiso Bihan ok notimo richo. Ng'wonna! Ng'wonna ahinya Bihan! Thapki. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Nyakora Ramogi Jwang' pen chike ma thurka mago manokal kendo oganda nosiro ahinya mano ma higa mar 2010 kendo nyaka sani gino mantiere oganda osebedo kaluwe kendo tiyo kode e migepe mopogore opogore. Sani en e buk, en e kitabu ma oganda duto orango ni inyalo ti godo e yo machalo nade ka oganda koro ochomo kama chal ni gidhi chomo doho mano ka idhi rang duoko mag jogo mane laro kom tend piny Kenya bang' kane oseland kanyo William Ruto ni en jatend piny Kenya ma oyier kod ombulu maromo milion 7.1 ka Raila nie thuolo mar ariyo gi milion 6.9. Pogruok ma kama maneno e IEBC mana mondo mi jogo jolony mantiere go e studio kinyi ma kawuono oketnwa mana e ler ni chik to wacho ang'o kotenore kod gigi duto. Nwaneno okinyi koda wakili Charles Midenga kendo kopogore gi mano weche mantiere ma bende wasewinjo kanyo mantiere kendo mondiki gigo mantiere ni kirango pen chike ma thurka mano article ma koro bende Churchill bende ne oliekonwa kanyo ka ne wan e yweyo bende wakale mana kanyo mano kirango mano 130 mano kare 10 kanyo gino mowacho kanyo ni jakom mar IEBC biro yudo thuolo mar lando jaloch e ng'wech mar laro kom tend piny Kenya to onge kama ondik ni nyaka commissioners maromo 7 duto bedi kata maromo 6 mondo obedi kata ka en kende kaka commissioner kata ji 2 kata ji 3 pod en gi thuolo mar lande. Oganda mawacho ni gino mane otimo ok en makare ka commissioner mamoko ne nitiere oko gintiere gi ratiro margi koso giritane ni kuma bura nochomo dhi kanyo. Chacha. Chik pend chik to wacho mano to atemo lero kapok ne watieko awamu mokwongo chani. Chebukati ok ti kende. Chebukati tiyo gi commissioners en jakom. To jakom bura pile pile manyo gima kisungu luongo ni consensus. Koro gima nenore ni ne ok otimore ka en consensus. Nikech gimomiyo jo-Kenya osebedo ka rito ndalo 6 go, ma kawuono ema onego bed ndalo ma chieng' mar 7, Chebukati ne pod nigi thuolo mar wacho niya, koneno ka nitie pogruok e kinde or kind commission adek ma embe achiel kuomgi gang'wen manodhi Serena ka, to wacho ni yawa ginie wachal mwaikore lande kawuono to aneno ka pod wan gi wechewa moko ma eiwa kaka commission, we walande uru kiny mondo akel kwe e odaka. Koro commission IBC I mean Chebukati ok ne nigi chieng' mogik, ok nyocho nyaka olande nyoro, lendo go inyalo tim kawuono. Kawuono e chieng' mar 7, Chebukati ne nigi thuolo nyaka kawuono lando duoko go. Koro pile pile samoro kineno ka odi opogore ma ng'ato diro lwete koni, ng'ato diro, tiwacho ni yawa we akwonga organize aket pacho obed ma achiel. Nikech gima ok wadwar kaka jopiny mabe machulo commission go, nikech osuru mwachulo be michulo gi, en wuok oko ka gipogore kaka nyo gipogore cha. Ok wanyal seyo 4 manowuok go nikech samoro nyo gitemo wacho gigigo to wechegigo ok orwaki. Ing'e ni kitemo wacho gimoro kamoro to ok orwakgi, koro chuni nyaka idhi kamoro tenge mondo eka iwachgi mondo jopiny ong'egi. Koro mago duto assumption mwanyalo miyo ji ang'wen kania samoro gitemo iye ka gino tamore winjore. Koro wacho ni kare ka ok unyal winjowa iye ka kare wadhi wanyis jopiny ni magi e gima timore e commission. Kendo giwacho maber ni gibiro medo miyowa fuon mag weche mane gineno, gik mane gineno. An awuon kaka janeno, anya chako nyisi ni kanyicha adhi Bomas of Kenya Jumapili, Commissioner Boyu Molu obiro lando constituencies 31. To jafwambo moro penje niya, ang'o miyo moko ka nyichi lando tiketonwa screen, waneno kama. Jok mok nyalo neno gi haraka be go picha mondo odong' gi record no. Magi di iwacho awacha gi dhogi tiwuok. To owacho ni obiro penjo ane jo ICT gimomiyo mano ok otimore. Bang'e noduogo land moko ma be ok oket ne ji e screen. Ing'e ni transparency mane awache manie article 38 cha koro lal kae. Ayanga mane omiyo idwa ni gigi tim e yo mar ayanga. Mondo kaka wan joneno, wan be waneno kaka koro we took notes. Mombo wabiro golo report, but report wa inyalo mana tigo gi jogo manyicho ochung' mana dhi e doho. Ni kata jok mogolo report ma kama be nyo owacho osiro wachni. Wach mar opaqueness ma Thura osewacho no, ok en wach mar commissioners go kende mohango wacho. Nyocha ka nyicha jo Angaza, riwruok mar jopiny, mar civil society, be nyicho owuoyo about the same thing. The opaqueness, lack of information, lack of communication. Koro ok en gima jo commission go ema okwongo wacho. Emomiyo awacho ni ka joka nyicho osewache, riwruok mar jopiny owache, to jok mabiro dhi e doho owache, to chako riwo ni nyaka ang'wen kuom commissioners mag IEBC be ochako siro wachni. Koro obedo wach man goteku. Ma doho nyalo wacho ni, oh, to gima achiel ma ji te wache ni, ang'o, nikech chik maduong' mane wakalo e 2010 wacho ni transparency, accountability gi dho ngere, tiende ni ayanga, gi ratiro. E yo, sama moro amora ma commission, obed Chebukati, obed commissions mamoko go, ng'iyo weche mag yiero. Koro mano e gima doho biro penjore ni, to transparency bende nitiere. Ang'o momiyo gik kane ulando ne ok uket ne ji e screen kaka nuchako chicho cha? Kamano en achiel kuom gigo ma idhi bedo kanyo ka irango. Pono nochopo e doho maduong' mogik pacho ka. Daniel, rangane ni pono nochopo e doho, gik mage mapek e yiero ni kaka janeno miseneno mochopo nyaka sani, gik moko minyalo mi pek kaluwore kaka IEBC osebedo ka timo tijegi mopogore opogore. An to kipenja to aneno mondo warit mondo wawinj to jo Azimio gibiro decide nang'o. Gibiro decide ni gidhi e doho kose ok gidhi e doho. Aneno boke, aneno ka Twitter ka apana lai molando ni ok gibi dhi e doho. Koro wadwaro mondo wang'e ni to gibiro dhi e doho koso ok gibi dhi e doho. Kata e mbui kanyo mar Twitter bende Martha Karua nowacho kanyo ni pok orumo. Nyaka chieng' Koro orumo. wadwaro ni wang'e ni to gidwa dhi e doho to evidence mane ma gin go. Gino gima rach Cleophas en ni jo agents mag Azimio nyon kanyo. Gisebet kanyo odiechieng' kodiechieng'. To migi gimomiyo omigi gimiluongo ni teko mar presidential agents. Tiende ni giwuotho gi IEBC step by step. Ma ka nitie shida moro to gi raise at that point. Giwacho ni, ka nigo nitie shida. Ka nitie shida. To bende media nyon kanyo, ma bende ok otamogi mondo giluong press conference. Mondo giwach ni, results moland ka, they are not the right one. Results miwinjo ka Suba wachogo. Pok awinjo complaints koa kuom jo Azimio ni manyoro oland 31 go, nyoro ok ni kare. Manyiso ni agents mag Azimio nyalo bedo nonindo. Donge jogo Ka nitiere onindo. Bomas kanyo. Jogo onindo. An awacho ni jogi, ka nitiere shida moro to agents gi ema olet Jakom down. Olet Azimio down. Iwinjo ga? Ma onego wapenjre ni to ang'o momiyo gin giling' aling'a, gin ma gin gi teko mar intervene. Wan kaka observers, kata kwa gima waneno ok wanyal intervene. Gin gin gi teko mar intervene. To kineno kaka Anchori en kodhi kanyo, to en ogo mana gine, ogo mana koko, ogo mana, otemo mana gine, ok ogine, ok oluong press conference. Ng'ato kaka Anchori, as the presidential agent, ang'e ni onge experience. Ne bed ni oluongo press conference woko, kata mana orucha, to wach ni gini ok ane kadhi maber. Ni result ma kama ok wal. Nyoro giwacho ni iluongo na, ni hacking. Awinjo ko giro gimo hacking. Hacking no, Otimre nadi? Nyoro koyangonwa onene karang'o to evidence ni kanye? Pok giwachonwa ni to hacking ni otimre nadi to ng'ama otime mondo okaw hatua. To in ka koro in iwacho chan hacking tiweyo kamano. Ae to idhi tinindo kiny kendo iduogo. Iwinjoga? Ae to koro last minute eka koro iwacho ni nitie shida. To bende ki okinyi chakre okinyi kanyo wan kanyo nyaka saa 10 hivi ka koro ji rito jakom biro. Nyoro wan waparo ni gik moko ber. Manyo ji miel koni gi koni. Koro last minute giwuok ai gidhi gine press conference kod Orengo. Ai kwa giwacho ni o ni gigo onge verification. To verification jo gisebet ka gitime kanyo pile. Koro an aneno ni warit wanen to jakom biro wacho nang'o. Ginyiswa nen to shida nyon kure. Shida ni kanye. Momiyo gini en opaque. Iwinjoga? To ang'o momiyo they did not raise these issues. Kuma idwa ni mondo gibed raised. Iwinjoga? Ok inyal wuok ni idhi wacho to seche mi onego bed ni iwache kanyo ti ok iwach. In gina en ranyisi mok ber. An aneno ni jogo, you know, an jakom en ng'ama luoro kabisa. Jakom ng'ama oseloso nyinge as a Democrat internationally. Maka koro nyoro gitimre kamano. Ineno ka international press, ineno ka gikawo podium giwito piny. To gigo nyoro ok en ranyisi maber mar piny mangima. Koro gin joma gitemo ketho ni jakom nyingi. An kipenja, an gi shida agents manyoro ni kanyo mane onego bed ni konyo jakom. Nyoro gininde tich. Gini nyaka wach kaka onagi. Gininde tich, giweyo jakom kende. Ai koro sani ni koro ai koro gidwa tero gini doho. Koro doho kitere sani. Kendo en na kendo mar chamo pes jakom. Iwinjoga? Doho nyaka wabed gi evidence mabro nyis mabro miyo judges mag doho mondo oketh gini. To evidence no nukanye. Pek ma evidence nukanye. To kiwacho ni nyoro commissioners onge. Kaka nyisi ni Maina Kiai case nowacho results ilando kure. Polling station. Mameno is final. Makata ne bed ni nwang'o ni gimoro okethre ka. Chebukati they have no role. Ok inyal ketho result. Huh? Kata ne bed ne ok en kare. Koro gigi iwuoyo awuoya gin conspiracy theories mana mar lalo wiwa tu. Koro an akwayo jopiny. Wadita to jakom bro wacho nang'o. En ma mondo ochiw direction. Obro wacho na Azimio en party mar Kenya mzima. Bende ok en party mar onagi kende. Iwinjoga? Wawinj to Azimio bro wacho nang'o. Jakome manyalo konyo gin en monyalo miwa onyalo miwa direction. Into obro dhi nadi kodhi e doho. To bende kodhi e doho kadwa dwan lawyers. Lawyers gi osechamo jakom manyaka nene. Gin gidhi e court to imiyo gi millions, gikawo pesa mang'eny. To seche moko inwang'o ka you know en aena karata ma lawyers timo mondo gino stress go jakom. Jakom osechandre ni gini manyaka nene. Sani koro kendo kendo gino kendo gino dhi e doho. An kipenja an aneno jogi osechando jakom moromo. Iwinjoga? Lakini an gima jakom mowuok kalando ema bro yiego. Lakini warito ni to jakom bro wacho nang'o. Lakini jomosebet kaluoro jakom mamiye advice magine agents monego bed ni ng'iyo kuch jakom to ging'i kuch jakom. Agents mag awinjo ni kuonde moko be nyalo ka print nyalo print iluongo nang'o? Nyalo print form 34B moa Moyale. Achiel kendo aneno ka onge agents mag Azimio mosign. Obedo mana sign gi jo UDA. Kara agents manyo rito kuch jakom gin kanye? Gin kure? You know, kuna irito gi agents. Ka agents magi onge, nyiso ni kin gi agents magi, gin monego bed ni girito kuchi, to giting'o evidence, to gibiro go Nairobi, ni me e kaka nywago kura. Jo agents mag jakom mane jakom miyo tich, nyiso ni to gine kura mage mane nolal. Iwinjo evidence ni kanye? Mege gik ma doho nyalo amua. To sani ka koro gibiro gi propaganda mang'eny ni o nang'o gigo gine, to en ena lalo wich jakom an owang'o iye kabisa. Nitie ng'ama iye owang' en an. Iwacho ni nitiere kuonde mopogore opogore ka jogo mane nitiere kacha mane un jogo mane nitiere Bomas kacha uneno gigi duto ka nitiere thuolo mane mantiere kata ka en rango wechego mag dhi e doho kata ka diponi gik ma kamagi dhi rangi ka irango gigo mane odhi e doho kinde mokalo bende ne olos gi yo makare yiero mane wantiere kae Suba Churchill nwarango kacha ni public portal kacha form kanoket kacha gigo oganda ne onge gi thuolo mar neno gi yiero mokalo sani kanoketi kacha mondo gibed kanyo e yo makare kaka ichwalo duoko gi kawuok kacha kuonde mag luto ombulu ne otimgi e yo mopogore kaka otimgi komokalo. Kapo nono nitiere e doho sani, gik mage ma idhi ter? Iwacho ni gik mage mantiere kacha manyalo bedo ni ng'ur nyalo bedo ni nitiere kopogore kata gi mano wacho ni manya bedo ni ok ochwal duoko kata e projector kaka iwacho ni town ka gin Bomas kacha. Mamoko nyalo bedo mage? Ing'e ni gima doho dhi ng'iyo, king'iyo doho ma higa mar 2013 kod 2017, doho gimomiyo 2017 ne doho ogo duoko piny, ne giwacho ni makosa motimore gi te nigi nyalo loko duoko. Gin gik manyalo loko duoko. King'iyo kura ma iwacho ni moluor Ruto oyombogo Raila, ing'e ni ok gin kura mang'eny, gin kura 233,211. Mokwongo, ywak manyicho owuok e Kenya madiere en ni nitiere jomoko ni jok mogo kura ne ker ng'eny moloyo mogo kura ne kombe mamoko. Kendo ing'e ni wachno nowach e doho mar 2017. To niwache niya, kidhi e polling station to miyi ballot papers 6. Achiel mar MCA, achiel mar Member of National Assembly, moro mar Senator, Woman Representative, Governor kod President. To ere kaka ng'at momi papers 6 gi goyo mana achiel kende ma to ok ogo moko to tese gi odhi go kanye? Mano penjo mano penje mano do penjo. Koro iyudo ni samoro nitiere mibadhi moro mitime e polling station ka, ma samoro nitie jomoko ma imiyo ballot papers mag president adi. Mage gik idhi ng'iyo, ting'iyo ni pogruok mar jok mogo kura ne kombe mamoko gi gimogo ne rais. Be gin kura ma koriw to nyalo chopo 233,211. Nikech jogo ok owere mabor, magi gik ma doho ng'iyo. Koro ka gibiro dhi e doho ka jo Azimio weri gi Twitter moko mag alai ginigo. Mago samoro gin en panjo ne ng'ato, ok idwa nyiso ng'ato pachi. Kata higa mar 2017 bende giwacho ni ok gidhi dhi e doho, gikone ne gidhi e doho. Koro mano ok alai ok wuone ne Azimio. Alai pok nobedo spokesman mar Azimio. But ok niya ni gik owachogo samoro be gin paro manie Azimio kanyo, ma embe mano samoro nyalo bedo pache. Koro ka ji ng'ato dibuoge dhi e doho, nikech kura gi owere machiegni mogik. Kura 233 e koma rais ok en kura mang'eny. Koro ka gibiro giriwo ma giwacho ni okay, irregularities manotimore e Kenya madiere miwachogi. Giromo kura marom nade? Be ginyalo loko duoko ni koro kare duoko ni ne ok onego bed kama. Mano gima doho ng'iyo malich ahinya. Koro kik wach sani niya ni evidence onge. Ywak nyo owuok Kenya madiere ka jo Azimio mancho chung' kaka governor owacho ni ere kaka jomoko to obiro e polling station ka to go mana kuch rais kende to moko gi ok gigoyo. So tij agents gi nang'o? Agents gi miwacho ni oninde polling station ka gik ma kamagi timore to ok gichiw alarm ma kama. Giwacho ni gima kama ka dhi nyime, onge kaka go firimbi ni gima kama dhi nyime. Kura ma kama onego bed ni irito. Ing'e ni agents of course nitie mane nie polling station, nitie manyo ni Bomas. Gima nyo timore Bomas en riwo kura ma ng'ato ka ng'ato yude constituency 291 ka. Mano gima nya timore. Koro sami ok ne en verification kende, tallying, National Tallying Center. Tiende riwo kura kate. Sama gise verify cha to gimedo gi. Ka commission 4 ema oseywak ni yawa, wan jo iye ka, wan jo iye to gino tamo wang'wa. Itarajia ni agent biro ng'eyo gimoro matimore. Ka commission 4 ema ok ong'eyo gima koro dhi mbele ei commission kacha. Koro ok wanyal laumu agents ahinya. Mago agents mantiere piny. Kendo agents ma koro walose kae gin joka mane ni piny kucho. Magi agents mane nitie polling station piny kacha. Mana kaka Daniel alero kanyo, ni nitiere moko ma oyudo kanyo. To onge kata agent ma wuok e kweth machielo mar siasa mogoye koke manyiso ni gin to ne gin kure. Bende agents ne nitiere moromo mano ke tung' piny Kenya mane ni ombulu gi duto orit yo makare mondo mi ka duoko wuok kaka nowuok odiochieng' manyoro onge mano ni omawa gima kamagi otimore. Mage jok monego bed ni rango ni ombulu oriti e yo makare kawuok mana piny kacha, nikech mondo mi ochope kar chung' od bura maru kama koro idhi kwan gie giwuok kama ne oluto ombulu piny kacha kama ne gintie. Ichoko gi duto tiketogi kumoro achiel. Ino ma Mandera kanyo ka nitie kuom ranyisi jogo mogoyo sei kende mana kaka owacho en jogo mowuok e kweth siasa mar UDA. Jomamoko mag Azimio ne gin gi jochung' kacha. En ang'o miyo agents ma kamagi be nyalo bedo ni onge? Nyalo bedo ni ok ilos kata e lo Azimio kata e lo ODM. Jochung' ma kamagi kama gintiere. Gintiere gi ting' mane mar rango ni agents mekgi bende owuok oko Ing'e mag gima rito timore gi wach agents en ni parties mokwongo oko agents mang'eny ok obedo trained. Ok gionge gi puonj mar tich mar bedo agent. Nikech kata kama nyicha goye kura Obange Primary School, iyudo ka agents gin kanyo adier, to mondo gibed ni wang' giringo ni tang'o madhi mbele iye ka, ok iyudo ni iyudo ni matin kuomgi ema ong'eyo gima dhi mbele. Ng'a puonjo jogi? Ng'a onego puonj? Ng'ama onego puonj jogi en jo party gi jok mochung'. To jo party gi jok mochung' pile pile ok ket kwan moko mag pesa tenge, nikech jogi dwa ni puonjo gi jok mong'eyo gi kaka yiero dhi. An aseyudo thuolo e higa mar 2017 mana puonjo agents mag candidates moko, nikech ka candidate noluonga mondo joka ong'e utaratibu. To gima notimore ni agents gi nokel madhi mana 1000. Ing'e ni kibet gi ji 1000 e hall madhi mako bende tin ni puonjo mago mbaka gi giwegi ema goyo. Mane Twitter gi pichni bende mapenji ni to chai wang' ne madh sa adi be nika. Koro napuonjogi to gima ng'e ni matin ahinya mano okawo puonj. Kimake mana gi kanyo maduong' mondo dhi nyime gi kama ne wacho to awinj pachi kapok wakawo yueyo kotenore kod agents ma kamagi girito. Wach agents pek. Higa 2029, 2019, nina chung' mbunge ma Ugenya. Manina biro namba 3 out of 4 candidates. Nipuonjo jogi, nipuonjo agents. Na temo puonjo agents meka to you know gima nyaka ing'e ni agents one of the reasons momiyo nene ok atimo maber ahinya en ni kok in gi agents mang'iyo kuche to nyaka ing'e ni agents magi kendo kok ichulo gi maber, kok ipuonjo gi maber, to nitie competitors magi magin tijgi nyiewo agents magi tichulo gi pesa. Ichulo gi pesa. Iwacho ni to DJ omi pesa di? No chulo siling 2,000. En ochulo siling 5,000. Kosechulo agent ni siling 5,000, tiende ni koro kura manwang'o, anya nwang'o kura kata mana 50 polling station ka, tindiko 0 to agent go sign. Iwinjo ga? Koro agent maka mabende ndalo mabiro onego walok pend wach ma Kenya. You know, ma constitution. Mang'i ane sheria. Mondo wang'e ni to ang'o momiyo niwach IEBC oketonwa ni nyaka ibed gi agent, to agent gi ok puonjgi maber. To gima be napenjo kane nachung' Ugenya, napenjo jo IEBC kane gin kanyo ni to bende station maonge agent na IEBC staff ma IEBC nyalo make sure ni kucha ma agent na onge ok kwal kose. Iwinjo ga napenjo wachono to aneno ka ji ne onge duoko mane gimiya malong'o. Niwach onego ok onego bed ni kura ni ka an achung' to agent na onge kacha to koro kucha iyaka yaka. Iwinjo ga? That is what happened 2019 kana achung' e by election. Onego walok gini. IEBC bende onego bed ni gitimo free and fair election ma kata agent nitie kata onge, onego bed ni ka kuch ng'ane kata ka kuch Wajakoya ginadi tikwani timiye whether it's agent or not. Mene kaka neno, that's the best case scenario, lakini kaka Kenya nitie onge adiera Kenya ka omiyo gine kadimo miwa chik ki ng'ama jachung' mondo ibed gi agent ni mondo orit kuchi. Ye gimomiyo wapenjo sani ni to agent mag jakom ang'o momiyo nitiere ng'ato ang'ata nyalo dhi e inyalo dhi e portal, idhi ane e portal i print o portal pod oyaw sani i print Moyale. I just printed one polling station achiel, inwang'o ka UDA manyoro agent ma UDA emo sign result, to result no is there and it's binding. Iwinjo ga? Koro ang'o ma an arito neno to ang'o ma Ang' mibo teri court, evidence mani ibo teri court. Niwach kionge agent ni kok osign, nyiso ni en owuon otamre ni ok osign. Or nyori ionge agent kanyo. Ing'e tij agent, You know? Tij agent ok en kecho signature kende. Tij agent e polling station en ni jago kuro biro mokia ndiko kata somo. Ineno kama agent koro liche. Kura ok kwal sama igo signature. Kura, of course, sama ikwano kura ji te oketo wang'gi, observers be nitie. Onge ng'a nya kwalo kuchi sana. Kura ikwalo niya. Kaka nyicha aneno kama nyicha goye kura Obange. Miyo biro ma koro ndalo ne ng'eny. To presiding officer dwa somo ne galamoro mar jomochung' te. Ni e lo mar bunge wan gi ng'ane ng'ane ji madhi 10 gi wiye. Sama itieko ng'ama ogik cha, ing'e ni ng'ani dayo ni wiye osewil kata gi ng'ama ikwongo iwacho. To dayo ni to biro gi ng'ama nyiso ni in ema idhi gona kura. Adwa ni gona kura ne ng'ane ng'ane ng'ane. Koro agents gi ema onego wach ni yawa. Presiding officer we keto dayo ni gi weche mang'eny. Dayo ni obiro gi jalwete. Kanye ma agent konyo. Koro sama ikonyo dayo ni, tidwaro ni mark mikete ballot paper cha, iketo kaluwore gi paro mar ng'ama ikonyo ni owacho. Ipenje ni president idwa yiero ng'a to owacho to ng'at cha ndiko kiewone. Koro sama agent ni onge, to agent mar ng'ama pingo Uruguay mantie. To owacho ni dong' ng'ani ema ok idwar ni aketo X, Ing'e ni osego kura ne ng'ate. Mane tij agent mokwongo. Mag gango ni gigo duto okete yo makare. Suba adwa ni make mana gi kanyo nikech ka waduogo iduog bende ilernwa mathoth ka itieko kanyo nikech sani to ombulu jogi mane goye, jogi mane goyo mak mopogore opogore kaka ne jok moko ombulu, jok mane ok rito ombulu, waduogo rangogi. Kaeto oganda obede kod winjo ni kiwacho ni William Ruto yombo e county maromo 39 ne en tiende ang'o? Nyoro ka nowinjo duoko ma kamago. Ng'ato penjore ni ka Raila Odinga ni kod 35, 35 34. Tiende ang'o? 34 ka gin kanyo. Tiende ang'o e gigi duto? Ang' waduog kaachiel kod DJ mabende wan go kae okinyi ma kawuono kaachiel kod Suba Churchill kod Mogo Jong. Waduogo mondo mi wamed ng'eyo mathoth mantiere kar kanyo ka sani ote mosebedo kata kuoro wanenou kendo wan kodu achiel kachiel. Ote meku pod nitiere ka. Calvin Brown penjo u keto kacha wach certificate obedo aduogo mana bang' yweyo ma okawo sani. Kik idhi mabor, ma en yiero mar Kenya higa mar 2022. Wanono duoko mane olanda yanga odiochieng' manyoro kod duolo matayo yiero mar IEBC. Kik idhi mabor, ikete mana Ramogi TV. George Aoko, Kani Mombasa, Toma, Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's number one app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's number one app, Citizen Digital. Mokalo e chenro mar Nyakochia. Buke makoro ichalo mana ke. Aneno kirwaka gi hotpot. Ah, ma to ok mari. No idling round. Nang'embe teyo ni nyaka yubu tudi ka. Kik inyisa ni isechwanyori gi mama kendo ichak iting'ori iduogo oda ka. Table inega nang'o Nairobi ot. Adhi kume be. Table. E pinyni kaka irwakori e kaka ji kawi. Nyarkochia tich ang'wen gi tich abich saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Nyakochia. Nyakwara Mugejwang machiegni wantiere kae mana yweyo ma wakawo sani simbe umedo mana donjo simbe umedo mana donjo Super Churchill ka ji gocho ni jogi ne nie TV ka koro ikono iwuoyo gi oganda ikono gi paro mopogore opogore kata kamano nitie penjo ma bende wada mana kawo achiel kachiel bende ka wasudo mondo mi warangi ni gik mage mosebedo kanyo katimore e mbui penjo maduong' manopenj kacha bende ka nodhi e yweyo en ni nyaka sani kiwacho ni Raila Odinga wadhi mar William Ruto mano ni koda oyombe county maromo 39 mano tiende nang'o kirango ni bende county kirango governor ng'ato nyalo wacho ni governor ka opoge diere 24 ng'ato yudo 23 ochalo nade e ng'wech ma kama nikech gin mana county maromo 47 gigi duto matimore atamalo ma kamano kikwane county ka county mano tiende nang'o nikech mondo mi ibed jatend piny Kenya mano bende nyaka bed ni iseyudo kwan atamalo iseyombe county maromo 25 kikalo 25 kacha itiyo gi thuolo mamalo mar bedo jatend piny Kenya sani en kacha 39 nogoye e yo machalo nade gima ling'ling mane neno achako kodi kata duogi ir Tiende ni Migosi Ruto ing'e ni mondo wali ni in president kamano chik wacho ni nyaka iyud kura mokalo atamalo mar 51 kod kura achiel kende. Emomiyo atemoga nyiso ji ni kik ise kuchi achiel nikech kuchi achiel ema nyalo miyo ng'ato yombo kata ng'ato dong'. Kendo idwaro ni kiseyudo atamalo mar 50 kod kura achiel cha to nyaka bed ni iyudo kendo kura mar atamalo 25 e counties ma ok tin ne 24. Tiende ni ikalo nus counties gin 47 sama iyudo gi 24 to ni ikalo nus gi. Koro mamiyo sama iwacho ni Ruto yombo gi counties 34 to Raila olwese gi 35 tiende ni Raila oyudo mokalo atamalo 25 e counties 35 to Ruto yudo atamalo mar 25 e counties 34. Koro emomiyo giwacho ni giduto ji ariyogo nyo gichopo chikno. Koro kama Ruto nolwesego en ni Ruto mage koriw gi te kura duto mag manogone en atamalo mar 50 kod kura achiel nikech 0.49 no gin kura tara gi gana ok en achiel no. Koro emomiyo no olande ni en emoyombo. Raila Odinga nowachi noyudo atamalo mar 48 kod nyukta 88 matiende ni ok ochopo atamalo mar 50 cha kuom kura mogo ok kura te mane ji okawo kura mogo to nonyiswa maber ni kuom jogo manyicho okawo kura milion 22 mana milion 14 gi atamalo moko matin kanyo ema nodhi owuok ayanga mar go kura. Koro mane tie wachno ni Kowach ni Ruto yombo koda counties 34, tiende noyudo 25% in 34 counties. To Raila oyudo at least 25% of the vote in 35 counties. To mano kende ok nyal nye nyal milande ni en emoyombo. Nyaka kendo koriwgi te obed gi atamalo mar 50 kod kura achiel. Koro kanyo ema ne bet iwacho ni Ruto nolwese matin. Kendo kane kama ne kwano nitie mopogore opogore. Nyalo bedo gi paro mopogore. Daniel Juma. Kanyo onge gi paro mopogore. En ni you know, nyaka ker nyaka ibed gi atamalo mohingo 25 in more than counties 24. Ma kanyo ma mene kaka nyo iwacho. Ruto nwang'o atamalo 39 25 in 24 counties Raila nwang'o kamacha. Koro an aonge gi paro, ayie gi pachi kaka owacho. Mana kamano bende nyakora mag jwang' kwa wakoni kacha ni iyudowa e yo machalo nade. Penjo ma bende wan go ni inenowa e yo mane kendo pachi kod twak marwa okinyi ma kawuono nyalo bedo mane. Wadhi winjo bende duond jatend piny Kenya moyier William Ruto mano bang' kanyo oselande kanyo kod duolo matayo yiero mano mar IEBC ni nyaka sani gik moko dhi nade. Kamoro amora mantiere kanyo ikonowa ni iyudo e yo machalo nade. Kaeto penjo ka in go idhi e yo makare. Penjo machielo ka Miss Brown penjo ka niya, apenjo ni to certificate mar president onego bedi gi signature adi? Mano penjo ma ng'ato Signature penjo. achiel Ni kende. signature achiel no. Achiel mar jakom mar IEBC. Aya, Calvins Brown isewinje kanyo. Mago jogo mantiere kanyo e Facebook marwa. Mary Eric emo penjo penjo no ka jowadwa ni wan gi counties adi. Raila oyombe 35 to Ruto oyombo 38. Awuoro, kik ibed gi wuoro nikech mago gin mana atamalo mag nini mineno kanyo county kaka oselernwa kanyo kod jolony mantiere gi studio ka. Ok noyombo. Daniel nyalo bedo gi dwoko moro. Ok noyombo. Tiende ni Ruto nwang'o more than 25% E 34. E 13, is it 38? 39 39. 39 counties. To counties, some of the counties moko nyo Raila oyombe, lakini en onwang'o more than 25%. Iwinjo ga? Tiende ni konwang'o 26% kata mana Bungoma kata mana Kakamega meno ikwano. To ok ne en moyombo kanyo. Some of the counties Raila nyo oyombe, but because ikwano more than onwang'o 25 more than 25% e counties adi. Koro iwacho ni onwang'o 25%, more than 25% e counties 39. 39. To Ruto Raila onwang'o more than 25% e counties 34. Mene kaka iwacho. Nyakora mag jwang' magi weche ma wantiere go kachiel kachiel. Chenro en mar mbaka romo mantiere e yiero higa mar 2022 kendo koro wadhi mana nyime. Wada mana mondo mi wawinji ka wanyalo yudo duond jatend piny Kenya moyier William Ruto kaka ne oloso ni tiyo kod kweth machielo manyalo bedo ni keto piny owacho tesre. Waonge kode katiba kata pen chike mathurka, kata kamano wasebedo kod e thuolo mamoko jogo mantiere thuolo ma kamano. Wanya winjo ane kaka noloso kod kod tiyo gi jogo miluongo kanyo ni opposition. Nyaka sani weche chalo nade? There will be those of us who will be in the executive, but there will be those of us who will oversee what we do in the executive. Both responsibilities in government and in the opposition are important for the people of Kenya. I want to promise the people of Kenya that I will run a transparent, open, democratic government. And I will work with the opposition to the extent that they provide oversight over my administration. Kawinjo kanyo ni wechego mag kweth machielo manya bedo kacha ni rango kaka piny owacho tiyo, ibiro bedo gi thuolo mane mar tiyo kodgi kaachiel. Daniel Juma, ka itemo rango gigi duto kaka ochanogi, kaka odhi bedo kanyo kotiyo, kacha oseketo tenge wechego mag mosruok kata handshake machielo, owacho ni mano ok en gimoro manyalore, to ranga ranga kaka piny owacho tiyo. Kama wachomo sano kawuok e sirkal mane nitiere kacha kod winjruok makare kod jogo mantiere kweth mawacho ni opposition madhi bedo machalo nade? Sani kaka be nyocha be nyocha osebet kwalando wan kaka jom Kenya Daima. Nyocha watemo puonjo jopiny mondo ging'e ni yiero en mich momiwa gi katiba mar yiero jotelo. To in koseyieri kaka jatelo, to ing'e ni oyieri ni itel ni jogo duto manie piny ka. Tiende ni itelo ni joma nyo ogoni kura kod joma ok ogoni kura. Koro ker moyier Ruto, kaka nyowacho, ong'eyo maber ni ka yiero oserumo, to process ing'e ni pok orumo, process yiero manyo gine, warito wach ma court, ka court osegine, koro wabro wacho ni, awacho ni swearing in bro bet ka ji odhi court, maybe bro bet September 13. Ka wacho kogine, wach court ogine ok oyie gi plea mar jo Azimio. To ka kendo odwoki yiero ma ji yiero kendo na nyaka warit nyaka November. To en ni kisebet kopuodhi ni in ker titiyo ni jopiny. Koro statement mare no aparo ni nyoro ber. Meno iluongo ni magnanimity. Koseyieri kaka ker, nyaka extend the hand of magnanimity to jogo manyoro ok oyombo. Nyaka ibed king'eyo ni kaka oseyieri in ker mar jote. In ker kata mar ng'ama nyoro ichung' go mularo go kom cha. Koro nwach kosemi spear gimiluongo nang'o sword cha. Tiende ni koro in iwuon dala. Pala osemiyi. Osemi pala irito ji te. To igine in gi teko mar i safeguard nyaka interest mag jomoko oheri. Joma ne ok ogoni kura nyaka opposition. Tiende ni politics is about allocation of resources and values. Ibro allocate resources to kendo in michung' ni allocate values kaka justice, democracy and all that. Koro nyaka ibed ni ing'iyo ji te ma kaka nyowacho ni en odwaro mondo sirkal mare mondo obed gi opposition mang'iyo to tiyo tich maber. Otiyo tich maber. Meno is apart meno is a value ma is important. Ma kobro timo ko yie koko I hope ni Ruto bro bet ker mok bi clamp down on opposition. Ko miyo jo opposition gi jo civil society teko mar tiyo kod ayanga mar kata mana pogre gi paro mar sirkal mare to bobet maber. To kokelo weche moko manene ndalo mag Moi manene koro ni opposition ok mi freedom. Civil society ok nyal wacho wuoyo kaka freedom manyocha osebedo go manyo Kibaki omiyowa ni. Ok wanyal clamp down on freedom mwasenwang'o sani. Koro obed kong'eyo ni kata kodonjo to obed kong'eyo ni Kenya ok nyal dok chien ni freedom mosebet, freedom of speech, freedom of expression. Nyaka wa strengthen our institutions, nyaka wa strengthen opposition mondo obed gi teko mar pingo sera ma waneno ok ber. Kobiro sera ma waneno ok ber to wan gi teko mar pingo gigo kata oyiego kata ok oyiego. Koro I hope ni kaka nyo wuoyo no bro bet kamano ka poni nopuodhe gi jopiny. Mana kamano bende pachiko tone kod twak makamano mar jatend piny Kenya moyier. Twak mar jatend Kenya moyier no nyober, but gima nyalo medo ni oversight mawacho no ok tim gi jo opposition kende. King'iyo katiba maber wacho ni parliament obed ng'ama oyier gi chama mar UDA, obed noyiere gi Azimio, tije en oversight the executive. Nikech opogo kidienje mag sirikal ko maber. To sama osewacho executive no tiende ni nitie legislature. Legislature kanyo nitie jo Kenya Kwanza, nitie jo ANC, nitie jo UDA, nitie jo Ford Kenya. All those people onego bed ni oversight the executive. Mar ariyo, executive bedo oversighted kod buche riwruok mag jopiny kaka ma watiyogo, ma Daniel Juma tiyogo gi matiyogo. Koro Ruto ok wende sirikal. To osebedo e sirikal mosebedo ka inyo jo riwruok mag oganda. Koro nyaka wakwong nyise chieng' mokwongo ni wawinjo wachne no, to wadwa ni wachne no obi onyiswa ni to chik moro mane kal mondo ota buche mag oganda miluongo ni Public Benefit Organizations Act. Ang'o omiyo chikno pok ochako tiyo higni 10 mosebedo e sirikal kaka jalup mar rais? Ta en pogruok mane obiro kelo mondo chikno ochak tich nikech odier orwako ni mondo ji oversight sirikande kobiro loso sirikal assuming nobedo confirmed gi Supreme Court ka jomoko dhi biro dhi e doho to wadwa penje ni en lokruok mane mobiro timo mondo riwruok mag oganda obed gi thuolo mar bende siemo wang' sirikal ka sirikal ok otimo gimoro makare. Koro oversight ok tim kende gi jo opposition, itimo nyaka gi wabunge mane oyier korka e party mane sirikal. Mane tich mondiknegi e chik maduong' mane wakalo higa mar 2010. Mana kamano Daniel ida medo moro kapok okawo ote moko mantiere e Facebook. Kendo kamedo bende ja ker moyier Ruto osenyisowa, osepuonjowa ni kata ibed ni ni sirkal inyalo kata chiwo oversight ka in e sirkal. Nyocha en ne ni sirkal mar Uhuru to opingo gi iye. Iwinjoga? Ma ndalo ma nyocha onge opposition, en ma nyocha en opposition i sirkal. To nono ni mano otimore ka entiere kanyo kod jalupne Rigathi Gachagua, gima kamano ok dhi kelo pogruok. Donge mawacho ose create gima iluongo ni iluongo nang'o? Ose create precedent, osechiwo ranyisi ni kata ka in e sirkal kok imor gi gima timore e sirkal inyalo pingo. En owuon osemiyowa ranyisi. Koro kik awinj ni chieng' moro ka Rigathi Gachagua ochako pinge, kik awinj ni oywak kata nang'o, kata ka cabinet secretaries mage chako pinge, oywak nang'o to in iwuon ne nipingo sirkal mari ma in iwuon in e jalup telo. Koro osechiwo ranyisi ma an gi geno ni sirkal ma Ruto biro loso biro bet sirkal ma transparent ma ng'ato ang'ata nyalo pinge, kata obed jalupne, kata obed cabinet secretaries nyalo pinge ma onge gine, onge gine, onge iluongo nang'o, onge gimoro marach matimre ne Kata ng'ama nyalo bedo gi luoro ni idhi timo. Niwach en owuon osemiyowa president, osenyisowa ni inyalo bet, inyalo pingo kata kintie. To e gima wacho ni sheria mwaloso gin sheria mag jo Kenya. Kineno ka gimoro rach, kata ibed ni in e sirkal, kata ibed ni onge sirkal, kik irit ni ibed official opposition mondo iping gima ineno ka timore marach. Kata ibed ni in minister, kata ibed ni nitie sirkal, tineno ka gimoro timore, kata ibed deputy, kineno Ruto wuon onyisowa ni ka gimoro ok timre maber, tipingo. Koro obende obed kong'eyo ni sani ibiro pinge. Ibiro pinge gi Rigathi, ibiro pinge gi ng'ato ang'ata momiyo telo moko, moko neno kotimo otimo maber. Mana kaka commission ang'wen opingo Chebukati cha. Kamano. Ichiwo achiwa thuolo makare mag jogi duto. Mondo oping. Golo agola pachi Commission gimoro ang'wen amora ka be midwaro. owacho niya, ka Chebukati otamogi thuolo Bomas, gin be gidhi Serena. Giwacho ma giparo. Mine ber Kenya. Kenya wan gi freedom. Wan gi freedom ma Nyasaye omiyowa. Freedom of speech ng'eny Kenya ka. Democracy ng'eny. Mano be gimomiyo pod wantiere e mbui kacha kendo ote pod lach kanyo kendo nyaka romo gi jowang' ka watemo mana rango kacha ka watieko okinyi ma kawuono nitiere ote ma obedo kanyo ka wuoro ni Jacob Zuma. Jacob Zuma oro ote mare mano ja Kenya kae mantiere e Facebook kik ipar ni en jatend piny Kenya machon ma Afrika ma milambo. Owacho kanyo ni en osebedo ka oparo ni chochni neno ka gi kacha. Owacho ni gima fwenyo en ni chik ni pesa gi power. To owacho ni ote ok ni kare kendo oyo owacho ni chon noa chon kowuok kuom puodho mar Eden osebedo gi chochni mopogore opogore. Ote mari ageno ni ochopo kamachielo. Crispin Baraza Crispin owacho ni to bende jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta oseoro puoch gi pak ne Ruto kata mana jotend pinje mamoko mantiere oko. Owacho ni mondo mano nyiso nang'o ni jo Kenya. Mano konyo warango kanyo. Wycliffe Oguta bende wacho an kod penjo kamae. Owacho ni jaduong' opango wa nade orito ote mag Raila Odinga kanyo. Owacho ni ati Koyogo Yogo wacho ni ote mari bende kanyo. Owacho ni gigi duto ok warangi, ok wadhi somo gi duto. Moko ok wadak kata mondo owuog kama wasomogi, wawegi mana gi kanyo. Jogo mantie SMS line marwa wacho ni pach jolony ber ahinya kendo ginyalo konyowa kaka oganda ka wadhi nyime. Owacho ni ng'at ma wiye ler ahinya, owacho ni ong'eyo gik ma timo, owacho ni Suba Churchill kaachiel kod DJ. Oyudowa kanyo. Ote machielo mantiere kanyo Wacho ni Chebukati omedowa mana pressure, konywa uru nyikwa Ramogi Ajwang' kama untiere kanyo untiere uneno mar Ramogi TV. Kwatieko mae weche manyien to wadonjo e pado manyien, weche manyien mbak ndalo kwaringo mana kamano nyaka otieno sama ang' wayudo chenro mopogore opogore man e Ramogi TV. Koro ikete mana ka. Wafula Chebukati wacho ni o, o, olando duoko kendo jo Kenya koro ni ka nyingi bende ok ikonowa. Mano e gima waseyudo ka Lilian Zack bende kawacho ni ka nitiere sindo mwalo jopiny oore mos mondo giwinj gima jatend Azimio dhi wacho. Lendo ma kamano ka dipo ni ang' wayude ang' wakele mana achiel kachiel e Ramogi TV. Ka sani wantiere ka, wadhi ka gima watieko, saa abich oseromo. Ote osebedo kawuok e eh, pinje maoko, waseyudo uh, Prime Minister mowuok e pinyno mar Ethiopia, jatend piny Zimbabwe oseoro ote mage, jatend piny Somalia bende oseoro ote mage. Ji penjo ni jatend piny Kenya en to en kanye? En mana Kenya ka gi Ruto. Pok ooro, pok ooro ote machalo kamae. Mano, mano nyiso nang'o? Achako kodi Suba Chache. Ing'e ni wang'e ni jatend piny Kenya ma orit, biro tayo Kenya nyaka chieng' ma koro jatelo mibiro puodhi biro ka chamo muma ok osebedo kod eh, jatelo manye owal nyoro e kanyakla. Koro ok wanyal eh, chune ni nyaka oor oor ote. Orito ji odhi e doho koso doho ni podi be wach doho pok ori Orito mondo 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 gino gino rum. Ing'e ni ing'e ni gima osetimore mane otimore nyoro en niya ni Ruto ogo ondamo achiel eh, ogo ondamo achiel kochomo ofis mar ker to pod ok en ker osemana go ondamo achiel mochomo kuno. Eh, koro ka ji odhi e court to court kaluwore gi gima court owacho chieng' ma koro chamo muma koka en ker koro chieng' ne mibiro wach ni ah e, samoro jatelo masani nyalo wacho ni e, nikech obiro dhi kucho kaka en be notimne handing over gi mane osenindo ma, marehemu Kibaki samoro obiro dhi kucho nikech en e wuon piny koro sani apani pod piny pod chon e, ok wanyal laumwe ahinya piny pod chon kata ng'ama nopiem kode pok owuoyo koro mano pok otimore to gima ng'eyo bed ni ker mar Tanzania be noseoro ujumbe kinyalo medo e list mar misomono yes, eh, motelo ne eh, piny mar Tanganyika be oseoro ujumbe mar Mano Samia congrat- Suluhu Hassan. yeah, Suluhu Hassan koro mage maparo lakini maka to pok otimo Ma piny Kenya podi. ma piny Kenya podi Yeah, Daniel. Eh, ang'e ni kaka ayie gi gima Suba owacho, ok ochune ni nyaka oor. Lakini en ng'ama en ka, en ka, ma gigi te, ing'e ni en morito piny. Ma bende kata election mwatimo ni, en mo oritowa sani. Gik moko ma te matimre Kenya kama kata manyo timre Bomas. Nyaka ung'e ni Ker Uhuru ema ritowa ka. Security, kata ka gimoro timre, ka koko moro timre, ji timo demonstration kanye, en ma pod orito, en ma en gi constitutional responsibility mar ng'iyo ni wan kare, ni ji kik negre nwach siasa. To an aneno ka gima duong' ahinya kata kwarito gine wach mar ker, of course warito ni Azimio you know, jakom bro wacho nang'o. Gima duong' mogik moloyo kata mana wach mar ker, gima duong' mogik ma jo Kenya rito en ni Raila Odinga bro wacho nang'o. Ema piny orito. Raila Odinga ema nyalo miyowa direction. Onyalo miyo piny direction. Owacho ni concession kata ko concede, huh? Ogo sim nyoro Ruto nyoro wacho ni nyoro go sim. Ne giloso Ne gokinyi. giwuoyo e sim. Meno is a good sign. Onego gimed wuoyo mondo giwuo. Niwach pinyni kaka ineno ka ji ogo kura, piny obar obarre diriyo. Ha? Piny obarre diriyo. Ma kata na Ruto no ok nyal gino ok nyal bet gi gi mor ka jo Kenya moko modong' ok nigi mor malong'o. Emomiyo an kawuono kinyi gimo omiyo abiro ka adwaro mondo achiw achiw message mar mar kwe gi message mar kik jopiny obed gi kuyo. Kik ubed gi kuyo ni nitie gima onge gima okethre kaka Suba owacho. Ondamo achiel ema osego. Iwinjo ga? Ka jo Azimio biro dhi e court, ha? Wawinj to court biro wacho nang'o? Iwinjo ga? Ai court nyalo duoko ji e yiero or ginyalo nitie kaka ginyalo kata ginyalo wacho ni kura kendo okwan mar ariyo. Koro ondamo achiel ema osegore ma ok ochuno ni mondo ibed gi haraka mar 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 conclude nodhi kama inyalo wacho ni itimo iwacho kama to kiny kendo court loke kama. Koro jopiny obed abeda gi kwe, ki, chunyu kik bed matek, kik ubed gi kuyo, niwach pinyni en marwa. Pinyni en marwa duto. To yiero ni en yiero marwa duto. Kura ma ombulu manyorogo gin ombulu ma jo Kenya. Koro gigi nyoro wasedhi konyo dhi yiero nyoro yie. Kiswahili wacho ni kidhi e ng'wech nitie joma yombo to nitie joma bende yombo. Iwinjo ga? To an asemor sana sana kawinjo sana sana kanwang'o weche mag like governor, huh? Governors, huh? Nairobi gubernatorial race, eh? Inwang'o ka Igathe nyoro ose concede bogon Sakaja ero ose you know, osepuodho Sakaja. Koro mano e trend democracy, wan mature democracy. Ma kise dhi nwach election is about numbers, huh? Ko ineno ka numbers ok favor i to in ga in gi discretion mar yie kodo to kineno kok berni to in kendo omiyi in gi discretion mar dhi ang'o i bura mar doho mondo inwang' gimiluongo ni justice. Yeah. E kaka nene. Ah, mana kamano nyakoro moge jwang' wadhi ka watieko mana twak okinyi ma kawuono to ote mar kwe nyalo bedo mane? Ah, chak mana kodi mana kama iweye kanyo in kaka ichung' ne duol no. Ya, Mkenya Daima bende ni kanyo ka irango Global Peace Foundation cha bende ni kacha. Ote mar kwe nyalo bedo mane? Iwacho ni nitiere ng'anyo mar oneno odhiambo manyoro e gwenge mopogore opogore buore Nairobi kae kaachiel koda gwenge ma Kaluo. Ote mari ne ogandawa masani rito ginya wacho ni girito aneno ote moko ka giwacho ni warito mondo baba olosi gik ma kamagi nitie gin ji mathoth marito ji milion 6 manogoyo ombulu 9.9 gi wiye. So ji mang'eny rito mondo baba owuo. Koro un bende rito arita mondo baba owach, Jakom owach ni to odhi kure. To adwa nasiem wang' jopiny sana sana ojandewa nyoro winjo ni moko nyoro temo ng'anyo Kisumo matin i gweng' gine Mathare awinjo ni nitie tungni moko matin Kibera bende. Akwayo un ojende kik udonj me wach ni kanyoro usego kura nyo usetieko responsibility magu. Un usemna tieko maru. Koro modong' go Raila Odinga en owuon mobro chiwo direction ni to odwa dhi e doho koso odwa dhi kure. En owuon ong'eyo josiasa gi ong'ere gin osiepe. Nyoro donge iwinjo ka Ruto wacho ni nyoro giwuoyo. Jogi osiepe. Koro in kik ikaw kidi gogo nyawadu niwach nyoro kuch baba ok ochopo ka, you know, kaka ne dwarre. In isego isetimo responsibility mari momiyi kod pend wach mar piny. Iwinjo ga? Katiba omiyi nyoro isetimo kamano ma in kisego kura cha isetieko mari. Modong' weni doho. Doho bro amua. Ka doho amua, jogi ong'e kaka loso wechegi. Mene wach madwa nanyisu, ubed kung'eyo ni un jo Kenya, Kenya ni marwa te, ng'atno moyier biro ritowa te. Iwinjo ga? Biro ritowa te. Kik ubed gi kuyo moro ni, oh, ni Ruto kata ko opuodhe to obiro buonowa. Hapana. En obiro bet to bende gima nyaka ung'e ni en jirani oa gine 207, 207, 208. Nyaka bed ni ung'eyo Ruto gi Raila Odinga ne gin karachiel. Ne gin e team achiel 207, 208. Ma Ruto mane ndalo mane okwal kura mar Jakom, Ruto ema nene KICC nene go nene gine nene defend kuch Jakom KICC. Mano be gima nyaka upar. Koro kik uketie gine ni koro ukele lweny, hapana. Inyalo wacho ni ukelo lweny to kiny kendo Ruto gi Jakom gibiro winjre, gibiro madho chae, gibiro winjre, ae kendo Kenya biro dhi na mbele. Mene kaka akwayo jopiny. Mana kamano nyakromo gi jwa mano ote mara Daniel Juma Omondi mano ma ochung'ne kanyo wechego mag kwe Kenya Daima en achiel kanyo kaka jokanyo wada winjo wach mara Suba Churchill wach mari mogik ote mag jok mantiere Obange kacha jogo mantiere alwora mag Nyadina jonyong'ong'a kata ka gineni sani kapok gidhi wacho ni kuma chiegni kodu kuma ginyalo bage e romo mopogore opogore ginyalo timo gima chal nade? Ing'e ni ng'anyo hie hie ok en gima rach. Kata e chik maduong' manyicho ne wakalo 2010. King'iyo wang'e mar 37 omiyo ji thuolo mar ng'anyo. But ng'anyo maonge tulo. Unyalo wuotho e ndara kuwacho ni wan duoko no to ok wayiego. Ma ok uketho gir ng'ato, ok uchwero riemb ng'ato. Koro ng'anyo hie hie ok en gima rach. Ng'anyo is a form of expression. Tiende ni iketo pachi oko ni an gini kaka otimore ni to ok ahero. Ma pile pile aneno jogweng' ting'o oboke. Though tinde piny masani ok wahero ga encourage ji ni oting' oboke nikech iketho plants, climate. Koro inyalo ting'o gimoro, symbol moro manyiso ni in ng'ama orito kwe. But ng'anyo hie hie ok rach. To gima nyalo temo siro ne jopiny mana kaka jo Dan Juma wacho en ni waket kwe kata kwa ng'anyo to wang'any gi kwe nikech ng'anyo gi kwe nyalore wasetime kaka jo kanisa wasetime kaka jo riwruok mag oganda gi buche mamoko. Koro mano e gima natemo wacho ni kik wahiny ng'ato moro ni nikech kaka kura owuok. Kata jowa mane e town kanyo wan oganda mopogore opogore, nitie dhoudi mopogore opogore. Kata e wa kaluo kanyo jomoko nogo kura kuma oyombeni. Kata kura mineno wawacho 233 gi 211 gi. Ing'e ni mano kura ma Ruto oyudo kaluo kocha. Ko inyalo wacho kata ni Ruto oyombo Raila gi kura moyudo. Kech kiriwo kura moko mano dondo ka. Chopo mana kura mineno Lweso go jakom. Koro jogo kura go kik ine ni en ja oganda moro. Moko kuom gi ni e iwa kanyo. To mano ne thuolo margi mar demokrasia. Nikech ne en yiero, ng'ato yiero gima ohero. Koro jogi nodhi, waduto ne wadhi e ombulu. Ambe nabiro, nadhi Obange, machak ariera Nyadina, machak ariera Nyong'ong, aneno kaka jogo time, mambe nyago mara. Koro nikech ji nogoye mopogore opogore, emomiyo duoko no biro. To duoko no pod inyalo pingi. Kata ndalo mibiro pinge no, in case ni jomoko dhi pinge, waketuru kwe mondo wang'e ni to doho to dhi wacho nang'o. Nikech doho luwo chik. Ka nitie chik moro mane ok oluw makare kaka achiel ang'wen kuom commissioners owacho, mano ibiro lernwa mana e doho mondo waket kwe mondo jo Kenya omed dhi mbele gi tijegi mag tiyo, mag puodho, mag manyo yuto, gi mag somo. Nikech sama wawuoyo ne nyithindo ni dala, ageno ni gin gi geno mar dhi dok e skul nikech nitie group madhi timo penj e dwe mar 11. Kamano. Erokamano. Erokamano Nyasuba Churchill kuom yudo thuolo ma kod okinyi ma kawuono kaachiel kod Daniel Juma Oguno. Erokamano e oganda. Iwacho ni gima gidwaro en mana yie gi geno. Ni geno nitiere mar bedo gi odiochieng' ma kiny makare. Kendo mano e gima timore Ramogi TV okinyi ma koro nyakoro Ramogi Jwang' wagoni erokamano. In mibedo kodwa e Facebook marwa mar Ramogi TV, nenowa kacha ka intiere odi kanyo, jogo mantiere nanga kacha, aneno ka uneno kumoro achiel, jogo mantiere Dunga, Vincent Onyango wacho ni yudo yo makare, jogo duto mantie kanyo, Victor Otieno Kanikilo Mama Safi, erokamano ahinya. Jok mamoko man kanyo, Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni waol sana, be nitiere kaka Uhuru nyalo konyowa, wacho ni Jokoro Jwang' oganda medo mana hol. Kata kamano wakwayo mondo ubed kod horuok e kindegi duto ka waoro otewa mag kuyo gi lit bende ne anyuola mag jakop marwa mantiere e kaunti ma Mombasa, George Aoko kuom wito mama mare, kendo wakwayo mondo Nyasaye omed keto chunye kama okwe kendo miyo horuok e kindegi duto, kaachiel kod janeno marwa mar Ramogi TV Engineer Lazaro Kanyambok ma bende nowito min mare. Wakwayo mondo ubedi kod chuny ma okwe e kindegi duto. Gigo duto mosetimore en kaka Nyasaye dwaro. Nyakwa Ramogi Jwang' watieko chenro tielo mokwongo mabiro en weche manyien. To gima nyaka wang'e ni jowadwa moko lit ok chwe remo, pek to dhano ting'o, to moko bende tek mana kaka ming'ade kok punda. Nyasaye mondo omed ritowa kinde duto, gigo duto matimo gi kama watime gi kaka watime. Nyasaye mondo omed ritou. Nyinga Cleophas Oluoch, oriti masani mabiro weche manyien e mbaka oromo kod nyawadwa Sharon Ong'awa. Edwin Okoth ka Nairobi. Ma Ramogi TV. Yud chudo maromre kodi kaeto iti kod omenda Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Gik masiko timore e ngimane miyo obedo gi penjo mang'eny. An anyalo timoni gima rach ahinya Thapki. Nono anyalo bedo jasiki maduong'. Ka be onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Chenro en penj laktar kaka le Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu matayi en Andrew Otieno. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magi te e chenro mopogore opogore. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Tie dero. Ngeso ka ngeso, saa 11 odhiambo. Ngoma owake. Wuok tich nyaka tich abich, saa 10 odhiambo. Ramogi Night. Tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Magi duto mana e Ramogi TV. Ensuring that the results transmission process is clear and understandable to all stakeholders, and that the Commission shares with the citizens and other stakeholders the final election results in a granular and machine-readable format. 9, maintaining simplicity and transparency of the election day processes, as well as accuracy and verifiability of the results management and transmission processes. 10, ensuring the safety and security of voters, observers, and other stakeholders throughout the electoral process. And finally, reducing the cost of elections in order not to overburden taxpayers. In conclusion, ILOG will issue a final and comprehensive report on the 2022 elections within 60 days of the declaration of the final election results. The report will provide a more in-depth analysis of the 2022 electoral environment, as well as provide far-reaching recommendations on needed reform areas ahead of the next election cycle. We wish to commend all Kenyans for participating in these elections as voters, officials, candidates, and observers. Following the announcement of the results, we urge that political actors act in good faith, promote peace among the supporters, and seek any redress for grievances through the courts of law. God bless Kenya, and thank you. We wish to end there, and annexed to our statement will be the full computation and the table of our PVT sample. Thank you very much. Thank you. So that is the statement from you. And you noted the statement is quite comprehensive. We even additional text, not reading all the facts, and you get copies of that statement. Any questions? Okay. Let's have, Yes, I would like to know about the split among the Electoral Commission. What can be the legal impact of what happened yesterday on the legality of the up on that, David from Bloomberg News. The four commissioners who dissented yesterday on these results, what is your take on that, and what ramifications then do you see on the integrity of this election? Can we take two more before? Yes. That's a legal. How that quota three Lastly, Did you take that one? Continue asking Kenyans to be peaceful. There is one place that has not been that good, and that is the social media. So, what have you observed from social media, and what can you say about it? From Africa. Thank you. Let's first answer those questions first, and then we can move to the others. Chair. Thank you very much. We will take the questions together with the panel here. And I will start with a question on the cost of elections and value for money. And what ELOG has consistently raised alongside other stakeholders is that the underlying challenge of our Kenyan election is a question of trust. And the sooner we can resolve that, the better for making the cost of elections lower. If you look at whatever measures are put in place, majority of them are expensive, and it's towards enhancing and making sure the question of trust is addressed. So as a country, if we can consistently work towards ensuring there is trust in the process, and with this election we have seen significant growth and lessons from 2017. If those can be enhanced, eventually we'll have a process that citizens trust, and eventually that brings the cost of elections lower. Thank you. With regard to the legal issues, I'll allow my co-convener, APP, Senior Legal Counsel, to speak to the issue of the commissioners. Yeah, thank you very much. You may need to come. Thank you very much and good morning, members of the press. It is unfortunate that there is a split in the commission. However, the chair of the commission, Chebukati for now, is pronounced the results as the returning officer for presidential elections. That is a role that is given by the Constitution and cannot be taken away. So whereas the fact that the commissioners were not there and did not agree with it, that would be a legal battle in itself. But for purposes of being a returning officer, he was in his right place to pronounce, and he was undertaking his constitutional duty as he pronounced the results. Now, if there is a grievance about the results, definitely the Supreme Court has the sole responsibility of arbitrating presidential elections. So fortunately, we do have... Sorry, some media houses are requesting you to start. Okay, back to square one. I understand that I wasn't audible enough, or the media, some media houses have requested me to go back in. I want to say this. The Constitution gives the chair of the Commission, IEBC, the mandate to be a returning officer for the presidential elections. So just like the returning officers were giving results, announcing results at the various polling stations, for presidential elections, it is the chairperson of IEBC that is mandated to do that task. And there is only one returning officer, and that's the chair of the commission. So when the chair of commission, the chair of IBC announced the results, it was his constitutional duty to do so. Now, this is not to say that the results that he announced, whatever it is, that there could have been grievances around the results that he announced. The legal channel to deal with the results as after they have been announced is to proceed to the Supreme Court. And we believe peacefully an aggrieved party should be free to proceed to the Supreme Court. And maybe He can use the, or he or she can use the evidence of the commissioners declining. For the purposes of pronouncing the results of these elections, which had to be done, I think the chairperson was in his rightful duty to be able to perform this duty. And I mean, it is from my own perspective, it is a good thing that he did rather than did not, because it would have brought more speculation and anxiety in the nation. Thank you. I think the chair will tell us who will answer the other questions. There's a follow-up question? All right. Mm-hmm. Where you see whether the fact that we had a split and zoning the results that were about to be announced, does that in any way affect the credibility of the results themselves? The credibility of the results, once it comes to the question, the Supreme Court will have to pronounce itself on that. With regards to the split, as I've already said, it is an unfortunate thing that they did not speak with one voice, but the returning officer, for the purpose of this, I gave an example of a polling station. There are many people who are in the polling station, but only the returning officer has the duty to pronounce the results. It is the same way with presidential results. There are many actors, the commissioners, but the person who is charged with the constitutional duty of pronouncing the results is the chair of the commission. And my view, if he's performing his constitutional duty, I don't see that the absence of the other commissioners can be, but the Supreme Court will have to pronounce itself on that, because elsewhere in the procedures, it says that when the board is meeting, when the commissions are meeting, then there is a quorum for that. So the Supreme Court will have to deal with, was this a meeting for which the board had to meet the quorum? That is a question for the constitutional. Well, if the petition is taken to Supreme Court, the Supreme Court will pronounce itself on that. What is the quorum? I beg your pardon? What is the quorum? 3. Three. Yes. Okay. We want to first. Yes, we just want to now speak to the issue of. Yes, thank you. On the question of social media, I think it's important to first celebrate the gain that there has been access to information throughout this electoral cycle. I think we've not seen any interruption of social media or any kinds of media. However, of course, with social media comes the responsibility to correctly inform, and questions of misinformation or disinformation did not start on the 8th of August, even before. We knew that there was need, and there had been a lot of stakeholders who had been asking and calling on Kenyans to correctly convey information or to fact check. So I think for us, what we'd like to call upon Kenyans is that you still have social media that is a powerful tool for information. It has been instrumental. However, on matters election, it has been clear we need to fact check. And for any questions in terms of, for example, any issue that has to do with the results, the official source, as has been stated consistently, has been the Independent Electoral and Boundaries Commission. So we hope Kenyans will be able to interact with that, and whatever information is being relayed, even at this point, our appeal is the use of the media responsibly and the question of fact-checking. That is very, very important. But bottom line, as we have stated, we herald the celebration and the gains, and notable that Kenyans need to appreciate is we've actually had an electoral cycle that has not had any social media interruption. That by itself is a milestone. Thank you. Okay, thank you. Before we ask the rest of the next round of questions, I know they are coming. Please remember that we are observers, and as observers, we observe on the basis of our findings, we give you an opinion on the basis of that. So don't ask subjective questions in terms of somebody, Yes. What we think about this, what we think of that. We have our findings, we can talk from our findings. If you want individual questions, you can always see senior on the side, see Ron on the side, and ask the subjective questions, but we are presenting the LO position. So let us maintain that. So who else is Asking, yes, yes, sir, then we come to you. I think, I don't know if I got right, I just want to know, maybe as observers and your findings, from where you are seated, do you think the drama that preceded the declaration process result and the split, maybe, was it credible where you are seated? I'm not sure that question is very clear. Drama is credible. No, the drama that preceded the declaration of that yesterday at the performance, where you are seated as the observers, do you think what is your finding with the result of the election? You mean does that affect the results? Yes, exactly. Does that affect the results? Okay. Yes, and then mine was just a follow-up. Probably you said you are observers. Are we expecting another report based on yesterday's exact incident on the podium, what happened yesterday with the fracas that happened? Should we expect another report, or this is the last report? Yeah, I don't know why the questions are just on the drama. But it's okay. I mean, the only issue that we have to remember that we are observers. And observers, we were not sitting there taking notes of what was going on. We were sitting there, we have observed the entire election process. We have given you our PVT projections, which speak to the results, but we also spoken on other issues. So the drama, we all witnessed it together with all of you. Whatever happened in the back door, in the back rooms, we are also trying to Are we expecting a report? So, we are very confident if you are getting more information, you can share that. But let me ask her also. Hi, Mumbai Pandey of the World Radio. Apologies if you've already addressed this, I was late. But what observations do you have of the behavior of political agents and politicians during this election period, especially how it compares to previous elections? Okay. That's a clear question. Any other question? You observed election fraud across the constituency. So I wanted to ask if there was consistency in terms of the final decision on not using the manual register. Was there consistency in applying this across the entire constituency? Okay. One final one. Okay, we'll check and share. Okay. Thank you very much. I will start with the question about the behavior of the political class. I think in our statement we have reiterated over and over that we appreciate the peace and the calm that Kenyans in general have been able to observe. It has been a longer wait, but Kenyans have been very patient and have been calm. And for us, what we have raised is that any disagreement or any grievance, the law is very clear on where that needs to be taken, and that's a court of law. So we really want to laud the Kenyans, and for the political class, our appeal as well as leaders is that they are aware of what channel to be able to take their grievances, and we hope that they take that channel there, and that channel is a court of law. So that is very important. In terms of the consistency, as we have indicated, our PVT report is based on our sample stations. And so part of the findings, as we mentioned, is that we needed clarity on the manual register, which is part of our report. So again, to reiterate that our PVT results are based on the sample stations and the observations that we observed from these sample stations, which include the issue of the manual register, and it is contained in our statement. Yeah. Yeah, so I want to believe we have answered all the questions. Comprehensive report within 60 days. Yes, and we shall be issuing, just in addition to the question on the report, we shall be issuing our comprehensive report within 60 days. So once it is out, we will also encourage you to interact with it. We'll be available to answer questions. But again, we'd encourage you as you receive copies of our statement to interact with it comprehensively and to get the main issues that have been spoken to at this point. Okay, so thank you very much. for attending the press statement. Like the chair said, we have issued 3 statements before. I think the question that you are asking actually is part of the things we are covering on election day. It's part of our statements. If you can be able to retrieve them, we have them on our website. So we've spoken to the election day, we have spoken to the pre-election period, and we have spoken about the immediate post-election. This was basically the PVT findings. The chair said we are going to be sharing a full report on all these things that we've been able to observe, and of course we'll also be picking up most of the other issues in other media engagements, including in media interventions where our leadership will be coming to be able to give much more clarity to the issues that we're spoken about today. So thank you very much, and have yourself a good day. Thank you. You'll get a signed copy from as soon as the chair signs this. You should be able to get signed copies. For this one I've written, get a fresh copy. Here, chair. Yeah. Thank you. So when I realized that, which could point out to either. Yes, 072. My name is Joyce. Nyakwara Mugajuang mineno kanyo mano en romo mabende nobagi kod riwruok mag joneno mar ILOG kata mana kiero Elections Observation Group kabende giloso gi jofwambo kaluwore gi kaka yiero mar higa mar 2022 pacho ka nobagi kabendi winjo kanyo ka giwacho kotelnegi kod jakom margi mano jakom mar ILOG mong'ere kaka Anne Ireri. Giwacho ni e kind thuolo mar ndalo 60 mabiro gibiro bedo ka gichiwo chenro mong'ith kaluwore kod report mano ma bende gibiro chiwo kaluwore kaka yiero nobag e piny owacho ma pacho ka yiero ma bende oganda ma pacho ka indi nodhi chieng' tarik 9 mar dwe mar 8 higa mar 2022. Jakom mar ILOG Anne Ireri bende wacho ni ne nitiere pogruok mathoth kaluwore gi yiero ma higani kipimo kod mano ma bende piny Kenya notimo higa mar 2017. Bende opuoyo duol mochung' ne weche mag yiero e pacho ka mano mar IEBC kaluwore gi chenro mar chiwo duoko ma bende giwacho ni kata mana chenro ma kamago notiyo e yo makare mano result system ma bende noti godo wang'ni. Kata kamano moko kuom achiedh nade ma bende nomienjo e yiero ma wang'ni bende ne giwacho moko kuomgi. Par ni wantiere gi reporter marwa Judith Omondi ma bende nitiere ILOG mano kama bende ne gichiwo twak ma kamano gi jofwambo. Wabiro bedo kwatudre kode bang'e mar mondo mi omiwa mathoth. Kok mano gi sani yino mar mondo mi okoyo matin bang'e aduogo gi weche manyien. Kik idhi mabor. George Aoko, Kani Mombasa, Toma, Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mokalo e chenro mar Nyakochia. Buge makori chalo mana ke. Aneno kirwaka gi hotpot. Ma to ok mari. No idling round. Nang'embe teyo ni nyaka yubu tudi ka. Kik inyisa ni isechwanyori gi mama okendi chak iting'ori iduogo oda ka. Table inega nang'o Nairobi ot. Adhi kume be. Table. E pinyni kaka irwakori e kaka ji kawi. Nyakochia tich ang'wen gi tich abich saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Nyakochia. Nyakwar Mugajwang' pod wadhi nyime gi weche manyien e chenro mar mbaka oromo chenro mabende wadhi godo nyime nyaka saa 6 mano mar odiochieng'. Par ni chenro mabende nene yamo kanyo en mano mar yiero mar piny Kenya higa mar 2022. Kwadhi nyime en ni jatend pinje mopogore opogore ooro ote mag puoch kod pak ne jatend piny Kenya moyier William Ruto. Ruto ne oland kaka jaloch kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati bang' yudo kura 7,176,141 ma en atamalo 50.49. Moko kuom jotend piny moseoro ote mag puoch gi pak gin Yoweri Museveni ma bende wuok e piny Uganda, jatend piny mar South Sudan Salva Kiir, Prime Minister mar piny Ethiopia Abiy Ahmed, jatend piny Burundi mong'ere kaka Evariste Ndayishimiye, Hassan Sheikh Mohamud mano mawuok e piny Somalia, kaachiel kod jatend piny South Africa Cyril Ramaphosa mane opako oganda ma pacho kae kuom nyayo kwe e kinde yiero kaachiel kod tok yiero. Kopogore gi mano Nyakwar Mugajwang' en ni tok duoko mane IEBC ogolo odiochieng' manyoro manyoland ni William Ruto kaka jatend piny, jodak moko e gwenge ma Homa Bay nobago ng'anyo mar kwedo duoko ma kamano odiochieng' manyoro. Kata kamano, odiochieng' ma kawuono kwe oseduogo e bomano. Kilifanyika jana ilitushtua, lakini hatuna cha kusema apart from that. So tunaomba tu watu watulie vile wako, wadi kwa kazi, tungoje kenye baba atasema from today tukiendelea. Asante. Kulingana election tulikuwa nayo ilienda poa. Tena tunasema congratulations kuliko president yetu Samuel Ruto. Asanteni sana. Nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii hali ya tulikuwa na Kenya. Uchaguzi wa Kenya imekuwa mzuri sana. Sisi hatuna wasiwasi. Tunaambia tu Mwenyezi Mungu atupatie hiyo president ambaye alitupatia, afanye kazi kwa heshima na aheshime wananchi. Nimepokea ujumbe ya jana vizuri, na sisi kama wakaji wa Homa Bay tuwashukuru uongozi uta. Nyakwar Mugajwang' kowuok e kaunti ma Homa Bay ateri nyaka e kaunti ma Kirinyaga, kama oyudo ni jodak e gwenge mag Kagio kod Kirinyaga ma bende ne oriwore gi jokenya mamoko e mor tok land William Ruto kaka jatend piny. Mae kaka weche ne chalo e gwenge makono. tunashukuru sana kwa sababu nchi sasa tutarudi kazi. Rais ametangazwa na tutafanya kazi na kila rais ambaye ametangazwa na hao wengine pia ofisani, tutafanya kazi pamoja. Sasa watu ni wapate amani na hii gava itutafutie wera ndani ya UDA, tutafutie kazi, isituweke huku kama matakataka. Nyakwar Mugajwang' kowuok Kirinyaga atiri nyaka Bungoma kama ni jodak ma Bungoma nowuok oko kar rombgi gi mor tok duoko wuok mar kom tend piny Kenya odiochieng' manyoro. Ka giwer to gimiel, jodak go nowacho ni gimor kod duoko mane IEBC ochiwo mane olando William Ruto kaka jatend piny Kenya mar 5. Nyakwar Mugajwang' mano e kaka weche na chal Bungoma. Kata kamano kapod wan mana imbo mar piny Kenya. En ni jodak e gwenge mag Webuye bende nowuok oko mar nyiso morgi bang' kane oland William Ruto kaka jatend piny Kenya e yiero ma higani. Jodak ma kamago okwayo jatend piny Kenya moyier mondo obi okelnegi lokruok e telo mare. Tumefurahia vile baba yetu Ruto amechukua kiti kama our 5th president. Tumeshangilia kama wamama, vijana wa Bungoma tunafuraha manake tunajua kwamba Ruto akikalia kiketi tunaenda kuwa na ushindi wa ajabu na anaenda kutufanyia mambo yaliyo ya ajabu. Daktari William Ruto, hongera kwa sababu unajali watu wa Bungoma. Na sana sana ningependa kuomba ya kwamba Mheshimiwa Masika Wetangula, Mungu akubariki kwa sababu ulituonyesha njia na njia ndio tumeipata. Tunasema ya kwamba utukumbuke kwa uongozi wako, sisi vijana, sisi wamama, watu wa Bungoma, tuwe katikati ya Nyakwar Mugajwang' kowuok e imbo mar piny Kenya atiri nyaka e kaunti ma Nyamira kamwedo ni jodak e gwenge mag Nyamira bende nowuok oko mar nyiso morgi bang' kane oland William Ruto kaka jatend piny Kenya e yiero ma higani. Kama e kaka weche nachalo. Haya, sasa watu. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Mimi kwa maoni ya William Samoei Ruto the 50 kutangazwa, tumefurahi sana. Sisi kama vijana, William Samoei Ruto alituahidi, ile kanaya alituahidi atatufanyia kazi. Sisi tumemuunga mkono na tunaomba atufanyie kazi. Kwa wale ambao walisupport ile pande nyingine pia tunawakaribisha wakuje pande nyingine tufanye kazi na wao. Otherwise, I congratulate the 50 William Samoei Ruto. I'm proud kusikia Ruto ndio president wangu. Nyakwar Mugajwang' kwadhi nyime gi weche manyien en ni jodak ma Budalangi e kaunti ma Busia onyiso mor margi kaluwore gi yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya mar 5. Ogandago koni ombulu mane gigoyo ne Ruto ok odhi nono, ka bende gipako mane en jaod bura makono Ababu Namwamba kuom siemo ne oganda makono yo mar chung' margi kaluwore gi kata mana chung' margi mar siro William Ruto. Giluwo ni gin kod geno ni Kenya biro goyo okenge mag dongruok ka gikawo jopiny mondo obed ka gikwayo jopiny mondo obed gi kwe. Tunasema kama wakaaji wa Budalangi, sisi tulipigia Ruto kura mingi sana. Tulipigia Ruto kura 11,000 zaidi, na hata Busia pia tulipiga kura 48 zaidi. Hiyo ni kuonyesha kwamba watu wa Busia wanapenda Ruto. 2017 Uhuru Kenyatta alipata kura 23,000, lakini Ruto amepata double 48,000. Hiyo inaonekana ya kwamba watu wa Budalangi na Busia jumla wako na imani kwa Ruto. Na tunaomba President wetu William Samoei Ruto akumbuke Budalangi constituency ni constituency ambayo imedeliver kura mingi sana Busia County kwa chama cha UDA, na tunatambua kiongozi wetu Honorable Babu Namwamba ambaye amefanya kazi katika hii constituency ya Budalangi na entire Busia County. Amedeliver kura mingi sana hapa Busia County ambazo hatukutarajia. Ruto, tuko na wewe pamoja. Kumbuka Bunyala, Bunyala ni nyumbani kwako. Tunakukaribisha, karibu. Sikuwa tunakula, hatukuwa tunalala, lakini leo naenda kulala, naenda kula, nimekimbia kwa miguu, sina viatu kwa sababu ya Ruto. Kodhi gi nyime gi weche manyien en ni ringre apisa mar IEBC ne okwanya e gwenge mag Loitoktok e kaunti ma Kajiado. Ringre Daniel Mbolu Musyoka, ma bende ne en returning officer mar IEBC ma Embakasi East, noyudo tieno mar chieng' wuok tich kod jokwath machiegni gi bungu mong'ere kaka Kilombero mantiere Oloitoktok. Ripot ma kamaendi nochiw kod komanda mar obila e sub-county ma Oloitoktok Kipruto Ruto, ma omedo wacho ni ringre mare ne oyudo e chal marach. Familia mar Musyoka koriwo nyiminene ariyo mano Mary Mwikali kaachiel kod Ann Mboya ema ne odhi e kar kano ringre jomotho ma Oloitoktok ma ofwenyo ringre mare. Ndach Musyoka ne olal chieng' tarik 11 mar dwe mar aboro bang' ka wachre ni ne odhi mako simb ong'we yamo kar saa 3:45 mar okinyi. Jakom mar IEBC Wafula Chebukati bende kane loso kod jofwambo chieng' tich abich mar juma mokalo, nowacho ni Musyoka ne onemo gik e kar kwano ombulu mar East African School of Aviation kane ikowe kod jarit mare kata bodyguard. Nyakwar Mogajwang' mano ne en wach malit ahinya bang' ringre mar apisa mano mar IEBC ma bende nokwany bang' ndache nolal. Mane ripot ma bende choponwa nyaka sani, ripot ma bende nogol kod obila e kaunti mano ma Kajiado. Koko ma Nyakwar Mogajwang' e kanyo bende makelo wa e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono ma bende nwantiere godo e chenro mar Mbaka Oromo. Par ni chenro pod dhi nyime, chenro ma bende biro Nyakwar Mogajwang' e TV mar Ramogi, kete mana ka nikech chenro duto te bende biro ni e wang'e. Kocho ka nochopo saa 7 mar odiochieng', wabiro bedo kwa mi weche manyien gi kuku mare. Par ni wantiere gi jofwambo marwa ma bende ogoyo tache kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Kokamano pod anyisi mana mar mondo mi inya kwe kamoro amora mintiere nikech kwe en ber budho. Mana te chenro ni nyinga en Sharod Ong'aw. Warom kendo odiochieng' ma kiny ka Ruoth Nyasaye otayi tambende otaya, ibed gi odiochieng' makare. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny ma bende idendo gi dho ngere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. George Juma, Kani Migori, ma Ramogi TV.